Kamoro ariwra gi oganda jo Chelsea bende momor. Ne gilo ng'ato ariyo. En mor makende ne gilo ng'ato dalagi ka gintiere kama gitugo pile. Koro kawuono wanyalo wacho ni jo Chelsea ema dhi go koko nde. Ah, gigone ng'ato macho ma Champions League. League machielo pod gima namba 10 gi wi ka gintiere kanyo. Kata kamano ichiew nade? Achiew makare, wagone Nyasaye erokamano kaluwore ni odiochieng' manyien kabiro, piny ka ruto oru gi mage. Odiochieng' ma kawuono oru e yo makare kendo wagone Nyasaye erokamano. Haya, nyakwar Mojwang' kinde moru kamano be ikonwa ni kama ichiewo kanyo ichiewo e yo machalo nade, koth ochwe to be ka koth ochwe in ikori e yo machalo nade mar rakre gi koth machalo kama. E kindegi bende nyakwar Mojwang' mana mondo mi wapar ni piny Kenya sani nitiere gi weche mathoth matimore mag siasa, mag arita kwe ni ka, mag thieth ni ka, gik moko onywandore to okikore. To kata kamano, wadhi nyime kod chenro kendo ang' okeloni chenro e yo machalo kama. Okinyi ma kawuono Joyce Ruodhi keloni weche manyien. Mano kama wachako sani adhi kelo nonro mar gazet, kaeto tok nonro mar gazet, twak mokwongo dhi chako. Ting' jopiny e loso budget ma pacho kae en mane? Jalony dhi bedo kae kaachiel ka gi twak kod Joyce Oduor mano kind saa achiel okinyi nyaka warom kanyo saa ariyo. Bing'e ni nyaka sani weche gi mag budget jopiny nyalo bedo ni winjo ni budget iloko higa ka higa. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to ang'o momiyo budget bende iloko ga mana dwe mar auchiel higa ka higa. Ang'o momiyo hik omenda chako mana dwe mar auchiel to ok ochak e dwe mar achiel kaka jomoko nyalo bedo ni paro. Kopogore kod mano, Cleophas, nyaka sani bende kanang'iyo gazet odiochieng' ma kawuono, nitiere maling'ling' ma bende ogol ni nitiere kaka jatend mano piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta nosundo mar mondo mi opuodh omenda maderom bilion 15. Wach ma bende nyaka sani bende wanyalo twake matin mar ng'eyo ni komenda ma kamano ka bende ne okete kogno bochiwe. Nochiwe ka jopiny ong'eyo kose oyo, kaluwore ni joma thoth bende ne kia kata nogolo omenda ma kamano ma bende ne okete kogno, kata nosunda controller mar budget mar mondo mi okete kogno. Mano kod mane en jatend migawo mar omenda e pacho kae Ukur Yatani. Mago duto wabiro twake nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi ibed kod ng'eyo ni kiloso budget ting'ni kaka japiny en mane, obed budget mar sirikal mamalo kata budget mar county. Onego bed ni in bende ibede achiel e loso budget ma kamano e yo machalo nade. Tok mano kaka pile chieng' tich adek ka chieng' tich adek watedo. Odiochieng' ma kawuono Cleophas anyalo mana nyisogi nobiro tedo chiemb okinyi kod chiemb migago. Kata Mano kamano, breakfast gi lunch. Breakfast gi lunch. Koro Ramogi Jwana kadok ot to bahati. Omiyo kete mana e Ramogi TV kaka luwore ni watedo kod jotedo mopogore opogore mar mondo mi ibed kod ng'eyo ewi gino mwatedo to bende ipuonjri kit tedo machielo. Tok mano to wadonjo e mbaka oromo. Kawuono wadhialo joma mine. Kawuono wadhialo joma mine nyaka Ramogi Jwana wadhi bedo gi wende kaunti ma Kisumu gi wende kaunti ma Nairobi kae e studio mara ma Nairobi kae. Kae warango kendo wadhialo joma mine mopogore opogore kaachiel koda ka ting' margi ma gintiere godo e kind oganda. To ahinya bende wadhi bedo gi twak ka warango ni ere kaka mine nyalo bedo e yo moro ma thuolo ahinya bende ka gintiere e mbui kacha kaka otime gigo miluongo ni cyber bullying kaachiel koda ka rito ratiro margi e kindegi nikech thor wach e odiochieng' ma kawuono en rango ni lony manyasani ere kaka inyalo tigo mondo mi joma mine kaachiel koda joma chuo bende oyud mana ratiro margi e kinde madwarore. Nyalo bedo ni e yor tich, gigo ma gitimo ponono iwacho ni kacha mondo mi giti kod mbui ni e yo makare mondo mi wasirgi bende kaka joma chuo wan gi ting' mane. Mano gima dhi bedo kanyo gi twak kod joma mine ariyo ma powerful gi ng'eny ahinya. Mano koromo saa 3 mar okinyi bang' chal mar fwambo nyaka marom kata saa 5 mar onyango. Omiyo nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora mineno okinyi ma kawuono inyalo chako chwalo ote mari kinyisowa ni en ng'ama miyo mane ma idhialo odiochieng' ma kawuono tidhiale nikech ang'o. Ioronwa ote mari kokalo e nambawa mar 23600. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, Twitter handle at Joyce Odur underscore. Tudri kodwa sani nyaka ngorom kanyo saa 5 mar onyango. Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram. Machiegni nikech ma en Rupiny. We wakwong wayud thuond weche manyien. So when we realized that they were on a fishing expedition, our client invoked his right under Article 49 not to respond to those questions that were not relevant to the summons. Our initial test and what we have treated for has been amoebiasis. Hakuna maji, hakuna stima, tunateseka juu ya maji, ukitoka hapa mpaka huko. Nyakora Mugejwang' machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Doho mamalo opuodho yiero mar Gladys Wanga kaka gavana mar kaunti ma Homa Bay. Dohono kokalo kuom jayal bura Roselyn Aburili osomo ng'etono kendo lero ni nonro margi onyiso maler ni chike mag yiero ne olu kaka owinjore e yiero mar gavana ma Homa Bay. Dr. Evans Kidero yande ochwalo ng'ur e doho makwedo yiero mar Wanga. Ka oloso bang' loch e doho, Gladys Wanga opuoyo ng'etono ma owacho ni ochiw e yo ma uhiyanga. Wanga oloso Nairobi ka otene gi jotelo mamoko ma wakeini moriwo Charity Ngilu, Beatrice Elachi kod Priscilla Nyokabi. Kawuono en odiochieng' malich miwuoro. En odiochieng' ma be en birthday mara. Nyasaye omiya gift maduong' mar wach morumo. Ne adwa goyo erokamano ne Nyasaye maduong' nikech nyocha wawacho ni weche gi te wawe e lwete. To adieri kawuono onenorenwa ni otiyo, to kata waling' to en otiyonwa. Adwa kawo thuoloni mondo ago erokamano ne jo Homa Bay manowuok oko tarik 9 manogonwa kura kar rombgi. Kawuono doho owacho ni kura mane gigonwano en kaka ne gigoyeno, kendo onge wach moro amora manodhi marach gi kura manogo. Agone jo Homa Bay erokamano maduong'. As we celebrate International Women's Day, I think we want to thank God to celebrate Gladys Wanga, the only woman in Western region who has an opportunity to just prove that women can serve as governors within the Western region. The Homa Bay people never made any mistake. We want to wish Governor Wanga all the best as she now goes to serve, and to serve confidently and serve transparently, and even to forgive all those who have wasted her 6 months in court, because at that time she was too busy with these court matters that she was not concentrating. An gi geno ni wach mar doho orumo gi ka. Onge pacha ni kendo wach mar doho ni nyalo dhi nyime. An gi geno ni orumo aruma gi ka mondo koro wayud thuolo mar tiyo ne jo Homa Bay. Adwa singo ne jo Homa Bay kaluwore gi ng'uono mane gitimonwa, kendo doho be koro omedo ni wadwa tiyonu gi pachwa te, gi chunywa te, gi gimoro amora ma wan go. An kaachiel gi jalupna ma en Mheshimiwa Joseph Oyugi Magwanga, wabiro tiyonu gi gimoro amora ma wan go. Mano en jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i owe thuolo bang' dayo dhoge kuom seche buora e log tich mar Okwach Kich. Okwach Kich nono Matiang'i ewi weche buora koriwo weche mag mibadhi, mago mag temo thuyo jopiny kokalo e ripot ni obila ne omonjo dalane e kind mamoko. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Raila mane ochopo mondo ochung' kod Matiang'i bende ne otam donjo. Ka saa 2 ma okinyi, mane en jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i ochopo e log tich mar Okwach Kich mayudore apaya ma Kiambu Road. Matiang'i mane oten kod okinde mage kama oting'o kanyakla Danstan Omari, Otiende Amolo, Okong'o Mugeni kanyakla kod mane en jatend migawo mar lweny Eugene Wamalwa. E kuom thuolo mar seche 6, eka Matiang'i idayo dhoge kendo moko kuom gigo ma ipenje okelo kanyakla mwandu mage chakre ne ochak tiyo e tend sirikal mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Adieri wi weche moko mar ni ne omonje kod obila e dalane e ketho mag tiyo marach kod mbui kanyakla kod kuo moko matindo tindo. They were asking Dr. Matiang'i everything about his life, where he lives, what property he has, what farming he has, and other things. So when we realized that they were on a fishing expedition, our client invoked his right under Article 49 not to respond to those questions that were not relevant to the summons. Obila mag Okwach Kich bende ne orango yore mag chopo Matiang'i e doho, gino mane okelo wede e kind okinde mage, to kod obila mag Okwach Kich bang' Matiang'i owuon e tamore loso kaluwore kod kit penjo mane mulo ratiro mage. They took the fingerprints of Waziri. He said that is procedure. They tried to get that logo. that famous DCI logo of petty thieves to put on the CS. We objected vehemently and almost exchanged blows. It is not provided for under any law. It has been declared illegal and unconstitutional by Justice Kimaru. Tich oduogo bedo matek e kind obila mag okwach kit jorit mag ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e kinde mane Odinga temo donje log tich mar DCI. Raila mane onyiso ich wang' mare okoni piny Kenya dhi kama rach ka inyal tamo oganda donjo e apise mag jopiny. We thought we were already past these kind of things. These are the old methods that were used by the ancient regime. It means that Kenyans must be prepared for worse things to happen. But I just want to say, Kenyans will not accept. Okinde mag Matiang'i okone jatelono koro owe thuolo kendo kopo ni okwach kich ni kod dwaro to en thuolo mar biro chopo. And then they told us they have not made up their mind whether there is any offences disclosed. So we have had the CS released, and they have said if at all they require him, they will let us know. Eugene Wamalwa mane oteno Matiang'i okone tend Kenya Kwanza ni omany yore moko mag tayo piny Kenya makare mopogore kod bedo kod fwere gi jotend migepe machon. You cannot lead a country through vengeance. You cannot lead a country through vindictiveness. You might have had an axe to grind with Fred Matiang'i, but that is not how you lead the country. Bang' dayo dhogi kuom seche ma ewa auchiel, bad migawo mar okwach kich koro oweyo thuolo mane en jatend bad migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i e thuolo mar dhi nyime kod chenro mage kaka pile. Walter Nyambaga, Ramogi TV, log tich mar DCI, Kiambu County. Ogai mar Azimio Raila Odinga onyiso spika mar Senate Jeffer Amason Kingi mondo owe donjore kod chenro mag duond buche ewi rombe mag od bura mar Senate. Ka otwak kod jofwamb weche e alwora mar od bura mamalo bang' romo kod senators mag Azimio, Raila oseyo Kingi kuom tamore puodho lokruok mar telo e lemo mar jago oporo mar kweth manok e Senate mane otim kod Azimio. Mabiro bang' spika mar Senate Amason Kingi tamore yango gwelo mar Ledama Olekina kaka jago oporo mar kweth manok e Senate kendo kawo lemo mosebedo ka omaka kod Fatuma Dulo mar Jubilee. Azimio ne odiro oko Fatuma Dulo bang' en kod jood bura 30 mag Jubilee lando chenro mar dar e Azimio kendo siro lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. The leadership of political parties should never be interfered with by the Speaker of the Senate. When a political party chooses to change leadership or to whip a member for any reason, it is none of the business of the Speaker to interfere. Speaker Kaparo made a ruling very clearly that Parliament cannot be injuncted in performing its duties. So I want to urge the Speaker to allow Azimio to effect the changes in leadership in the House. Pogruok mar paro medore e riwruok mar Kenya Kwanza kaluwore kod wach ni moko kuom duond buche e riwruogno owinjore owuo. Kaluwore kod parono, moko kuom jokanyo mag duond bura mar Amani National Congress ANC e kaunti ma Kakamega riwore kod UDA motelie kod jatend piny Kenya William Ruto, ka jokanyo mag ANC ma Nakuru to oramo ni ok gibi yie mondo owuo duond burano. Magi timore ka duond bura mar Ford Kenya to koni onge winjruok mane giketo ni gibiro riwore kod UDA bang' yiero mokalo. George Bati miyowa ler. Ndalo manok bang' jagoro maduong' manyien mar UDA Cleophas Malala golo wach ni dwaro nitie mondo nywan duond buche manie riwruok mar Kenya Kwanza kendo los duond bura achiel. Paro mopogore opogore medo wuok kowuok kuom duond buche ma jokanyo. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar Amani National Congress e kaunti ma Kakamega osiro lwedo Malala kendo lando jwang'o ANC ka gidonjo e UDA. That we gathered here today are leaders and aspirants from Kakamega County in the just concluded election, have resolved to join UDA willingly and fully behind the President, William Samoei Ruto. We agree that Kenya Kwanza must go to the next election as a single political party. Weche mamoko kuom jokanyo mag ANC moriwore kod UDA mar William Ruto wacho ni Malala biro riwo imbo mar Kenya kendo kelo dongruok. Nyuolo penjo ka dibed ni nitie ng'at mabugo tie Malala mondo en ema obed kod duol e kind jotelo mawuok imbo mar Kenya. Malala ana uwezo wa kuleta watu wa Western Region pamoja ili tuwe katika serikali yetu, na tuna hakika tutapata maendeleo kupitia kwake. Sasa hivi Mheshimiwa Cleophas Malala ametupea mwelekeo ya kwamba chama ni kimoja na hiyo chama ni UDA. Magi timore kinde ma jokanyo mag ANC ma Nakuru oumo igi piny ni ok gibi yie mondo owuo duond burano kendo ni kar donjruok gi buche mag siasa Kenya Kwanza owinjo chop singo mane giketo ne jopiny. ANC will not fold. This is a party that is built on principles and it's been in existence even before UDA. And therefore, if any party has to fold, then it has to be UDA folding to join ANC. What Kenya Kwanza government should be looking at, and more especially the UDA party should be looking at, is to ensure that they are promoting legislative agendas in the National Assembly, in the Senate, to revive the economy of this country, not looking into issues of faulting parties or not faulting party. Saizi sio wakati ya kwanza kukimbizana na machama na kusema coalition ikuwe moja. Saizi tunataka tuangalie watu wetu wanakufa njaa, watu wetu wako na shida, watu wanahangaika sana. Duond bura mar Ford Kenya kokalo kuom seneta ma Bungoma Wafula Wakoli to ramo ni Ford Kenya ok bi wuongang' kendo ni onge winjruok moro amora manyiso ni duond buche mane oloso Kenya Kwanza ne nyaka los duond bura achiel tok yiero. Nimependa kuhakikishia Wakenya kwamba chama cha Ford Kenya kilikuwepo, kipo na kitaendelea kuwepo. Chama cha Ford Kenya ni miongoni mwa waasisi wa muungano wa Kenya Kwanza, na mkataba wa Kenya Kwanza hakuna popote ambako tuliandika na kuandikisha kwamba tutavunja chama cha Ford Kenya. Ka onyiso jotelo mawuok masawa mar Kenya mondo onen mariek, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremia Kioni owacho ni walo Malala kaka jagoro maduong' mar UDA nyiso ni jatend piny chal ma osechako loko ng'eye ne masawa mar Kenya kendo chako sero gwenge mamoko motelo ne yiero mabiro. The appointment of Malala tells the whole story. William Ruto is interested with Western Bloc, and he's also interested in trying and see whether he can get something from Nyanza. It is the head of his interest in Mount Kenya. Malala is to replace that block of votes that did not come from Mount Kenya. And it falls within the scheme of things of trying to kill Jubilee, so that those within Mount Kenya are left in the wilderness. Pogruok e paro mamedore e wi duond buche siasa manoloso Kenya Kwanza koro keto riwruogno kama tek mar yango ne oganda jo Kenya ni gibiro tiyo kanyakla maonge pogruok moro amora nyaka e kinde yiero maduong' mabiro. George Bati, Ramogi TV. Duond od bura mar ODM ogolo oko e kamiti mar od bura ma Kisumu MCAs 11 manyocha oromo kod jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo e romo mabende ne oyuore kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda. Romo ma juma mokalo bende iyango kaka mago mag andhoga e duond buch ODM. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. I want to tell you that whatever we did, what you think was wrong, by going to see the interior PS, we are going to have several meetings with the same guy. We are going to have more meetings with the department because we have issues security. E twak ma kawuono mar od bura matin ma Kisumu, spika mar od burano Elisha Oraro nosomo oboke mowuok e tend od buch ODM ma Kisumu mayango ni MCAs 11 duto mane oromo kod jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo omi kum magologi oko e kamiti duto mag assembly. On the 6th of March 2023, I recommended the whipping and or suspension of the following 11 members with immediate effect from the committees held by virtue of party position and or any other privilege from such position. Number 1, Honorable Vincent Odhiambo, Central Nyakach Ward. Number 2, Honorable Gado Lima, Southwest Nyakach Ward. Number 3, Honorable Habil Nyasuna, Masogo Nyangoma Ward. Number 4, Honorable Calvin Oraro, Kolwa Central Ward. Number 5, Honorable Freddy Kudari, Chemelil Tamu Ward. Number 6, Honorable Peter Pete Oiko, Kabonyo Kanyagwalo Ward. Number 7, Honorable Tom Onditi, Homabay Ward. Number 8, Honorable Tom Nyaoke, North Nyakach Ward. Number 9, Honorable Michelle Omuya, North Seme Ward. Number 10, Honorable Caroline Lawin Opar, nominated MCA. And 11, Honorable Regina Kizito, nominated MCA. The decision is as a result of above mentioned members defying numerous party positions and directions. Jago poro mar od burano Seth Kanga noyango ni chik mar golo oko MCAs go e kamiti mag od bura matin en kaluwore ni okang' mane MCAs go kawo dhi ataro kod chike mar od bura matin kaachiel kod chike mag duond buch ODM, wach mane osir kod jatend kweth mathoth Kennedy Ooko. Ka in a member, ibedo e komiti mana ka party mochiwoni. Omiyo wawacho ni wagolo kaluwore gi chikwa mar standing orders wa mar namba 159. Kod waketho chik, wajomoluoro chik. Chik wacho ni ka in member mar assembly, komiti minyalo bet go mogik en achiel. Koro wan jomoluoro chik, ok wadwa ketho chik, wawegi komiti achiel achiel. Komachielo to MCAs go kane loso ewi wachno, kane otelnegi kod MCA ma Kolwa Central Ward, Kelvin Oraro, kod nyawadgi ma North Nyakach Ward, Tom Nyaoke, e gikone onge chenro makare mane oluw mar gologi oko e kamiti mar od bura ka giteno okang' makamano gi siasa mar higa 2027. Omiyo gima owach ni nwatimo makosa no pok onyiswa. We may demand to know makosa mwasetimo, but for the time being pok onyiswa, onyiswa mana ni watimo makosa, ni wachayo party, but all the same committee watiyo kod house leadership komiyowa we will work. Kok gimiyowa bende wacho ni sawa. Gima timore sani is about 2027 politics. Wach moro ma jok moko dwa tiyo gi nying Raila mondo othuji. Ere ng'ama ok ohero Raila kindwa ka? Ere jaluo manyalo pingo weche Raila? To seche moko ng'ato riembi mondo oneni kaka ng'ama rach. An awacho gi chir ni ka ng'ato ogole e committee gi reason to ndikna barua mondo a respond to any allegation moketi. To ka en miya propaganda matindogi, to ayie gima ber nyaka ichandrine. Magi duto timore sama tend riwruok mar Azimio pod oramo ni ok giyango telo mar riwruok mar Kenya Kwanza kod telnegi kod jatend piny William Ruto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jaga budget mar piny owacho Margaret Nyakango ofulo e nyim od bura ni sirikal mar Uhuru Kenyatta ne ochune mondo mi ne opuodh omenda maromo silings bilion 15 ma en owuon ne ok oikore mar puodho. Okone jood bura ni omenda go ne ogol mana ndalo manok motelo ne yiero maduong' mokalo ka ng'ama ne ochul omenda to ok oketi e ler makare. Nyakango oyango ni ne ochune kod jatend migawo mar omenda Ukur Yatani kodong' mana ndalo 4 kende to ibago yiero ni mondo mi ne opuodh silings bilion 15 mane idwaro gi jatend piny Kenya e kindeno. Olero ni ne en kod luoro to kata kamano gikone ne opuodho omendano kaluwore gi sund mane isunde godo. Riwruok mar jopuonja KUPPET koro dwaro mondo somo mar junior secondar odar e skunde mag primar kendo ter e skunde mag sekondar. KUPPET koro chiwo thuolo mar ndalo 14 ne piny owacho mondo oluong romo mapiyo piyo gi jokanyo mag somo mondo oduok JSS e skunde mag sekondar. Simfros Okinda leronwa matut. Chochni pod medore lai mar somo mar JSS dwe achiel nyaka ne jopuonjre donji e skunde. Riwruok mar jopuonj KUPPET dwaro mondo JSS odar kowuok e skunde mag primar kendo ter e sekondar. KUPPET wacho ni skunde mag sekondar nikod ber mathoth kamoting'o jopuonj molony, laboratories, jotich mamoko e kind mwandu mamoko mag somo. Waketgi gidog e secondary school nikech kuno nitie laboratory, kuno nitie jopuonj, kata kimedo timedo matin. Klase mane the late Mago osegero ne gin 10,000, klese go pod nitie. To kendo skunde ma wantiere mag sub county nyalo keto nyithindwa gi mondo osom e day school. Kata sikunde mag boarding go onego yaw ayawa day school wing to mondo nyithindwa mondo odhi osom. KUPPET omedo ni weyo jopuonjrego e primar pod biro mana medo chocho chenrono kaluwore ni kata mana jopuonj primar onge lony mar puonjo jo JSS, laboratory gi jotich mamoko bende gionge godo. Skunde mag primary ne ok oikore mar somo mar junior secondary. ni mondo obed e iye kanyo nikech jopuonj ok oromo. Jopuonj mane ondik kanyo en japuonj achiel. Japuonj achiel ok nyal puonjo subject 14. Dwarore ni sikul ka sikul ma junior secondary nitiere ka en e primary kanyo onego bed ni gibedo gi jopuonj 7 mapuonjo junior secondary nikech nitiere gimiluongo ni 14 learning areas. Kuppet osea aput manochuogi mondo onon lai mar CBC ka giwacho ni apudno onge lony moro amora e weche somo kendo koro gidwaro mondo owite oko. Bende gigolo paro ewi moko kuom ng'ikruok ma apudno noyango. Ile task force ambayo iliundwa na rais, na tayari nimesikia walipoleta ripoti yao ya kwanza, hata rais mwenyewe alikataa. Tunawaambieni kama Kuppet, vunja hiyo task force mara moja, ita kongamano la washikadau, leta KEPSHA, leta KESHA, leta Teacher Service Commission, leta Ministry of Education, leta hata Parliamentary Education Committee, leta KICD wenye curriculum, leta walimu na leta wazazi, tutapata suluhisho. Ok en gima osedhi kare. Ne gitiyo mana gi paro mar miluongo ni opinion poll. Kane giwacho ni ji mang'eny ne wacho ni nyithindo ne tindo kendo ne somo garamba ne ni malo, koro mondo otergi e junior oteri mare e primary school. To mano ok nyalre nikech somo wabiro rocho somo mar nyithindo. Nenore ni achiedh nade pod biro medo kwako JSS kaluwore ni kata ka piny owacho oyie tero JSS e sekondar, pod biro kawo gi thuolo malach e rwako jopuonjrego e skunde mondo somo chakre. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wachno mar somo mar JSS koro en gino monego bed ni ing'iyo matut kaluwore ni pod okelo ng'ikruok ma koni kod kocha kendo nyalo bedo ni ochocho somo mag jopuonjre manitiere kanyo e grade 7. Kata kamano wantiere kod geno ni sirikal biro winjo ywak mag jokanyo e sekta mar somo mondo mi oket kare kata oler makare ni JSS biro bedo kanye. Ka wadhi e weche mamoko en ni apisas mag thieth e kaunti ma Nairobi koro kwedo ripot ma iyango ni tuo nyaldiema omuoch e skund sekondar ma Upper Hill. Apisas go oyango ni gitimo nonro matut mar yango gima nyokelo midhiero ne jopuonjre ka nonro ma wiye yango ni nyoyudgi gi midhiero mar ameba. Kaka Judith Omondi lero, tend kaunti no oyango ni mana jopuonjre mano tend skund no oyango ni mano jopuonjre 11 ema podi ni osuptal. Kar saa 2 mar okinyi, e rangach mar skundni ma Upper Hill buore Nairobi, jonyuol temo matek mondo mi gidonji e skundni mar neno nyithindgi. Ma bang' lipot wuok ni mahawo jopuonjre 100 e skundni osebedo kod ambululu kod ich kach kuom mahawo ndalo 3 koro. En ywaruok ma gikone to koro jonyuol nodonjo gi thuon mar rango ngima nyithindgi. Kaluwore kod director mar weche somo kod mano mar weche thieth e kaunti ni ma Nairobi, ne giyudo lipot mar tuo mar nyithindo gi Jumapil kendo ne girwako maromo jopuonjre 20 e osuptal ka 60 to ne othiedhi e osiptal ma Bagathi kaeto dok e skul. Wach ma jonyuol koni tend skundno ne ok olieko negi nyaka ginene wang' jowi. On Thursday the students were complaining of stomach aches, a number of them. We discussed and raised the issue with the school. Then they said everything is okay, we went home. Yesterday evening we saw on the news, not from the school, we heard that our kids were suffering. When we called the school, they said everything is okay. But today in the morning we came to the school, we confirmed for ourselves the children are sick. You can see we also interrogated few kids. They said they have no body strength, they are weak, they cannot go to classes, they have stomach problems. Now the problem is this. We are the representative of the parents. The school never communicated to us. Wachni ne oketo japuonj maduong' mar skundni e orindi maliet kendo loso kod jonyuol ne ok obedo ni mayot. This morning is when we have sent the message. We never knew somebody somewhere would place information in connection to outbreak of cholera. So as we were not panicking, we were in charge. As usual, whenever a student complains of anything regarding touching on sickness, we have a clinic here and a clinical officer who attends to them. And that is what we did. Odiochieng' manyoro, luoro ne nitie ni kamoro debed ni nyaldiema omuoch e skundno. Wach ma owito oko kod duoko mar pim mane otim manyiso ni jopuonjrego ni kod amoeba. Our initial test and what we have treated for has been amoebiasis. And so we are investigating what could have been the original cause or source of that infection. We, as the health department, have also taken samples to be able to culture for cholera. So we did rapid tests and they turned negative, but we did not want to stop at that. So we have taken samples and we'll culture, and by tomorrow we'll be able to have confirmation if any of the students could have that. Tuo mar amiba thothne iyudo kod ji ma ochamo chiemo ma ok oted malong'o, pi molil, ma ok oketie yath, kata ma ok ochwak kod chamo olemo ma ok oluoki kata ma oluok kod pi ma ochido. We were able to chlorinate some of the water when we came on Sunday as an immediate response. However, from what we got from the principal, that there has been water in the school, we looked at the storage tanks and the storage capacity, and we were comfortable with that. Odiochieng' ma kiny, lipot mathoth ibiro chiw mondo mi oler mathoth poni nyaldiema nyalo bedo e skundno. Judith Omondi, Ramogi TV. Jariemb nyamburko e piem mag Safari Rally Maxine Wahome ibiro donjne kod ketho mar nek mar osiepne mawuoyi kendo jariembo wadgi Asad Khan. Mano nyiedhore odiochieng' manyoro e sama ne iwinjo bura ka doho owacho ni Maxine Wahome odiochieng' ma kawuono ne chung e nyim doho mondo oduok penjo kaluwore kod tho mar Asad Khan. Simfros Okinda menyo burano. Maxine Wahome ma en jariemb nyamburko mag piem ibiro donjne kod ketho mar nego osiepne mawuoyi kendo jariembo wadgi mosenindo Asad Khan. Wahome ne nitiere nyim jang'ad bura Bernard Ochoyo okinyi ma kawuono e kinde mane iwinjo bura mare. Apisi mar jamin buche onyiso doho ni Maxine ibiro chwal e nyim doho kiny mondo oda dhoge ewi nek mar Asad Khan. To charge the respondent with the offense of the murder under section 203 of the Penal Code. And he has further informed the court that the respondent is required before the High Court today virtually for directions by the High Court judge. Bende apisi mar jamin buche maduong' okwayo doho mondo ogeng'ne Maxine e tesend obila mar Kilimani mondo otimne nonro mar obuongo kapok ochopo e nyim doho kiny. Respondent be detained at Kilimani Police Station under the custody of the DCI Kilimani. I believe the DCIO and the IO are in court. She will be detained in that station for the purpose of processing for her to take plea for murder tomorrow at the High Court. The other application I have to make, Your Honor, is for the respondent hearing to undergo a mental assessment to facilitate the trial at the High Court. Okil mar Maxine Wahome oyiere koda wechegi kowacho ni kinde duto Maxine Wahome ok oserem chopo e nyim doho kinde duto midware. The respondent has no objection. Mental assessment on capacity to take plea is procedural. The applicant, sorry, the respondent here undertakes present herself today for this assessment prior to tomorrow's plea taking. Your Honor, on the application for her detention, the state has not laid any basis to change the position that this court has already pronounced itself on before. This respondent is not a flight risk, has presented herself in court on each and every occasion required, has cooperated with the investigation at every step, and indeed no basis has been laid to say that she will not be present in court tomorrow. Maxine nochiwore e tesend obila ma Kilimani tarik 12 dwe mar 12 tok owadgi mosenindo Asad Khan matin Adir Khan chwalo lipot ka obila ni Maxine nogoyo owadgi. Doho noweyo Maxine kod rambun mar siling 100,000 tok nindo ariyo e od ang'enge. Asad Khan notho higa mokalo e kinde mane oyudo thieth tok wachore ne gidhawo gi osiepne ma nyako Maxine Wahome. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi Ojwang' gi ripot mar Simfros Okinda ne mwachopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Moko kuomu bende aneno ka ndikonwa achiel kachiel e Facebook kacha kama bende wantiere live. Luke Odero wacho ni Mombasa ochiew maber kendo wawinjou maler ka antiere Kisauni. Fredrick Ogola wacho ni niko live kama kawa. Wacho ni mae Fredrick Nyandusi nyakwar Nyimbele mar Gaena. Niko locked from Ndhiwa. Luke Odero bende wacho ni an adhialo mamana Mary Okwany Odero ka entiere e dala mar Kisumu Manyata nikech onge en dak ne aneno piny. Mamana happy Women's Day. Nyako Ramogi Ajwang' med mana chwalo ote magi ka bende inyisowa ni odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' joma mine en ng'a ma bende idhialo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod nonro mar gazet. Imedo mana kete e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikeloni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chenro mar gazet ma kawuono kata nonro mar gazet, nonro mar oboke wantiere kodi ka mondo mi wakelni mago matimore e kor gwenge mopogore opogore to ahinya mago momi pek e gazet wantiere godo ariyo odiochieng' ma kawuono. Nitie gazet mamoko bende mawarango odiochieng' ma kawuono. Nitie gazet kacha mar Business Daily bende weche mag ohala nitiere kar ka. Ang' warange ni koro bende jandiko mar Business Daily montiere godo okinyi ma kawuono Boniface Otieno en to owacho e yo machalo nade. Ichiew nade nyakwara Mugajwang'? Be isenyiewo gazet? Mondo mi aparni gazede gi nengo gi chalo kama. Gazet ni ka intiere piny Kenya ka inyiewe siling 60, ka intiere piny Tanzania inyiewe siling 1700, ka idhi e pinyno ma Uganda inyiewe siling 2700. Koro siling 60 kidhigo Uganda in gi siling 1700 inya nyiewo go gazet. Ka ineno ka intiere Tanzania 1700 mano ma Tanzania, ka idhi e pinyno ma Uganda 2700 iyudo go gazet achiel mar Daily Nation, machielo bende iyudo go moro mar The Standard. Nying nyalo bedo nopogore e pinje ariyogo, kata kichopo idhi yudogi mana kar kacha. Arwakni machiegni. Okinyi ma kawuono an gi mor ni mar antiere kod jafwambo wadwa ma wantiere godo ka kinde mathoth ahinya. Happy New Year. Mano koro kaka neni higa ni e Ramogi TV. Machiegni Boniface. Erokamano ahinya. Ichiewo nade? Achiewo maber mana in. Wachiewo makare. Yes. Erokamano ahinya kuom rwak makende. Anyalo wacho ni mae rwakna mokwongo e Ramogi, e station marwa mar Ramogi TV higani. Higa mokalo aparo be nurwaka maber kendo amedo mana goyonu erokamano. Ageno ni wachiewo maber kaka oganda onagi, kaka jo Kenya kuonde duto ma wantie. Kendo en odiochieng' maber kabisa ma piny mangima hingo joma mine. Adwa mana kawo nafasi ni ama thuolo ni mar goyo erokamano ne joma mine duto kuonde ma gintie. Megiwa dala kucha, wainiwa, dayewa kod professionals ma mine. Giendelea mana tiyo tich matek ma gitiyo gi sani ni. Erokamano. Ber ahinya koro mag bende kamoro amora ma intiere wamedo kwayo ni ayo makare ahinya odiochieng' ni ma kawuono wacho ni odiochieng' ma piny mangima koro dhialo joma mine. Mano bende dhi bedo twak marwa kawuono ka warango ahinya chenro mar mbaka oromo saa 3 mar okinyi nyaka ang' orom kanyo saa 5 mar onyango. Wantiere kodi Kenya koro mag jonto mokwongo wakoni ni gazet mar The Standard wacho ang'o okinyi ma kawuono. Mano e gazet madhi chako godo odiochieng' ma kawuono ang' warange kar ka. Ka nitiere wach mamako wang' ahinya, nitiere ite kanyo wach mar Matiang'i, nitiere wechego mag budget moro mane ogoye kogno kata nopuodhi ndalo manok ka ji pok odhi e yiero. Malo kanyo nitiere sigana mondiki mawacho ni ma editorial comment ma mag jo chung weche ma bende koro oketogi kae e yo moro ma maler ahinya ka koro giwacho kanyo ni onego bedi gi free media kata ute fwambo onego bedi gi thuolo mar timo tijegi ka onge ng'ato ang'ata madonjre gi tijegi. Kamachielo bende ite mokwongo kar ka ineno weche mag Kuppet ma riwruoge jopuonj mag Kuppet ma koro wacho kanyo ni okethi junior secondary oserem kendo ok ochopo kare gigo monego bed ni timore. Ka irango piny kanyo mogik bende ang' wadhi mana achiel kachiel nyaka piny ka ang' ine gino mantiere. Iwacho kacha ni International Women's Day, our time, rise and shine, women told. Mano sigana mantiere kacha ite mar 14, ite mar 15. Kamano e wach mantiere kar ka. Iwacho ni mesa bende koro olokore. Iwacho ni lokruok neno kanyo koro ka Super CS mar Uhuru Kenyatta bende koro telo manyien bende koro ochopone kar kacha kaluwore gi gigo bende mano olieko ni obila nomonje e dalane mano ndalo mokalo, mano dwe mokalo. Ite mokwongo kar ka. Wadani wachaka achaka gi sigana bende mantiere kar kanyo ka warange mana mos okinyi ma kawuono. Mane ma po nono nyalo bedo ni mako wang'i ahinya. Iwacho ni gazet mar Standard ang'o manyalo miyo ousore kawuono? Boniface. Gazet mar Standard odiochieng' ma kawuono stories neno mbele kanyogo. Gin stories mabeyo. To wach momako wang'a adwa kuongo gi mar attack on media freedom. Kasto abro dhi e wach Matiang'i ni. En wach matek kendo jofwambo yudre kama tek gi e seche machalo kama nikech wasebedo ka anyalo wacho ni bayo kidi e dalawa kendo nyi neno kata mana media house kaka marwa ma NTV odiochieng' manyoro gotieno nyo gi walk out very strongly ma gi condemn attack ma media jo media osebedo go e odiochieng' mosekalo e wige mosekalo. Akia kaka jotelo magwa neno tijwa gie sani, but anto ang'eyo ni nyaka wayud thuolo mar tiyo tijewa kendo ka onge jo media to kata mana gik ma wakelonu ma uneno gi okinyi sani gi ok unyal neno. Jo media are playing a very important role. Watiyo tich matek kabisa kuom kendo wadhi kuonde ma volatile kabisa, kuonde maricho kabisa. Inyalo kata paro kaka nyocha jolweny oter yo North Eastern kocha mondo odhi orakre gi wajangili ka. To jo media ema ne nyaka dhi kacha mondo omenynu gima ne dhi mbele. Omiyo ka wabedo attacked, wabedo accused, aneno ka oluongwa kae gi kokoran tanyalo wacho ni ok en matamshi maber kabisa cartel. Wan cartel e yo mane? Jotelo gi ok giwachnwa ni to wasekoso ang'o. Nikech an tang'eyo ni ka onge media freedom Kenya kae, to kata mana mwalidhonu achiel achiel kata muneno mwandiko e oboke kae gi ok nyal betie. Omiyo awacho ni ama amedo kwayo ni jotend jotendwa, jo Media Council, the Kenya Editors Guild, nyaka koro giwuog motegno mondo gi defendwa nikech otherwise kok otimore kamano to aneno mana ka wadok e dark days mag Moi. Odhi bedo matek ahinya e kindegi mag ngima jofwambo ka gitemo mondo mi gikol weche mopogore opogore to bende jomamoko bende medo mana duoko gi chien. Mano e wach momi pek e it gazet mar 16 kaka wanene kar ka sigana mondik marabora ahinya entiere kanyo ka odhi nyime kod weche ma kamano. Jata tije maduong' bende mar kambi mandiko gazetni nitiere kar ka ochiwo ote margi mabiro bang' kane seneta no ma Kericho Aaron Kipkirui Cheruiyot bende koro ne bende oseloso kacha e mbui mane oyudo buok ahinya kokalo kuom kata jotelo mag jatend kweth mag jochung weche mano Kenya Editors Guild Churchill Otieno ma bende kiny ponono wanyalo bedo thuolo mar twak kode Ramogi TV mondo mi okonwa ne gimane ma timore hie hie ka bende ute fwambo dhi bedo dhi nyime bedo kod gik mopogore opogore. Daher ni mondo wadog chien to kata kapok wadog chien nikech ok ang' wadog e iteni kendo mar 16 wang'e ane machinglo mantiere kae kawuono. Mae machinglo mantiere ka iwacho ni iwacho kanyo ni we are also here to play, pray and cleanse State House. Ji koro nitiere kar ka mag jolemo ma koro bende ochopo kanyo ineno gi kama gintiere kanyo. En ang'o ma jachoro ni ponono temo kadho okinyi ma kawuono? Ok anyal ng'eyo maler but an aparo mana gie kokora ni ochopo kama koro to nyaka wanyisre adiera. Lemo ok en gima rach. To sama ng'ato lemo ama sama walemo nitie gimomiyo walemo. To akadwa wacho ni samoro jagoro ni temo wacho ni lemo dhi ahinya e State House. Samoro mano e gima otemo wacho. But gima anyalo wacho ka en ni ofis mar ker sana sana osebed ka jopiny temo wacho ni weche mag lemo gi ng'eny ahinya kuro. Lemo to ok rach, lemo walemo alema piny, lakini sama koro walemo to the extent ma jomoko feel ni it is overdone, nwatime ahinya cha. Aparo ni ok en gima ber kabisa. Gi ok kora mano e gima aparo ni ng'ani temo wacho kae kirieko. Aya, wacho mano ite mar 16 koro sano warang'ane ite ni mar 4 ang'o matimore kar kae. Nyoro nobedo odiochieng' marabora ahinya Boniface Omondi ka irango chenro mane timore kacha ka DCI. Gino maneno kacha ka jatend migawo machon bende koro ne obedo kacha kuom seche mabuor are okinyi saa 2 nyaka saa 10 gi wiye mano saa 10:30 kucho. E, nyoro nye en odiochieng' mapek ahinya kuom jatelo mar arita kwe ma ne wan go e regime mokalo moluori Bwana Fred Matiang'i. Nyo en wach matek ahinya ka DCI kacha paro ni nyalo paro kata moluor migosi Raila Amolo Odinga be nyochopo kacha isipokuwa nye ok oyiene donjo mondo obi okony osiepne, anyalo wacho kamano. Lakini ineno ka ok anyal wacho ni magi to ing'en gie sani pok obedo kata charged. Koro wakia ni jogi lawo ne ang'o. Isipokuwa giwacho ni raid moro manotimre dalane cha ni no commit a crime nikech ne o publish gima giwacho ni Miriambo. Miriambo. Mago part of the charges mapok obedo approved gie sani wabro ng'eyo but an gi kokora anyalo wacho ni ng'ato kaka Matiang'i en ng'at ma nyaka wa trade go very carefully nikech magi mae ng'at jatelo mane omako no security kuom higni buora. Omiyo nyaka kata ka en gi koso moro nyaka wane kaka wadwaro handle wachno e yo maber nikech ing'eyo ni en gi network mapek kendo kata mana polise kata manyo timone mahojiano e odiochieng' manyoro mago ne gin juniors mage. Ok adwa dok ne gie sani but otere e court omiye charges ma en go mondo ne ni to wachni ochomo kar kanye. Aya, mano wach mantiere kar kae. Kirange bende piny kanyo mogik piny mar gazet ni nitiere kanyo kama okil mare Danstan Omari bende owacho. Boniface, be ing'e ga ni nitie ga ratiro machalo kama? Wacho kanyo ni koro kinde manochopo ane gichopo kukwach kich. Ne giwacho ni kata koro ne gimiyo Matiang'i thuolo mondo mi exercise constitutional right mare of silence. En ni lingathini bende samoro konyo ga ahinya. Okonyo nyoro. Wanyalo wacho ni nyokonyo nikech nyochopo sama koro kanyo gidhi kacha to gik manyo luong gi ok nye gin gik mipenjo gi koro aparo lawyers ne be nyoyudo joma riek kabisa. Koro advice en ni in to koro kamochopo ni ling' aling'a nikech ane asome kanyo gokinyi kisungu wacho ni they were on a fishing expedition. Itimo makosa, for example ibedo accused ni kwalo mtoka to koro koluongi kacha to gik mipenji go kwach kich opogore kod mashtaka momiyi. En wach ma lich ahinya kendo ok ang'e ga ni nitie gima chalo kamano sama idayo dhogi ni lawyers nyalo kwalo ni ni bwana ling koro in kik iwuo nikech aneno ka direction ma jogi okawo gi kes ni ok en ma ochomo yo. Erokamano. Ah, nyakoro Jwang' kare mano bende koro ibedo kod ng'eyo gimomiyo mano bende ne bedo kata ka timore mano e wiye kae malo kanyo bende ka wanyalo mana neno nitie sigana no mar jariemb nyamburko go mag langalanga kanyo kata mag piem mago mag safari rally Maxine Waome ma bende nitiere kar kanyo ka irango jahigni 27 wacho ni odiochieng' ma kawuono onego bed ni koro ochako rango kaka ochako yudo burani mar nek mano mar osiepne bende mano osenindo mano Asad Khan mano boyfriend mare e kinde mokalo. Koro kindegi ogai mag jomin buche ma pacho kae mano DPP bende koro osegolo chik machalo kamano mondo mi koro odhi orakre araka gi buch nek ma bende koro itudego kod nek mar Khan. Maxine ne oyudre kama tek mokalo. Mae ka unyalo paro jo Kenya mae en en osiep rally driver moro chien kacha to itude kod nek mar ng'ani nikech ne gin kode machiegni kabisa. Anyalo wacho ni seche duto ma untiere osiep kata gi ng'ato akia gimomiyo kaka jo Kenya wayudre e weche machalo kama nikech gisebiro weche mang'eny kabisa. Seche duto ma un e osiep gi ng'ato dwarre ka sama conflict moro nitie dwarre ni ubed piny mondo uwinjre no ti inyalo tim nang'o moloyo for example nikech waseneno cases machalo kaka magi mang'eny kabisa. Iyudo ni ka for example dhako odhi ohire ni dichuore kata mana iluongo gi kisungu ni hitman mondo obi oneg jaode. Koro kosenege tidong' gang'o? In midong' kacha gi nyithindo kichandori. Omiyo wach Maxine ni en wach malich ka, mobuoga kabisa an gi kokora kendo ne kang'eyo ni onyalo timo gima chalo kamae. But obo bedo proven guilty. The charges mantie bro kod evidence mare bro miyowa kama kor wachni ochome. Aya, nyakora Ramogi Jwang' bende kidang'e weche mathoth bende matimore kanyo e wechego mag ohala ma bende tudruok kod pinje mamoko mag piny mangima piny kanyo ka ang' idhiye mogik bende ang' iyudo thuolo mar neno sigana no mano mantie kanyo kwacho kanyo Rigathi Gachagua bende koro ohala mano ohala matimore e kind piny Kenya kod mano mar pinyno mar Japan bende koro iwacho kanyo ni bende koro ochomo kama ochomo kama koro dhi bedo e yo moro makare ahinya okinyi ma kawuono kaka ondike piny kanyo wacho ni mano mar duoko kendo mar keto winjruok margi obed e yo moro makare. E ite mar abich nyakwara Ramogi Jwang' e ite mar abich koro ka wanyalo mana yudo kanyo ka koro Raila Odinga bende koro nitiere kar kae nitie sigana mare nyoro kanotimo limbe e od bura en kanyo gi jatend kweth no manok e od bura inok kanyo Stewart Masayo kaachiel koda ka Ledama Olekina mago jodito ma ponono nitiere kar kacha koro okwayo Amason Kingi spika mar Senate mondo mi opuodhi kendo oyie gi telo lokruok mar telo mano mabiro kacha e Azimio ahinya e od bura ni mano mar Senate. Aneno ka nyocha ODM sorry Azimio coalition otimo changes moko e Senate kacha kendo giwacho ni osechopo kama koro nyaka moluor Narok Senator Ledama Olekina nyaka bed replaced kod actually osebedo replaced kod the former Senate Minority Whip Fatuma Dulo. Changes gi Azimio timo nikech ang'o? Gieko kora anyalo wacho ni ng'ato kaka jatelo moluor Narok Senator Ledama Olekina en jatelo ma otegno kabisa gieko kora in my personal analysis kendo anyalo wacho ni osechung' gi party motegno. Mae ng'at mosechung' gi party mar Azimio motegno kabisa. Masai mosechung' gi party wa motegno kabisa. Kinde ka kinde sama ji dhi e lweny idwaro ga jok motegno ema bet mbele. Fatuma Dulo samoro ok adwa wacho lakini maybe migosi Odinga oseneno weakness ama chapni moro achiel ariyo kuome momiyo otimone replacement machalo kamae. Lokruok ma kamagi bende biro mano tok jood bura mathoth mantiere jood bura go mag Jubilee mago manowuok kendo dhi oromo kod jatend piny Kenya William Ruto kar jot mare ma Nairobi kae ne giduogo oketgi tenge mag komiti mopogore opogore kaachiel koda katelo mag ODM mano moting'o kacha Fatuma Dulo mano achiel kuom jogo ma bende koro ne ogole lemo machalo kamano ka irango kamachielo bende jogo ma bende koro kono mondo obed tenge gi thoth ka irango kanyo nitiere mano jumbe mokalo koro nitiere kacha jalup spika bende nitie gi ting' maduong' ahinya monego bed ni oketo ahinya e kindegi ka gintiere e twak koro kwayo mantiere ne Kingi mondo oyie oluor lokruoge mokel kod Azimio e od bura mano mar Senate. Bathe kanyo nitiere machielo bende wach mar Opiyo Wandayi ma bende koro oseyo mokalo mano Cleophas Malala mano jagoro maduong' manyien mano mar duond bura mar UDA. Kano lose e kaunti ma Kisumu weekend mokalo nowacho kanyo ni nolieko kendo mano gino ma bende koro Wandayi bende koro wacho kar kae kaluwore gi mano ma ondiki e gazet mar The Standard. Owacho kanyo ni kane Cleophas Malala wacho ni mondo mi oganda mamoko oyudi dongruoge mago mawuok e duond buche nyaka giriw gi duond bura maloso sirkal mano mar UDA. En paro ma bende koro oseyudo akwede mager ahinya kod jatend kwethno manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi. En wach matek nikech ing'e ni mae to ginie base mar anyalo wacho moluor migosi Raila Amolo Odinga. To ok en wach makare kinyalo wacho ni jopiny ni mondo mi iyud dongruok mag sirikal to idonje e party mar sirikal. Pile ka pile rights kaka mag political formations religion gi kama chalo kamago nyaka imi ng'ato the free will of mind mondo decide kama onyalo dokie. Omiyo ok inyal sway mind mar the public ing'ise ni in mondo mi iyud dongruok mar sirikal nyaka koro to iti gi party mar sirikal. En demokrasia mar kila ng'ato ka ng'ato kaka katiba nosepuodho ni you have the right ama in gi right mar donjo e party moro amora ma chunyi opuodho. Kendo naparo gi kokora to Wandayi ong'iso ang'isa moluor Mheshimiwa Malala adieri e wachni. Erokamano. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' e ite mar abich kanyo bedo kod ng'eyo gigo matimore wadhi e ite machielo mano mar auchiel e ite mar auchiel kar kanyo nitiere weche mathoth to ahinya bende ang' warangi ni magi mantie. Wachak ane magi mag jaga budget kata budget controller. Nitie gigo ma bende koro odonjo. Nitiere messages go manodonjo kacha e WhatsApp. Kano ochat kacha kod mane en jatend migawo mar omenda Ukur Yatani. Omenda maromo bilion 15 nowuok ndalo manok ka yiero pok ochopo. Yudo gik ma kamagi sani koro ka piny osechako dhi, oganda dhi nyime, supplementary budget kata budget ma balang'ni bende osegol kacha osegoye kogno. Gini matimore sani en omi paro machalo nade kaka jafwambo to ite ni okete kacha wacho ni ite mokwongo mapek ma ji rango ga kacha ni kae moting'o sigana moko madongo ahinya minyalo mi pek. An ing'e ni gieke kora wachni obwoga kabisa nikech ok ang'eyo ni Kenya kae kama nyo wasechope ni moluor jatend omenda Ukur Yatani ne nyalo timo gima kamae kendo wawacho awacha adier oketo jatelo maduong' machon moluor Uhuru Kenyatta kama tek kabisa nikech otimo gimiluongo gi kizungu ni control of budget Margaret Nyakango spill the beans, kizungu nyalo wacho kamano kendo nyodhi e od bura kacha gi evidence mapek kabisa moting'o nyaka text messages. Gima timore ka en ni no approve omenda maromo siling bilion 15. Pesgi gieko kore ne gidhi e projects ma owacho ni ok norangrego kendo gima obwogowa kabisa ni pesgi ne bedo released ama nigologi odiechienge manok sana to wadhi e yiero maduong' ma higa mokalo. Mano raise so many questions kendo nya neno ko jood bura openje kacha ni to nitimo kamae nang'o nikech ing'e expenditure duto mag sirikal en manyaka o approve to owacho ni en lwete notwe, her hands were tied up nikech ne oyudre kama ng'at moro be nodhi ire mondo raise up the red flag ema miye pressure through moluor jatend omenda machon Ukur Yatani kendo owacho ni en ne onge option mopogre kod timo approval mar omenda mane jogi dwaro. Ochiwo kacha cases mang'eny kwa mfano nitie bilion 9 mane jogi wacho ni dwa dhi loso go barabara moko kaka Eastern Bypass. Ochiwo example kacha kaka siling 10 bilion kendo ni bilion 2 mane jo NMS ne dwaro mondo dhi ochulgo pending bills to ka otemo timo analysis motegno to yudo ni milion 400 kende mane otiyo e chulo pending bills NMS kacha. Manyisore ni jogi ne loot piny, wawache awacha kaka en jogi ne kwalo piny kendo ne gitiyo gi loophole ni pach ji osedhi e wach yiero koro wati gi jatend omenda machon mondo release nwa pesa ka control of budget mondo push control of budget mondo release nwa pesa nikech pach ji te sani onge e weche machalo kamae. En gima rach kabisa. Haya nyakoro mag jwang' weche thoth kerango gi kar kae nitie weche go bende mag somo ka gintiere kar kanyo kaachiel koda ka nok mar mauta ma ponono wadhi neno mbele kae. Ponono dhi kelo lokruok machalo nade? Ono tiek gi kae mondo warang gazet mar Daily Nation mondo warang ni omi pek e wach mane nikech wendo bende osechopo onego bed ni koro watieko kar kae. Ponono wadoke kama waneno ero dola ero koro kanyo wacho ni dollar shortage bites mano jogi mantiere e sector ni mag modhi. Odiochieng' manyoro kidhi kumoro ikoni ni ooyo ka mauta onge ka gima ntiere go en mana V-Power jok moko to pod nigi mauta. Ponono ang'o manyalo bedo ni timore? Ng'en nok mar mafuta sana sana sama watimo import mar mafuta itime ga in dollars to kama dollar is scarce ama dollar tin mean ni koro wayudre kama tek kabisa. En adier ni wachni dhi ketowa kama pek nikech pile ka pile jonyamburko kampuni jok machalo kamago tiyo kod mafuta to sama onge meaning ni kata mana joma idho matatu kiwuok e estate kacha kaka Nairobi kae kiwuok for example kata Umoja kacha kibiro town kanyo ichulo ga siling 100 ama siling 80 tibiro dhi chulo siling 150 nikech nyaka o recover back pesa ne jariemb nyamburko cha nyaka recover nyaka oduok pesa ne. Aparo ni jatend migawo mar energy nyaka rakre gi wachni mapiyo kaka nyalore mondo wane gima inyalo tim. But dollar crisis to en gima nitie kendo anyalo wacho ni kata the CBK governor temo temo umo wachno to nyaka ung'e ni dola onge. Manufacturers ywak matek kabisa gi seche machalo kamae, kendo aparo ni nyocha nitie sigana kata manyocha wandiko Business Daily kocha e nok mar dola gi seche machalo kamae. Ok ginyal timo as manufacturers, ok ginyalo timo import kaka gidwaro nikech nok mar dola nitie gi e chiro gi seche machalo kamae. Aya, nyakoro Mogejwang', nitiere weche mathoth ma pod nitiere e gazetni mar The Standard. Ang' okwayi mondo mi idhi some, inyiewe, ka isenyiewe kacha tibed kod ng'eyo ni gik mage mantiere kar kanyo. Ka irango ite mar 8, iwacho kanyo ni disband junior secondary school, iwacho kanyo ni the plan en plan moro ma orem. Mano ka entiere malo kanyo. Ahinya kineno kanyo magi jotelo mag Kupet. Ineno kacha Omboko Milemba kaachiel koda ka Akelo Misori, gini mantiere kar ka ma koro sani bende koro medo mana kelo paro ma opogore opogore. Akia ni piny abedo mana kapok wadonjo Nation wach mar somo ma koro ndik kar ka, wacho ni nyaka sani nitiere jopuonjre ma pok ochako kata somo. Mano ka gintiere kar kae. Mano kane giloso kacha jatend mano jagoro maduong' mano mar Kupet Akelo Misori kod jakom mar Kupet ma bende sani en jaod bura ma e Muhaya. Ing'e ni wach junior secondary ni ne en gima ne opar maber. Omiyo wayudre kama nyithindo mathoth kata gi seche mwachope ni ok nyal dhi e skul nikech the basics requirements ka jonyuol gi ok nyal yudo. Aneno ka jo Daily Nation koni ondike kawacho ni goleuru tere goluru junior secondary, weuru ketogi e primary school, tergiuru e secondary school. Anyalo wacho ni jogi ne kobet piny maber mondo o think through kaka gidwaro nyithindwa gi osom, nikech an gi e kora aparo kata ni nyithindo gi bedo wasted. Gibedo wasted in the sense that ginie school, giluongore ni ginie junior secondary, but pod giyudre e primary schools. Uniform mane orwako cha en macha macha, japuonj en macha macha. Kaka iwacho kae, en almost akia wige adi, nyithindo dhi e half term next week, magi pok ochako kata somo. Koro, I mean, chopo kama nyaka wane kaka wadwa timo gik moko e yo ma orangorego, nikech ka somo mar nyithindwa e junior secondary ok make sense. To mana kaka Kupet wacho ni disband it, waonge option. Erokamano. Aya, iwacho ni wechego nitie gi thothgi nitie kar ka. Daily Nation ite mokwongo bende nitiere kar kanyo ka ineno weche mopogore, iwacho ka Uhuru pushed me to sign off 15 billion, mano nitiere kar kanyo. Mano wasewache bende e gazet mar The Standard kama wantiere kar kanyo. Ka sani bende nitiere chenro ma opogore opogore. Ma ite mokwongo nitiere sigana mopogore mar Matiang'i, nitiere kar kanyo mar Maxine Wahome, Raila Odinga gima odhi timo kata ka DCI bende omi pek e gazet ka mano mar mar Daily Nation. Nitie sigana mantiere ite mar 3. E ite mar 3 mano e thuolo ma wada rango kendo wang'eyo ni gigo ma po nono wanya bedo kanyo ni warango ite mar 3 sigana no ero nitiere kar kanyo mano mar Maxine Wahome kaachiel koda kamoro bende mantie wiye kanyo wacho ni briefly gik mantiere kar ka sikul ma bende itudo kod japuonj manoyudo mich mar bedo japuonj maber ahinya makare mano rieny ahinya e piny mangima, mano japuonj Tabichi bende koro oyudo kacha thuolo mar donjo chenro moro mar weche mag science. Iwacho kaka ginyalo bedo kata ka gitimo kata gibiro kod lony manyasani e kinde machalo kamagi ma weche mawuok e kaunti ma Nakuru. En wach maber kabisa. Aparo ni Tabichi kendo medo ting'o nying skul ni malo. Adwa mana lidho gi matin, nitie gimoro momako wang'a kae, gazet mar 3 kae, briefing kae. Oboke ni wacho ni unclaimed bodies set for mass burial. Mago bende mantiere e kaunti ma Nakuru kanyo. Kaunti ma Nakuru kanyo. Akia nang'o matimore, but cases go osebedo on the rise kata mana Nairobi kae, Kenyatta kae useneno. Anyalo nyiso ogandawa ni watemuru kabisa sama jogwa okethore e bombewa ma nitie oko kae, watemuru matek mondo wane kaka wanyalo konyogi nikech weche machalo kamagie samoro buogaga matin. Kamano. Erokamano. Aya, iwacho ni gazet mar Daily Nation weche thoth ahinya kata yiena mondo mi atiek gi mar umiye pek ahinya jogo mantie Twin Towers kacha usewacho ni odiochieng' ma kawuono ka en mar dhialo joma mine, kwan ntiere mopogore opogore ka kiwacho kanyo ni kwan maromo eluf ma en milion 170. 40 ma bende koro joma mine kaachiel koda nyiri mantiere e Afrika oseyudo nyange mag jogo manyiri maluongo ni FGM. Kaka machielo wacho kanyo ni milion 130 mago nyiri matindo ma bende osenyuom e Afrika ma koro gin mine mag udi. Ka Nigeria kende oting'o milion 22 mag nyithindo machalo kamano. Kamachielo bende iwacho kata ni achiel kuom nyiri 10 mantiere e klas iwacho ni kata ma oweyo owacho ni maweyo sikul mago duto nitiere kacha maweyo nikech kaluwore kod e kinde ma gineno malo kata e kinde go ma giwacho ni ka gintiere monthly periods magi giwe sikul kata giwe mok gidhi e klas. Mano kuom nyiri 10 achiel kuomgi nyaka iyude ni weyo sikul e gigo. Kwan gi thoth ahinya odiochieng' ma kawuono. Ote mari ka watieko ne joma mine, minewa kama gintiere, ginya bedo osiepewa ma mine kama gintiere manyiri, odiochieng' ma kawuono ok en odiochieng'gi. Ote mari en mane? Ote mara en ni nyaka kaka joma chuo wamed siro joma mine nikech jogi kalo kuom nyalo wacho ni masiche mapek. Ng'ama mama e pinyni kaka nonyuole ama maisha ne sana sana en mar shida. Ineno kaka report no oseyango maler kamano. An gima anyalo wacho en ni joma chuo nyaka koro chopo sama nyaka wasir joma mine, wawed bedo violent ni joma mine. Seche duto ka weche nitie kata mana gi e ot kacha to wa embrace gimiluongo ni dialogue nikech ng'ama mama kaka mana kaka asewacho no opitia gik mang'eny kabisa e ngimane. Onyuole ng'ama is disadvantaged in a way. Erokamano. Aya, agoni erokamano kuom thuolo ma twak Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ok en giko, juma manyien pod atimo gazet odiochieng' ma konyo koro mag jwang' sa osekalo dakika 13 tok sa 1 mano mar okinyi kanya kama dani koro walore mondo wakoni koro ni gazet ma kawuono orumo. Yud thuolo mar nyiewo mari iyude mar ng'eyo gik mathoth ma opondo e iye ka. Iwacho ni kik itimri kamacha, iyude gini som. Asekoni en siling 60 Kenya, en siling 2700 ka en Uganda, en 1700 ka en Tanzania. Ka en gi siling 60 ijamoko kichopo boda. Chopo e boda ine ane kaka nyiewo gazet tek ka isenyiewo kata. Koro ka in e Kenya ka siling 60 ero intiere godo nyiewo go gazet. Nyinga Cleophas Oloch to mabiro ting' mar japiny e loso budget wendo osechopo. Joyce Luor biro gi twak ma kamano. Kik idhi mabor, ikete mana kae. An nyinga Cleophas Oloch, oriti masani. Dek ni gi English iluonge ni hot cake. En gi chiro kamoro amora ma kata in seche machung' kodi ka lori. Ang'e ni gombo mane ang' iting'e mar 50 moro. Alot dek e number 1. En e chiemo ma namba 1 ma ji chamo e mier. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro gonye studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo miipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Saa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Saa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. E dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nyakora Ramogi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno nokinyi mari dhi mbele e yo makare. Akawo thuolo makende mar rwaki e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama tayi e twak ma kamae nyinga Joyce Oduoro. Okinyi ma kawuono Nyakora Ramogi Ajwang' thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod ting' jopiny e loso budget ma en kaluwore ni kinde ka kinde kata nyaka sani e piny Kenya kae jatend piny William Ruto kaachiel kod lange ikore makare mar loso budget mano mar hik omenda mar 2023 2024. To in kaka japiny bende ing'eyo ting' mari e chenro mar loso budget e pacho kae, obed budget ma bende iloso e sirikal mamalo kata budget ma bende iloso e county kacha, onego bed ni itudori nade kod chenro makamano mar mondo mi kolos budget ting'eyo ni ponono omenda makama nokete sekta makamae, obed sekta no mar wuoth, sekta mar somo, sekta mar thieth, to en ting' mari mar neno ni omenda moromo okete sectors mopogore opogore e yo machalo nade. Mano emomiyo okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jalony e weche mag loso budget e studio marwa, mano Stephen Osedo. Wadwa bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wapuonji kaka japiny ni intiere kod ting' mane e loso budget, mar mondo mi kapo nono pok ibedo ga koda, wanyalo wacho kod dho ngere ni interest e chenro mar loso budget e pacho kae, to koro kochakore kawuono tibiro neno ni in bende ibedo machiegni e kindego ma bende iwinjo huma moro amora ni loso budget, obed mano budget mar sirikal mamalo kata budget mar county. Machiegni ahinya Stephen Osedo, okinyi ma kawuono e twak marwa. Erokamano, erokamano ahinya Joyce. Ichiew nade? Achiew makare mana in. Amba achiew makare, wagone Nyasaye erokamano mar mondo mi otayowa nyaka sani, mar mondo mi wapuonj jopiny kotudore kod ting' margi e loso budget. Nyakore Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, in bende inyalo riwori kodwa e twak. Ka okinyi ma kawuono itudri kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor _. Ka wachako ayanga twak marwa, ka wadhi mana mapiyo piyo kaluwore ni sa marwa bende aneno kosedhi mang'eny ahinya. Japiny nyalo bedo ni penjore kapok wacho kata ting' ma bende jopiny nitiere godo e loso budget. Wanyalo chako kod fuono negi ni to budget ni to en ang'o? To budget ma higa ka higa miloso e pacho kae, iloso ang'o milose dwe mar 6 ma ok en dwe mokwongo ka higa loko? Erokamano ahinya Joyce, kendo kapok adonjo e twak to dakaw thuolo mar goyo erokamano ne Ramogi TV mar rwaka kawuono e studio gi kwada wacho weche mag ting' jopiny e weche mag loso budget. To kendo dachak akaw thuolo ni mar kwayo hera hawi maber ne joma mine. Ng'eyo kawuono en odiochieng' mar joma mine piny mangima, koro wakwayo negi hawi maber joma mine momiyo koro wan kama koro wantiere. Ponono intiere kod ng'ama miyo minyalo gombo kwayo ne hawi makare kawuono. Mana adier ya anyalo kwayo hawi maber ne mama na ka entiere dala mar Kabondo, Homa Bay County, gi mama Filomena, mano mama na monyuola, kod mama ma korka kora be Mrs. Osedo entiere dala ma Nairobi. Akwayo negi hawi maber ma kawuono odiochieng' mar joma mine. Koro kwa donjo e twak mar loso budget. Budget mar piny kaka Kenya koluwore gi chikewa ma kaka ung'eyo wantiere gi chikwa man wakalo higa mar 2010 wacho ni higa ka higa nyaka sirikal mamalo gi mapiny mano county government nyaka ket nyaka los budget mang'iyo kaka gidhi timo godo chenro gi e higano. Koro budget wantie gi gimiluongo ni budget chenro kaka iloso budget ama budget making process gi dho ngere. Koro budget breaking process ni ochakore tarik 1 dwe mar 7 higa ka higa to orumo tarik 30 dwe mar 6 mar higa ka higa. To en gima dhi mbele maonge chung'. Onge chung' kama koro ibiro wacho ni "Ah, koro watieko loso budget, koro watieko." Hapana, onge chung'. Koro en gima chakore tarik 1 dwe mar 7 higa ka higa to rumo tarik 31 mar dwe mar 6. To nitiere opoge e lemo mopogore opogore ama chenro mopogore opogore. Kichiyudo kogik dwe mar 8 ma kaluwore gi kaka chenro mar loso budget nowacho ni koro jata chenro ama minister mar weche mag pesa mag omenda mag jopiny oro barua moro ne departments ama migawo mopogore opogore e county gi national government kanyisogi ni sa koro osechopo mondo mi gilos budget gi. Then ka wawuok kanyo, koro gimano gi dho ngere waluongo ni circular owuok from owuok koa kuom ja minister mar omenda. Then ka gik dwe mar 9 to koro county chako loso gimiluongo ni annual development plan ama plan mar higa ka higa. Koro ma plan ni tok kwasaye yiero kaka nwaye yiero mar 2022 to jopiny nobedo gi gavana gi to wacho ni higni 5 gi wada timo ang'o. Mwalo gima waluongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. Koro tok higni ka gisebedo piny ma giloso, ma sani ang'eyo counties mang'eny oseloso CIDP gi. To ka gik dwe mar 9 to koro jopiny gi departments mag county gi national bet piny to giwacho ni higa ni gin programs mage mwanyalo implement ama mwanyalo timo tok bang' higa achiel. Koro gigole kowuok e CIDP cha to gikete gima waluongo ni annual development plan. Koro kosekele kanyo, koro jopiny wacho ni weche mag thieth wadwa ni mondo wager osiptande maromo kama, wadwa ni mondo wamed ECD schools ama skunde mag joma tindo, wadwa ni mondo walos yore maromo kama. Koro mano migawo ka migawo bedo gi programs gi ma gidwaro timo e tok higa achiel. Tiwacho ni japiny bedo piny kaachiel kod jogo ma bende ochung' ne loso budget. Jopiny ma bende bedo piny kod jogo ma bende ochung' ne loso budget. Ang'eyo ni budget kinde ka kinde nyaka kal kata e od bura kacha. Jopiny gi iyudo gi e yo machalo nade mar mondo mi gin bende osum paro kowuok kuomgi ahinya ahinya te chenro mar loso budget. Erokamano. Koro king'iyo ka duok chien matin en ni katiba wa mar Kenya kichako gi article mokwongo men achiel wacho ni teko duto en e lwet jopiny. Onge gima sirkal mamalo kata mapiny nyalo timo ka ok gikalo kuom jopiny. To kwachak wang'iyo article 10 wacho ni under kama wacho ni principles of governance, somo pach jopiny en gimomiyo oteko motegno e article 10. Koro sama koro jopiny ochako loso ma koro sirkal ochako loso budget, nyaka gi make sure ni jopiny gi bedo go piny ma jopiny owacho ni ma wan kaka nwanene magi e programs mwada timo tok higani. To yore mage kaka ipenjo ni yore mage miyudo go jopiny. Nitie gimiluongo ga ni public participation forums ama buche ma ma county keto ma gikelo jopiny kanyakla mondo mi gigogo mbaka e wi gik ma gidwaro ni mondo okonygi. Machielo en ni jopiny ka koro sani endi kama koro sirkal loso budget, jopiny nyalo bedo gi kikundi gi gibedo e achiel to giwacho ni wan wada ndiko memorandum, wada ndiko ne county, wang'isogi ni county samuloso budget to magi gik mwadwa ni mondo mi u prioritize ama magi gik mwadwa ni mondo mi uket mbele. Yo machielo ma ginyalo bedogo en ni king'iyo County Government Act ama chike mag counties, king'iyo from article section 30 idhi e 51 50 51 wacho ni governor omi ting' mar neno ni jopiny ama pach jopiny odonje weche mag budget. To gigi otime nikech e county kacha wan gi governor to wan gi sub county administrators, wan gi ward administrators, wan nyaka gi village administrators. Koro iyudo ka jopiny ama jopiny bedo gi ward administrators gi village administrators to wacho ni koro wan kaka an awuok e gweng' ma Kariany. To Kariany kacha chande wacho ni ward administrator wa en ng'a. To wabet kode piny to wang'ise ni omera kudhi loso budget malo kacha wan magi gik mwadwa ni mondo mi uketnwa budget. Iwinja. To bende ka kiwacho ni jopiny bende onego bed ni itimo kata gino ma bende iwacho kanyo kod dho ngere ni public participation onego bedi. E kinde ma bende itimo public participation ma kamae, wang'e ni jopiny to nitiere kod kidieny mopogore opogore. Wantiere kanyo kod joma mine, wantiere kanyo kod joma odak kod ng'ol, wantiere kanyo kaachiel kod rowere. Mago e achiel kuom grube mang'eyo ni ithoro ng'i e yo makare. E kinde mikawo pach jopiny, grube gi ipogo ni joma mine dwaro kama, rawere dwaro kama, to jogo mantie kod ng'ol dwaro kama, koso iriwogi ariwa kumoro achiel mar mondo mi osum paro kowuok kuomgi? Erokamano ahinya Joyce. Koro king'iyo gima joma mine dwaro gi joma rawere dwaro, gigi nyaka wang'e ni opogore. Kamiyo ranyisi en ni joma mine wan wabiro dwaro ni sama adhi chiro tayudo kama nyathina, tipo ma nyathina nyalo bede sama uso. An kaka ng'ama rawere adwaro ni seche miloso budget cha to mondo mi sirkal oketna pesa moro mar loso kama anyalo tuga mpira. Koro pach jopiny opogore kaluwore gi ni magi joma mine, magi joma wuone, magi joma rawere, to magi joma nigi ng'ol moro amora. Koro seche ma iloso budget to nyaka gi sirkal make sure ama nyaka ginen ni joma mine ogolo pachgi, joma rawere ogolo pachgi, jok mantie gi ng'ol ogolo pachgi. To ka mano ok otimore to jogi katiba oyienegi mondo mi gi petition ging'is sirkal ni wan budget manuloso no ok wadwar gimoro amora matimore madhi kode nikech pachwa ne onge kanyo. Iwinjo maber. To adwa miyo jopiny ranyisi achiel momiyo kich ng'e ni wacho ni sani endi nyaka koro nwadonjo e weche mag devolution gi waneno ka nitie counties moko matimo maber e weche mag loso budget to nitie moko be mapod nitie piny. King'iyo county moro kaka Makueni, ang'o momiyo samoro amora forum moro amora kidhiye ibiro winjo ni Makueni gin gitimo ga maber. Kendo iwacho ni Makueni timo maber king'iyo kata chenro mag dongruok. Chenro mag dongruok. Ang'o momiyo gitimo maber to ang'o momiyo wan kaka an awuok e county ma Homa Bay for the past 10 years ndala higni 10 mokalo wana gi weche wana gi awach ni shida nyaka chakre devolution donji nikech joma Kweni gin gitime e yo mopogore. To yo mopogore ni en nang'o? Kapok gichako loso budget, pok ogol kata circular, to governor golo joge wacho niya, dhiuru e gweng' ka gweng' upenj jopiny gin ang'o gini ma gidwaro mondo mi waketnegi e budget. Iwinja? To ng'eni mano opogore gi kama koro oselosnu budget, un koro isumo mana pachu nikech budget koro oselosi. Macha chande jopiny ema kuongo wacho ni wan wadwaro ni mondo ka wadwaro sikunde maromo kama, wadwaro koro seche ma governor wacho ni okay, nwayudo pesa maromo nade? Bilion 11. Koro bilion 11 ni ema gipogo kaluwore gi priorities mag jopiny. Iwinja? To mane momiyo county kaka Makueni e weche mag dongruok, e weche mag sumo wech pach jopiny, e weche mag loso budget gin malo kabisa. To kachak ang'iyo e penjono, king'iyo article mar constitution mar chike mag piny article 196 wacho ni jopiny nigi mbi ama teko mar neno ni government ringo maber. Weche mag accountability. Gintie gi teko mane? Ponono teko ma kamane ma jopiny kia ni adiera wan be wantiere kod duol ka sirikal manwa yiero ni onego bed ni tayowa e yo makare. Teko mar jopiny chakore sama wadhiye luto debe, luto go ombulu. Wadhi nikech gini dok wan gi teko kaka jopiny dok wayier jotendwa. To seche mwadhi yiero cha mantiende ni an gi teko to amiyi teko na ni mondo mi idhi timna kaka dwaro. Ineno? In idhi representer. Koro seche midhi representer ni nyaka itim kaka dwaro. To kechok wang'iyo weche mag budget, sama jopiny ama sama sirikal wacho loso budget ama timo gigi te, to jopiny pod nigi teko mar wacho ni yoni ama skundni noger gi milion 10. To wan kaka jopiny wawacho ni skundni gi standard mogere a milion 10 nokodhiye, pesa ocham ka. To gitimo gima oluong ni social accountability audit. Gibiro to ging'iyo ni a simiti nutiyogo maromo nade, kuoyo nutiyo maromo nade, to chumbe nutiyo gi mage. Ineno. To mana To kaka- seche ma gisetimo kamano to gigolo ripodgi mag ripodgi ni ka gitero ka duol mar madil gi weche mag mibadhi. To ang'isi Joyce, joge ibiro maki mondo mi odhi oginene. To kiwacho ni ponono jopiny osetim kata chenro moro mar dongruok to gintiere kod to ni chenro ma kamano ok otim e yo makare kaluwore kod budget ma bende noket ne omenda ma kamano. Audit ma kama ka jopiny timo, ng'ama chung' ne audit ma kamano to onego bed ni giluwo chenro mane makare mar neno ni pesa mar japiny, nikech mana kaka iwacho itiyo kod ranyisi ni ponono skul oger kode iwacho ni e budget ogere kod milion 10, to ponono kidhi e ground to king'iyo adier adier inyalo kata pimo gi wang' to ponono milion 5 kende ema nodhi. Audit no ginyalo time e yo makare mar mondo mi jopiny ong'e ni adier adiera gintiere kod duol mibadhi kik bed mang'eny e sectors mopogore opogore e pacho ka. Gimokwongo kaduoko mano to gima nyaka jopinywa koro ng'e ni pesa te ma sirikal tiyogo en pesana gi pesani. Iluongo ni taxpayers money. Taxpayers money, very good. Sirikal onge pesa. Katamora chulo ushuru, to sirikal ni ok bi yudo pesa ma gitimogo gimoro amora. Mano yo mokwongo. Koro, seche ma jopiny neno ka gimoro igere bath dalani kacha nitie skul, kaka wan wachiegni gi skul moro iluongo ni Omuga. Aneno ka nokel ginene kuoyo donjo. To an kaka japiny dho ngere wacho ni active citizen. Onego bed nawuok tadhi apenjo ni to gini ang'a dhi mbele ka. You have a right. In gi right kaka japiny mar dhi penjo ni ang'a dhi mbele ka. To seche miseginene ti ipenjo weche mag audit. To ubede kikich ng'e ni gweng' kucho nitiere riwruok mag nyumba kumi, iluongo nade gi nitiere village administration, yeah? Koro ubiro to wacho ni naneno kigero sikul moro, nigero klas moro e sikundni. Wadhi wapenj ane ni to pesa ni noa kanye, en mar county koso ne en mar national? Nikech CDF be pod gero ga sikunde, donge? To seche misedhi ipenjo kamano to budget mar gero klas ni ne en pesa adi? Iwinja. To kisepenjo gina to iwacho ni to contractor ni noyude nade? Be ni nitiere public participation ama sumo pach jopiny seche ma contractor ni ikelo on board, seche mimiyo contractor ni tich. To contractor momi tich ni be en ng'ama qualified? Nikech waseneno, donge ineno ka igero class bang' dweche 2 class ogore piny. Pes jopiny ok ema okethi. Iwinja. Koro iyudo ka itimo kamano kaka japiny to shida maduong' ama gap maduong' mantiere en ni jopinywa onge gi ng'eyo moromo mar ng'eyo mar penjo weche gi te. Koro emomiyo wakwayo ama I urge jopiny nikech even County Government Act king'iyo nitiere weche mag civic education. Monego bed ni county make sure ni jopiny jo county no nitiere gi ng'eyo moromo e weche mag dongruok, e weche mag budget, e weche mag gimoro amora ma county timo. To koro wasegoyo mbaka ahinya ahinya kotudore kod budget Yes. ma bende ilose county kacha. To wantiere kod budget ma bende sirikal mamalo loso, mano sirikal maduong' ma bende otelne kod jatend piny William Ruto. E kinde mar loso budget ma kamano, japiny to nitiere kod ting' mane e loso budget ma kamano, to ere kaka isumo paro kowuok kuom japiny, nikech koro mano budget moriwo jopiny duto mantiere counties 47 mantiere pacho ka. Erokamano. Koro kwang'iyo budget mamalo miwacho ni mar national government, to mana kaka mar county, national government be nyaka ne ni pach jopiny odonje e wach budget no. Dweche 2 mokalo nineno ka treasury ama gine ma migawo mar pesa noketo e oboke kendo mano mar chik. Chik wacho ni sa ma gidwa chako loso budget nyaka giket notice mar public participation e oboke 2 mabedo circulated mang'eny ahinya e piny mar Kenya ka. To kendo nyaka giti gi ute mag fwambo ama media mondo mi ginyisgo jopiny ni a kawuono wadhi bedo gi public participation. Kaka dweche 2 ma awachono, ne nitiere gima ne waluongo ni sector hearing meetings, KICC Nairobi ka. To iyudo ka negikete ma kidhi e Treasury website ibiro yude, kidhi e, we- e, o- um, e ute mag fwambo weche gintiere, kidhi e oboke iyudo ka gi, gi page achiel en mana mar mano. To gitimo kamano mondo mi ging'is jopiny niya koro wadwaro pachu ma kwachako wacho wach budget to pachu ontiere e, e budget mwalosoni. To mano katimore kamano to National Assembly ama od bura maduong' mamalo be jo MPs wa through committee miluongo ni mar finance gi national planning be nyaka ne ni jopiny sama iloso budget pachgi nitiere kacha. Higa mokalo kamiya miya example kane nitiere weche ma ne idwa med ushuru e weche mag mafuta e weche mag mogo nadhi abedo gi Wanga Wanga then the honorable Wanga who is the current governor mar Homa Bay ne en ne en chairperson mar finance committee in the last parliament. Nadhi abedo kode mang'ise ni a jopiny ywak kendo nadhi gi jopiny mang'ise ni jopiny ywak ok wanyal medo ushuru e weche mag unga to sani gi piny matekni. Koro iyudo kwatimo kamano to sirikal waketo gi wacho ni tesre ok gitim atima gik moko ma ok gisumo pech jopiny. To ka ok kama kok idhi rado kodgi to kendo chak katiba ama chike chak miyi thuolo mar ndiko gima waluongo ni memorandum. Idhi ting'iyo iwacho ni okay kawuono ne ging'iyo kaka budget policy statement mane osom machiegni kae tarik dwe mar 2. Ing'iyo ni to e budget policy statement ni jatend migawo mar pesa mar omenda wacho nade e weche mag ushuru. To ing'iyo ni to sector mane ma in go gi interest ahinya tiwacho ni an kaka ng'ama miyo adwa ng'iyo weche mag social protection ama weche mag thieth ineno. To ing'iyo kacha tiwacho ni okay aneno ka gidwa giketo milion 10 e sector ni nini iwacho ni ma tin. Then indiko memorandum titero ni iwacho ni wan kaka wan jopiny joma mine mae pachwa kaluwore gi budget mano omiyowa. To koro penjo ilero kanyo makare ahinya ni kinde mathoth kata ka piny owacho mamalo pok ochako chenro mar loso budget margi to onego bed ni gindiko e oboke mano moyiedhi 2 ma pacho ka oboke moro amora ma jopiny ponono thoro some pacho kae kata gilando e ute mag fwambo mopogore opogore mar mondo mi giyud paro mar jopiny adiera. Penjo nyalo bedo nikech sani wang'eyo ni piny Kenya weche mopogore opogore osebedo katimore. Paro ma jopiny chwalo gi be itiyo kodgi mar adiera kose ponono koseketgi mane oboke kacha to gin ponono kopenjgi ni be nutimo public participation to ginyalo chwalo mele ni dongero nwatimo nwakete gazet nwalande wang' jowi to bende giluwo adiera gigo ma jopiny dwaro e loso budget kwachako kod mano budget mar national government kod mano mar county. Erokamano ahinya Joyce. Kaduoko kanyo to dawach ni pinywa mar Kenya pod wan chien matin e weche mag demokrasia. Nikech ndalo mang'eny kaka an ng'at mosebedo kaluwo weche mag budget gi, iyudo ka nigolo paro to ka yudo budget mogik madhi bedo approved e assembly kucho, tiyudo ka en gima onge pachi maniketo cha. Higa mar 2019 na engage county ma Homa Bay e weche mag loso budget nwadhi gi jopiny wabedo gi mbaka wago mbaka mwamiyogi. Then kwachopo kucho sama koro assembly dwa kalo budget to wayudo ni gigo te mane jopiny oketo onge. Nobedo matek negi nikech chik oyienwa ni wanyalo petition mondo gi stop kama gichung kalo budget no nikech onge pachwa. To ka gikale maonge pachwa to budget no ok bi bedo implemented nikech ok o represent jopiny. Ng'eni ma budget wa kaka nang'isi ma pesana ma pesani kaka japiny. To seche ma pesani gi pesana ok tim gima in emiwacho bedo na malit ma ka gine tawacho ni kata wadhi mana e street to koro nyaka wating' ating'a oboke kwang'iso ni county assembly ok nyal kalo budget nikech ok en budget jopiny. To gino nochako timore kata king'iyo iwacho ni ripode ma organizations golo kaka organizations mwatiyogo yudo ni isubmit to bunge maduong' iketo igolo paro itere bunge maduong' to kibiro king'iyo gima koro idhi kal to chako pogore. Nwa petition Ma gino nodhi nyaka e court. Gino nodhi nyaka e court ma court owacho ni a chak unuo chak unuo public participation mu make sure ni gik mane jopiny owacho ka nitiere e iye ka mondo eka budget ni otim ang'owa? Okal. Okal. Iwinja? To adwaro kwayo jotendwa mag od bura maduong' gi mapiny, kech gin ema gi represent jopiny. Ng'eni jobunge iluongo ni MPs gi MCAs gin gi tije adek. Achiel en representation, gin gichung'nwa. Amiyo gi teko through ombucha managoyo cha mondo gichung'nwa. Matiende ni gin ema gidhi bedo duondi e od bura e od kacha. Bura kacha. Machielo gitimo gima waluongo ni oversight. Gin ema ging'iyo ni to be pesa mane omi sirikal cha be tiyo maber, oversight. Mar adek, gin ema giloso chike mwawacho ni legislation. To seche ma gin gi represent an to gidwa kalo budget maonge duonda, be gitimo na maber adier? Be gitimo haki? Ineno koro iwacho ni seche mineno ka ok okale kaka nidwaro, in kendo gi teko e katiba mar petition your MP ni ang'o miyo ukalo budget ni to budget ni ok en gi pach jopiny, ok oonge gi pach, oonge gi my priorities. Yes. To bende kata kopogore kod mano, ang'eyo ni nyaka sani joneno magwa luwo chenro achiel kachiel, kendo moko kuomgi aneno ka osechako oro ote mag-gi kaachiel kod penjo mopogore opogore ma bende gioro odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wantiere kod gino ma bende iluongo kanyo ni supplementary budget, ma bende nyaka sani wang'eyo ni kata budget ma balang'. Jatend piny William Ruto nochuo koke mar puodho mano budget ma balang' madirom bilion 200 ma bende ibiro bed kitiyo godo e pacho kae mano e dweche modong' kapok osom budget mare manyien mar higa mar 2023 2024. Bende jopiny nitiere kod duol e chenro mar loso supplementary budget kanyo, kose en mana budget madongo dongo mago mag hik omenda achiel achiel kende ema jopiny nitiere kod duol kanyo? Erokamano ahinya, Joyce. Adwa nyiso jopiny mawinjowa kawuono ni onge gimoro amora ma sirikal nyalo timo kok okawo pachi kaka japiny. Katiba wacho maler. King'iyo for the very first time, dichiel mokwongo ahinya naneno e oboke ka sirikal somo pech jopiny e weche mag supplementary. It was the first time mane gino timore e piny Kenya. Matiende no ok osebedo Ok osebedo kotimore. ka timore. Ang'o momiyo to onego bed notimore? Gimomiyo mano ok osebedo ka timore nikech achiel, koso ng'eyo mar sirikal ni onego bed ni wabedo involved kaka jopiny e weche mag supplementary budget. To king'iyo adier supplementary budget, ng'eni iwacho ni namiyi siling 100, ni 100 ni onego bed ni teri from wuok tich nyaka Jumapil. To ka gik tich ang'wen tiduogo ira ni aa, 100 cha orumo, meda 50 moro mondo mi ochopa juma ochopa juma ochopa Jumapil mondo eka ichak imiya 100 moro on Monday, the following Monday. Mano e gima timore gi supplementary budget, matiende ni pesa mane gin go ok romgi nyaka chop kama koro budget machielo ichak imiyogi. To ang'o miyo mano timore? Ang'o momiyo king'isa kaka in Joyce ni an to budget mar wik achiel en 1000, dong nisebedo piny migoyo ni a adhi ng'iewo sikari kwata, adhi ng'iewo chumbi mar 30, adhi ng'iewo ang'o ang'o, miwacho ni a mano romi. To ka gik tich ang'wen, ang'o mosekethore diere ka ma koro chuni ni nyaka koro ichak iduog ira? To gima miyo mano timore, iyudo ka weche mag corruption ng'eny ahinya Kenya ka. Iyudo ka pesa mane wamiyogi like financial year mar 2022/23 nwamiyogi bilion 3.3, 3.3 trillion I mean. Tiyudo ka billion trillion 3.3 ni ama 3.3 ni, karibu trillion 1 en olal mana e weche mag mibadhi. Koro mano ema kachopo kaka koro dwe mar 3 kama, nikech budget wa isomo dwe mar 6, koro sirikal onge pesa, koro gichak giduogo e ginene ni aa, giduogo e od bura ni aa, jo kech onge pesa ma ginyalo yudo kok okalo e od bura, ni a od bura medwa uru bilion moro 200 kaka mane giketo ni mondo wachopogo chenro mane waketo nyaka dwe mar 6. To an kaka japiny onego bed ni ing'isa ni seche ma idwaro bilion 200 ni, pesa mana miyi cha en itiyo kode nade? To milion 200 midwaro ni en odhi timo ang'o? To gik modhi timo gi be gin gik madhi konya koso en mana gima waneno ka ni no, ginene controller mar budget nowacho ni State House tiyo gi 4.3 million e chai kende odiochieng' kodiochieng'. Chai million Maonge kaka konyo japiny. Yes, mano Konyo gima mar ok joma konyo, moko. mano gima konyo mana joginane. To sirikal te tiyo gi milion 16 odiochieng' godiochieng' e ng'iewo ne jotendwa chai. Koro mano ka gichak gikwayi milion bilion 200, nyaka ipenj ni to ma pod ba dhi ng'iewo mana chai koso dhi address weche mag thieth, weche mag sikunde. Sani wan gi shida mar junior secondary. Waonge infrastructure. Nyithindo mang'eny olewo ok nyal dhi sikul nikech onge infrastructure. Onge school fee en shida. Koro bilion 200 ni odhi timo weche mage. Mano emomiyo nyaka koro gibi ir jopiny seche ma gidwaro supplementary budget ma gipenjwa ni to wadwaro bilion 200. Miwauru mondo wadhi watimgo 1 2 3. To an kaka japiny ang'iso ni okay, chenro miginego beyo, dhi mbele mondo itim. Ama ok amiyi bilion 200, abiro miyi bilion 100 to mondo mi next time iti gi budget maber. Maber. Yes. Joneno magwa moko bende aneno ka oro ote moko kae, kasomo mana ote matin kende odiochieng' ma kawuono kaluwore ni thuolo marwa bende aneno ka dhi mapiyo piyo. Curfew KE wacho ni waonge ting' moro amora, mano tij financial minister gi treasurer. Awacho ni chal mana gi nyithindo e budget ot, gima janyuol okadho ema otiyo godo gi minegi. Ka bende nowacho kanyo ni japiny onge ting' moro amora, kia gimomiyo jopiny wacho ni gin gionge ting' moro amora. Fredrick Ogola bende nyisa kae ni penjna wendo niya budget kiloso be public baraza inyalo luong ne jopiny. En Fredrick Nyandusi nyakwar Nyimbela mar Gaena. Wach mar public baraza inyalo luong ne jopiny. Public baraza mana kaka na awacho kwachako en ni sasa miloso budget to nyaka chakre county nyaka village e gweng' kucho nyaka jopiny bed piny. To ing'eyo e county kucho wan gi county government to pod wan gi county administration through the chiefs and the administrators ma are aligned to the national government. Donge? To jogi seche ma koro iloso budget nyaka giluong public participation. Giketo baraza ni jopiny wadwa timo kama kama kama, un pachu en mane? Tema wacho ni sani koro nyaka walok kaka watimo gik moko. Higni 10 to ok wane change. County kaka Homa Bay yudo karibu bilion 10 higa ka higa. To pesa ni kidhi e county ibiro ng'iyo ni to odhi kanye? Osetimo ang'o? Koro sani mondo mi wayud dongruok kaka jopiny nyaka koro watim gima Makueni timo. Kapok ochak loso budget kaka koro wadhi wan e period mar loso budget ni. Idhi ir jopiny tiwacho ipenjo jopiny ni un higa ni udwa ni mondo watim nwang'o. Governor penjogi. To MCAs be chak biro nikech public participation itimo gi county executive mochung' ne gi governor, titimo gi county assembly be mantiere MCAs gi speaker. To MCAs gi dhi e wards gi to penjo jopiny ni udwa ni mondo gibedo gi baraza forum. To gipenjo ni to udwa ni mondo mi watim nwang'o e hik omenda mar 2023, 2024. Ineno. To ka mano ok otimore, to mana kaka nawacho un jopiny, un gi teko mar dhi petition county. Wacho ni budget manuloso ni ok en budget wa, pachwa ne onge, nyaka koro utim kaka wan ema wadwa, nikech ma pesa ni. To aneno ka jawinjo moro be, janeno moro no owacho ni Gionge ting' wan kaka moro amora. jopiny gionge ting' moro amora. Be ma dwa penji ni koro ng'a onego bed ni ponono golo kata odok e it jopiny. Mar mondo mi jopiny ong'eyo ni higa ka higa kiloso budget, an kaka japiny antiere kod duol. Ng'a onego bed ni puonjo japiny mar mondo mi kinde ka kinde kata ong'ie gazet kacha ka ponono oseket kanyo ni jopiny koro unyalo golo duondu e wi budget. Wuoguru oko, kik we ng'ato ang'ata oko. Mar mondo mi jopiny kiawa ma gintiere godo sani ni orum e kinde miloso budget ma higani. Adwa chako kawacho ni jopiny nigi ting' mapek mohingo kata sirikal e weche mag loso budget. Ting' mokwongo en ni ma pesani. Mano e Pesani- gima onego bed ni ging'eyo mokwongo ni pesani ema dhi tiyo kacha. Ing'eyo gima chielo ma adwa wacho kapok aduoko penjo no te en ni jopiny kaka jok mantiere e gweng' kucho giwacho ni aa wan ok wachul osuru mano wachgi kichano kondika gineno ni osuru en mana jok mondiki ming'ado pei. Tikia ni seche miwuok kaka sani koro gokinyi ni iwuok idhi ng'iewo chak, king'iewo chak 100, siling 16 dhi ne osuru. Government direct. Mano pesani ineno. To sasa miwuok midhi chulo gari, idhi ng'iewo mafuta, idhi ng'iewo mkate, idhi rego, idhi timo ang'o, ichulo osuru ne government. Osuru ok chul kend mana gi jok matiyo. Ng'ata ang'ata mantiere Kenya ka chulo osuru, either directly or indirectly. Ineno. To koro kabiro e ng'ama onego bed ni golo odok, iwacho ni weche mag civic education ama puonjruok mag jopiny, katiba oketo pekno ewi county government. King'iyo County Government Act, wacho ni koro governor nyaka make sure ni there is public participation. Ineno. To kendo wan gi organizations mwaluongo ni civil society organizations matimo puonjruok, kendo mana kadwa mention achiel kuomgi kaka Uraia. Ang'e ni ji mang'eny osa interact gi Uraia Trust. Gibere ahinya weche mag civic education. Gidhi e gweng' kucho, kiwinjo ni a kawuono ne jo Uraia okelonwa puonjruok moro kae weche mag loso budget, tidhi tiwacho ni ah, wadhi apuonjra achiel ariyo mondo kiny kodhi oluong public forum to an be an gi gima anyalo wacho. To mar adek en ni koro japiny nyaka show, nyaka ibed abeda gi interest. Kik irit arita ni ah, ni nyaka kelnwa puonj. Hapana, katiba wan go gi buge mag ginane gi ng'eny. Kidhi kata kaka koro ineno Ramogi TV, koro wapuonjore ka. Kidhi e Ramogi Radio, ginane pod puonjruok nitie, puonjruok gi ng'eny. To iyudo ka mara joma rawere ama joma tindo, most of the time ama seche mang'eny gin ga gi gitemo ga gin gi interest on gik mokonygi ahinya, to gik makonyogi tiyudo ka ok gimi pek ahinya. Ineno, koro mano ema a challenge gi kaka joma tindo. Nikech kaka ng'at mopenjono omiyowa example mar nyathi gi janyuol, mano ang'e ni ng'ama tin kaka ng'ama tin ing'eyo wan e leaders ma kawuono. An awacho ga ni an e leader ma kawuono. Ng'e ni ka wanodongo Joyce, to ne wacho ni ah, you are the leaders of tomorrow. Future leaders. Future leaders. To an asepenjora sani endi koro karibu higni 30, to koro higni 30 ni pod en mana future yawa. Ha? Nyaka koro wagina ne mowach ni a an e leader ma kawuono, future mane wachona cha ama kiny mane wachona cha ochopo kawuono. Koro joma piny nyaka make sure ni gin ama joma tindo gibedo so much involved and interested e weche mag loso budget. To mano kaluwore gi joma mine, nikech of discrimination and inequality, ing'e ni opogruok ng'eny e kind joma mine gi joma wuone gi joma rawere gi joma ong'ol. Koro in kisegina ne category no kaka ng'ama gine wacho ni a an kawuono adwa puonjore weche mag budget, ama kawuono adwa penjora. Ang'isi Joyce, nitiere ibiro penjo ng'ama tin ni to sirikande adi ma wan go Kenya ka, ibiro ng'isi ni ah, wan gi sirikand Ruto. Matiende ni gikia kata ni nitiere gik miluongo ni county government. Koro nyaka ipuonjri those structures ming'e ni wan gi 47 counties, to county ochung' ne gi governor, to wantie gi county assembly mochung' ne gi speaker. Koro ing'iyo gigo te, to county assembly onego bed ni timo public participation, county executive nyaka tim public participation, jopiny nyaka ket e public forum. To gimachielo ma be chak kelo shida ahinya en ni sama oluong koro buchegi to ng'ato penjore ni ah, nitiere transport ni to imiyo 100. Apenji, idwa miyo sirikal teko mar make decision e pesani nikech ok omiyi 100 mar chopo kama ne gitime ginene. Pesadi king'iyo pesa migolo ne sirikal to gi pesa mikwayo mar transport, surely. Koro nyaka i make sure ni you push yourself. Iwacho ni nitiere public participation e hall ma kama, nyaka wadhi. Iwinja, kik warit arita ni ni to bende ineno ka gigolo pesa ni a last time nadhi nokomiwa pesa, an koro ok adogi. Matiende ni you are forfeiting your responsibility kaka japiny. Ing'iso government ni un timuru atima kaka udwaro. To sani kaka koro weche mag budget oidho, cost mar living ni malo, koro wachako ywak, to waywak nikech nok wa participate properly kane imedo osuru gi. Ineno, yes. Ilero kanyo makare ahinya kendo ijiwo jopiny mar mondo mi owere kod wachno mar ponono. Koluong romo moro amora mar choko pach jopiny tidwaro mar mondo mi omiyi omenda no ma bende idendo kanyo ni transport. Pod antiere twak okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' kod Steven Osedo ma bende en jalony e weche mag loso budget. Ahinya ahinya to gi sani ma bende sirikal ikore mar loso budget e pacho kae. Ting' mari kaka japiny e loso budget en ang'o? Chwalnwa pachi ote moro amora kokalo e nambawa mar 2 3 6 0 0 Facebook kacha bende ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Bende kwanyalo mana somo ote achiel ma bende inyalo mana ketno e wang' jowi kanyo mar mondo mi wawinj ane ni to japiny to penjo nang'o. Ashman Chila wacho ni pek miwuoro nikech uchumi oseyudore ni thoth mokalo e Kenya kae. Mano ote mar Ashman Chila. Kata kamano odiochieng' ma kawuono watwak otudore kod weche mag ushuru. Ka bende ng'ato ng'isa kae Charles Oloo Ogola ng'isa kae ni Joyce Mosna wuod Komalo, mano Komala, mano wendo. Ka bende owacho ni mar Kadongo Market, owacho ni omor gi twak malero ne jopiny e weche mag budget. Med mana oro ote mari nyakwar Ramogi Ajwang' kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Ote magi abro temo mar mondo mi asoma achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Ka bende Eric Okeyo Kizito aneno kichwalo ote mabor ahinya kae, kata kamano ote ma kamano wabro temo ane mar mondo mi wane ka wanyalo some e kinde ma bende wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Jopiny moko nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo budget marwa ma higa ka higa, obed mano mar county, obed mano mar sirikal mamalo. Akia ni en kaluwore kod katiba emoyango, nikech jopiny wachoga ni higa koloko, olokore kochakore January. Ang'o momiyo budget nyaka som mana e dwe mar auchiel kae? Erokamano Joyce. Wan gi gima iluongo ni financial year gi calendar year. Financial year gi calendar year opogore. Gi calendar. Koro calendar year en ema ochakore dwe mar achiel, tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 31 dwe mar 12. To financial year ama higa mar pesa mar sirikal chakore dwe mar 1 dwe mar 7 tarik 1 sorry dwe mar 7 nyaka tarik 31 tarik 30 dwe mar 6. Koro gigi gin gik mopogore. Tibiro yudo ka mano mar Kenya. Tibiro yudo kidhi e pinje moko to chako pogore. To kendo kichako idhi e kembe moko biyudo ka financial year opogore. Koro iyudo ka jomoko tieko financial year dwe mar 3, jomoko tieko dwe mar 4. Koro jopiny kik confuse calendar year gi financial year. In the context mar Kenya, ama e piny mar Kenya, ochakore tarik 1 dwe mar 7 mar higa ka higa nyaka tarik 30 dwe mar 6. Mano ema waluongo ni financial year. To mana kaka nawacho kachako ni budget iloso sate e higani. Onge chieng' mibiro wacho ni koro ne wachung'. Seche miloso budget manyien, wa implement budget machon. Ama watiyo gi pesa mane osemiwa. Donge? Nikech sani endi dong' nomiwa pesa chakre dwe mar 7 higa mokalo. Mwada tiyogo nyaka dwe mar 6. Then kachakore sama watiyo gi pesani, wachako waloso pesa mwadhi tiyogo chakre dwe mar 6 nyaka dwe mar 7 nyaka dwe mar 6 higa mabiro. Koro iyudo ka en iluongo ni sako, en gima oluorore ka tie gari. Oluorore mana ka tie gari. Koro onge chieng' ma koro obi ochung' ni kawuono ama sani to koro onge gima dhi mbele weche mag budget. En gima dhi adhiya mbele. En gima dhi mbele ma onge chung'. To bende kinde ka kinde kwat nono kata budget mosebed ka ikalo e pacho kae, hik omenda ka hik omenda waneno ka budget pogore. Kendo wanyalo wacho ni thothne onge kama wasechope ma wanyalo wacho ni budget nodok piny. Medruok ma kamano bende en medruok ma jopiny yie godo kose pek mar ngima ema miyo wang'e kata ni budget mar higa mar 2021 22 ka wang'iyo kod mano mar higa mar 2022 23 mar 22 23 ne bet ni malo moloyo mar higa mokalo. Medruok ma kamagi bende jopiny onego bed ni nono makare mar mondo mi giyiere godo ni medruok obiro kaluwore kod dongruok ma wadwaro adiera kose kanyo sirikal ema onego bed ni ng'iyo. Koro kineno ama kineno ka budget medore higa ka higa, King'iyo chakre nwachak loso budget nyaka sani, osebedo kodhi malo. Nodhi mana piny inde mar corona nikech uchumi nok dhi maber ahinya. Koro nitiere programs mane government owacho ni "Ah, magi ok wabi timo sani pod wadwa miyo pek weche mag corona." To toke kanyo iyudo ka osebedo kodhi malo from 2020 ne en gimoro trillion 2.7, then odhi 3.3, 3.7, kamano kamano kodhi malo. To mano timore nikech pek mar ngima gi dongruok ma Kenya mwadwaro kaka jopiny. Ineno koro jopiny ema gina ni aa wan kaka jopiny wadwaro ni kich sani endi king'iyo kaka weche mag education nitiere nyithindo ma sani transition from giwuok e class kich nwawuok e system mar CBC ni koro gidonje gima oluongo ni junior secondary. To ma gima nwaonge go E e hik higa omenda mokalo. Ineno koro mano chuno nyaka budget dhi ma malo mondo mi waketa for jok madonje junior secondary. To kichako ing'iyo weche mag thieth, nitie dakteche monego bed ni ndiko, nitie jopuonje e weche mag somo, nitie jopuonje monego bed ni ndiko, nitiere yore monego bed ni sirikal gero mondo mi oket weche mag wuoth obed mayot. To nitiere koro iyudo ka gigi ama medruok mar budget luwore ni nitiere dongruok mwadwaro to gi pek mar ngima. Koro emomiyo government wacho, giwacho ni "Ah, higa ni wadhi medo budget gi kata billion moro 500 ama trillion 1." Koro kamano luwore gi pek mar ngima gi dongruok mwadwaro. To e kinde ma bende isumo paro mar jopiny mar mondo mi gin bende gibed kod duol e chenro mar loso budget, bende nitiere ponono nitiere sectors moko madito ma jopiny onego bed ni ng'iyo ahinya manyalo kelo negi lokruok e yo makare, kose kokelnegi budget ma kamano to onego bed ni ging'iyo sectors duto mar mondo mi kik bed kod ng'ikruok moro amora e kinde ma bende koro ichwalo budget mogik? Erokamano Joyce. Koro king'iyo weche mag loso budget e sectors, e county kucho wan gi gima iluongo ni County Budget and Economic Forum. CBEF. Akia ni ji adi mosewinjo wach miluongo ni CBEF ni. Koro CBEF ni en forum makelo ji duto mantie sectors mopogore opogore. Koro nitie jok ma jo health, nitie jo education ama jo weche mag puonjruok, nitie jok ma jo transport, nitie jok ma timo ohala. Koro gibiro to gibedo. Koro an kaka an ng'at jo an ja ohala to an e CBEF ka ok ang'iyo mana weche mag ohala nikech ng'ama chielo be nitie ng'iyo weche mag education, ng'ama chielo ng'iyo weche mag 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 mag, thieth. mag thieth. To kiweyo wach mar CBEF to wan kendo gi gima iluongo ni sector working groups. Koro sector ka sector bedo piny ting'iyo ni a challenge jopiny be kawuono ni dhi e county kucho ing'iye ni minister mar education en ng'a. Ineno nikech ok ijabedo japuonj tikia kata ni minister mar mochung' ne weche mag puonj en Ikiaye ng'a. kata. Ting'iye ni in kaka japiny in minister mar weche mag thieth en ng'a, nikech minister ni ochair gimiluongo ni sector working groups. Koro sector working groups ni emokelo jopiny mantiere e weche mag thieth, obed nurses, obed ang'o gite, toketogi to gipenjo ni e higa ni wada prioritize ang'o gini. Ineno koro jopiny onego bed ni kionge gi sector mar interest ni to ng'i budget no kaka en ting'iye ni an to budget ni odhi affecta nang'o kaka japiny. To ka in kaka japuonj ama in gi interest e weche mag puonjruok to dhi ing'iye ni minister ni mar puonj en ng'a ama weche mag puonjruok en ng'a. Ka in gi interest e weche mag thieth dhi ing'iye ni to minister ni mag weche mag thieth en ng'a. Ka in gi weche mag ohala mag trade ni minister mag trade en ng'a e county ni kucho. To seche misetimo kamano to koro idhi ting'iyo ni sector working groups gibedo gi buche ndalo mage to buche gi koluong gi i make sure ni nyaka koro idhiye. Yes. Aka bende Sam Owanga wacho nowinjowa kowuok Greenwood, South Carolina. Ka bende openjo kae ni why is it that the government accounts cannot be audited every year mondo counties wa oyud pesa wa e yo ma oriere. Wacho ni they are 3 years behind. Ka bende owacho ni meaning counties are running on a past financial year, delayed development jowa. Ang'o momiyo ok nyal tim audit mapiyo piyo? Erokamano. Koro king'iyo weche mag audit to ng'ama nono buge mag sirikal iluongo ni Auditor General. Ma Kenya ka waluongo ni FCPA Nancy Gathungu. Koro Nancy Gathungu ni mana kaka iluongo ni Mr. Ng'awa? Sam. Sam, mana kaka Sam owacho. En ni yes, wan chien gi financial years 3 nikech nwabedo gi ng'ikruok. Seche mane Ouko owuok, Dr. Ouko was the former auditor general owuok, to ne sirikal okawo ndalo mang'eny mondo mi gikel auditor manyien, nikech auditor no kende ema nyalo sign mawach ni magi e audit accounts mag counties. Ineno. Koro mano e kama ne ng'ikruok owuoke. But kikatiba to wacho ni accounts mag government ama mag sirikal nyaka bed audited every single year. Ma kogik tarik 31 dwe mar 12 tidhi e website mar Auditor General ting'iyo audit reports mar county. In fact, gin by county. King'iyo county kaka mar Homa Bay, mar Kisumu, mar Migori, idhi ing'iyo ni nomigi pesa maromo nade, to pesa ni ne gitiyogo maromo nade, to ang'o gini ma auditor query ama penjo. Nikech auditor nyaka penj ni nutiyo gi pesa, nutiyo gi pesa milion 20 e weche mag transport. Nodhi kanyo. Higni corona ne onge wuok Kenya ka. To king'iyo books mag county ama accounts mag county, iyudo ni county notiyo gi karibu milion 200 e weche mag wuoth maoko. Koro wapenjore kaka jopiny to ne giwuotho gidhi kanyo to higni corona to ne piny olor. Ineno. To kichako ing'iyo kaka weche mag yore, weche mag development, iyudo ni yo moro nolosi. E book olose kendo no, magi sign, county osign niya, nwagero yo ma kaka koro gweng'wa, yo ma between Kadongo gi Mawego nwagero. To kidhi e yono gin kaka japiny wacho ni inyalo kunye rabolo. Onge gima oloso. Gimoro amora. Koro mane midhi ng'iyo, county wacho ni ne giloso to auditor wacho ni nokolosi, wadhi ang'iya ne kaka japiny tidhi confirm. Mane ma wacho ni audit cha. Koro idhi tipenjo ni to pesa ni en nodhi kanyo. Koro akaduoko sama en ni higa ka higa onego bed ni audited accounts bedo submitted to the public. Gibedo iketo gi wanga ne public mondo mi one. To seche miseneno cha to kik ine ane ni inene, this iwacho ni criticize. Ing'iye ni to i-analyze, iwacho ni ne giwacho ni gitiyo gi milion 5 e weche mag thieth. Ang'o gini mane gitime? Ineno. Koro mano ema nwawacho ni accountability. Accountability and oversight ok en mar tich mar jobunge kende. Jopiny nigi ting' mapek mohingo kata jobunge ka nikech ma pesa wa. Yes. Ka bende Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni maoni mar japiny okaw to okete gather dust ka joma nitie telo timo gima gin magi ema giparo. Magi e gik mamiyo chuny japiny ol kod public participation. Mana kaka isewacho ni ponono kokaw pach jopiny to moko kuomgi kinono matut to kine makare kondik kacha. Kata kamano nitiere kaka jaga budget mano mar piny owacho, mano kata controller mar budget odiochieng' manyoro ne obedo e od bura kacha kama bende noda dhoge ka bende iwacho ni nochune mar mondo mi oket koke shillings bilion 15 mano kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Kaluwore ni nyaka sani owacho ni en owuon nokoyiere mar mondo mi oket koke omenda makamano ndalo 4 kende kapok jo Kenya nodhi e yiero, mano yiero mar dwe mar 8 higa mokalo. Matiende ni ponono no omenda makamae bende ok ochomo yo kaka noti kode. Wach makama bende jopiny nyalo golo e duondgi mar mondo mi pesa makamae, mana kaka wasewacho ni pesa moro amora ma sirikal tiyo godo en pesa mar jopiny. Pesa makama oyudi kata oler makare kaka noti godo. Nyoro nabedo gi lit ahinya kaka japiny magolo osuru Kenya ka kananeno ka jata budget Mano Margaret Nyakango, Margaret, Dr. Margaret Nyakango wacho ni nochune ni mondo mi osign billion ok kata siling kata alufu but billion 15 ma pesa ma kinene to nyalo chulo dakteche magomo pinda ka higa karibu bang' higni 5. Ma pesa ma balang' ok en pesa matin. To japiny nyaka koro gol pache e wachni nikech ma ok pesa matin, onge pesa matin. Pesa japiny moro amora kata bed mar siling 1 to litana ka ok oti kode e yo ma. To koro ki bilion 15 nochuni ndalo 4 to election ni mondo mi sign. Mokwongo aseye, to gimomiyo aseye nikech in kaka jatich sirikal ma in gi office, to ofise is a creation of the constitution. Okete e office no ok gi president, but nikech Katiba, katiba. ma pacho ka. To nikech seche mane ikete ofis cha odhi before the chief justice mo swear ni uphold the integrity mar ofis kama otiye. Ineno. Koro kichuni in jatij sirikal ni mondo mitim gimopogore gi gimi katiba gi gik ma chikewa wacho, to aseyie ahinya nikech ni ka in gi ofis no to onego bed ni i protect the interest mar japiny. Koro japiny sani endi nyaka koro bed abeda mager mane ni pesa gi otiyo e yo malong'o. Iwinja Joyce? To mondo mi watim ma en ni gimoro amora matimore sasa ma ineno ka government timo gimoro ama sirikal timo gimoro, make sure ama tem ahinya ni intiere, tem ahinya ni representatives gi nitiere, to kik iwe aweya ni an aneno ka gitimo an ni nawinjo ni bilion 15 olal. Bilion 15 no kolal, ok awacho ni olal, to ka dipo nolal to in gi an nyaka wadog e ofukuwa mondo mi wachul gik mane onego bed ni bilion 15 timo through osuru. Yes. To nyaka sani ng'ato bende nyalo bedo ni penjore kata kamano kaka isewacho makare ni ting' mar japiny maduong' ahinya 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 to e weche mag loso budget kaluwore ni japiny ema onego bed ni chwalo 1 2 3 moko ka otudore kod gigo ma gidwaro noketnegi kare e kinde ma bende hik omenda kalo. Kinde ka kinde ang'e ni jopiny nenoga mana jatend migawo mar omenda, wang'e ni higa ni bende wabiro neno jatend migawo mar omenda koting'o briefcase kacha kodhi somo budget ayanga e od bura. Wanyalo mana lero ni gin to gintiere kod ting' mane e loso budget. Kwang'iyo kata controller mar budget, jatend migawo mar omenda, mana ka ng'ato osewacho kacha ni en gigo wene financial minister gi jatend migawo mar omenda e pacho ka ma bende ok onego bed ni en kare. Erokamano. Koro king'iyo weche mag loso budget to duol ka duol mar sirikal nigi ting' e weche mag loso budget. Control mar budget en o make sure ni seche ma budget osekale to ogo koke ni a kich counties ama national government seche ma osekal budget, gima dwa lero ne kapok adhi kanyo en ni budget mineno oting'o e briefcase cha onge pesa iye kacha. Mago mana otese. Mago mana otese. En budget e karatas. Pesa koro ka gidhi bet piny ni to pesa ni koro dawuok kanyo. Mano kama koro wawacho ni finance bill bire. Finance bill ema koro wacho ni wamed ni jopiny osuru mar 8% e weche mag mogo. Kech gidwaro pesa mondo mi ginego budget cha. Ineno. To seche ma mano timore to controller mar budget koro KRA choko to tere treasury donge kaka wang'eyo. To seche ma gisechoko controller, seche ma county okelo request to controller of budget cha ema wacho ni okay, udwaro bilion 7 mar 1 2 3 to sign ni ero amiyou ni o sign ne treasury ni a release ne county ka mar Kisumu budget maromo kama. To seche ma budget ma osebedo release cha odhi e county ma Kisumu to controller mar budget ni ema ng'iyo ni to bilion 7 cha be noti kode e yo maber. Miluongo ni budget implementation. Ineno. Bende according to plans mane gimiyowa be gi implement budget according to the plans mane county ochiwo. Ineno. To ginene kamano ma embo release ga report miluongo ni budget implementation report mo o release every year. Ama ogolo budget ripodege. Timineno ka embe mana kaka ripode mag janon buge ama auditor general. Embe wacho ni county mar Migori pesa ma kamano ok utiyogo e yo ma kech kang'iyo plans mane omiyowa gi report kaka gina nikech county nyaka gol financial statements and reports donge. Kang'iyo plans manuchiwo chieng' seche manudwaro pesa gi reports mumiyowa sani nitie pogruok. Ang'o manotimore ka? Nyaka county nyaka answer gi. Giwacho ni nwabedo gi ng'ikruok kama kama kama. To ang'o miyo nok ubiro mukwayo authorization seche ma pok no implement gini. Ineno. Koro control mar budget ni nitiere gi mbi to nitiere kendo duol moro iluongo ni Commission on Revenue Allocation. En ema wacho ni okay, financial year mar 23 24 ni wa kwang'iyo projections wa e weche mag ushuru wa expect ni wadhi nyalo choko gimoro trillion 2. To kwa gina kwa medo gi borrowing and maka waneno ka budget wate nyalo bedo 3.7. Koro 3.7 ni gine magi wacho ni counties un 27 wamiyu billion 380. Mane gi propose sani nineno dwe mar adek ka nitie ywaruok e kind county gi national e weche mag revenue allocation ama pogruok mar budget. Then giwacho ni modong' dhi dong' gi national government. Koro gin mane tijgi, gi make sure ni nitiere harmonization between counties and and national in terms of budget allocation. Yes. Thuolo marwa maneno ka rumo okinyi ma kawuono, aneno ka en kanyo dakika 21 tok sa 2 mar okinyi. Danga yieni mar mondo mi ichiw pachi mogik, Steven, kotudore kod ting' jopiny e loso budget ma bende watwake okinyi ma kawuono. Erokamano, Joyce. Pacha kagolo to dak mokwongo daher mar kwayo jopinywa mar Kenya, ok mana jo ogandawa mar Luo kende, but jopinywa mar Kenya, en ni weche mag budget gin weche man gi mbi ma malo moingo gimoro amora. Seche miseyiero jatelo mikete kacha, tichako imiyo jatelo ni pesani, nyaka pesani ni koro ing'e ni to pesani tiyo e yo manade. To inyalo mana timo mano ka in gi iluwo weche mag pesa kaka tiyo. Koro in kaka japiny, sama ochopo achopa tarik 1 dwe mar 7, ng'i ang'iya ni to be giseluongo public participation, to be minister mar gina ni chano oseoro circular mondo departments ochak loso budgets gi. Ka dwe mar 9 ting'iyo nitie gima iluongo ni CBROP, ni to CBROP ni owacho ang'o, what are the projection, what are the priorities and what is the past performance. To mana mapiyo piyo, public participation onego bed ni iluongo thuolo maromo nade kapok ochak chenro no? Koso onego bed ni iluonge kochakore tarik 1 dwe mar 7 higa ka higa? Koro public participation ng'eni luwore gi kinde ama documents mwang'iyo. King'iyo kaka document mokwongo iluongo ni annual development plan. Ineno ma dwe mar 9 tarik 1 onego bed ni oselose mokete ma executive timo public participation. To chik wacho ni onego bed ni public participation iluongo ama imiyou notice ndalo 14 kapok otimore. Erokamano ahinya. Ineno ka koko mi to seche mosemi notice mar ndalo 14 onego bed ni document no bioro ni sechego in kode for 14 days kapok ochopo sama idhi wache kacha. Koro kiginene kamano to biro miyo japiny thuolo mar kalo ei obok i document no mong'i malong'o ma en be ogol pache e yo ma malong'o. Erokamano ahinya. Thuolo marwa maneno koserumo. Ang'adi e wach mogik. Aduoko mana erokamano, but kaka nawacho ne jopiny ni e weche mag budget en weche ma nigi mbi mamalo wan kaka wan jopiny magolo osuru. Koro nyaka wang'e ni kinde ka kinde ma sirikal loso budget to wambe wan kacha ma kok inyal chopo to ndike gimoro ama gochna gocha mi gochne Joyce nigi namba na ng'ise ni Mr. Osedo county ma kama noluongo to wadhi watim nang'o, abiro biro kacha mondo mi apuonju. To inyalo follow wa be pages wa kaka Center for Physical Affairs ma en organization matiyo ne ing'iyo ni to kich wapost ga kanyo wawacho ni kawuono ne wan gi public participation Siaya, kiny nitie public participation Kisumu, to seche moko kwayudo thuolo to wakale oboke go mwa timni analysis kaka japiny. Koro ing'iyo gi erokamano ne ang'adi e wach wabo luongi kendo kaluwore ni mbaka ma kamae onego bed ni pod imedo puonjo piny ging'e ting'a ma gintiere godo e chenro mar loso budget e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanyo machopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama nwatwak kotudore kod ting' japiny e loso budget. Mana kaka isewinjo jalony e weche mag loso budget Steven Osedo wacho kanyo ni japiny ema nitiere kod ting' maduong' e chenro mar loso budget. Kinde ka kinde kineno koluong kacha public participation e chenro mar loso budget, ne ni iwuok oko mar mondo mi imbi chwal pachi ni omenda maromo nade midwa noket ne sekta mane mar mondo mi dongruok ochopni e yo makare. Kaluwore ni omenda mar budget en omenda mar in japiny kaka jachul osuru. Wakawo mana yueyo madundo gi sani, tok yueyo matin to wachak waromo e chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Dek ni gi English iluonge ni hot cake. Alot dek e number one. En e chiemo ma namba achiel ma ji chamo e mier. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyasacha, ka in ok ikelo baba buta, ok achak alos kodi kendo. E, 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 erokamano waya. Iwacho ni iluongi ni ng'a? Tina, Tina, mano Bani. Nyinga en Thapki. An e min Bani. Donge donge wan wanyalo bedo osiepe? Buka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio utume Airtel to Airtel for free. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa ariyo nyaka saa adek mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakoromogi Ajwang' anyisi ni tok twak mokwongo e chenro mar Rupiny wachak warado e chenro mar tedo gi chiemo. Kokinyi ma kawuono watedo achiel kachiel chenro ma bende ikelo ni chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Kaka pile anyisi ni chiemo kata tedo en gino makelo ji kanyakla kendo joma opogore opogore nitiere kod lony mar tedo chiemo. Onyalo bedo ni en chiemo michamo pile ka pile mak mana ni pile ka pile wapuonji kaka kit chiemo mitedono inyalo duso iye, inyalo miye ndhadhu machielo mopogore mar mondo mi jogo mitedone obed gi mor e kinde ma koro ubedo piny uchiemo kanyakla. Okinyi ma kawuono antiere kod jatedo, adwa miye thuolo mar mondo mi ofulre no onyiswa ni en ng'a to en ang'o moikonwa mar tedo okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya e chenro mar tedo gi chiemo okinyi ma kawuono. Inyalo pakri nonagi, inyiswa nyingi, tinyiswa ni en kawuono idwa tedonwa chiemo mane. Erokamano Joyce. Kawuono kuom tedo tedo gi Chak chiemo. chak gi nyingi mondi. Nyinga en Jakababa. Chef Jakababa. Mano e nyingi mane kipande kose mane kaka iyiero kiluongi ni Chef Jakababa? Mane mar tich. Mane mar tich. Mane kipande en Jeremiah Alai. Yes. Koro jatedo Jakababa kata Chef Jakababa kawuono idwa tedonwa ang'o okinyi ma kawuono? Okinyi masani adwa chakonu gi breakfast. To breakfast kaka ji oheroga ni nyaka madhie gimoro gokinyi eka giring gidhi e tijegi. Koro gima wanyalo timo piyo piyo en mana wan gi tong' ka, kendo wan gi sausage ka, kendo wan gi chips ka. Wanyalo ma yelo gi mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' One one e yo makare. makare. Wan gi sausage, wan gi tong' to wan gi chips. Wan gi chips. Matiende ni koro breakfast ma idwa puonjowa tedo odiochieng' ma kawuono iluonge nang'o? Nikech ang'eyo ni un kaka jotedo, kit tedo ka tedo ma untiere godo, nitiere nying moro mumiye. Wadwa loso gima waluongo ni plain omelette. To wan kanyo gi sausage e bathe kanyo gi chips. Kwaloso plain omelette wani wachako e yo machalo nade? Mana mapiyo piyo sa kik ma wang'wa ka koka wadwa chako tedo chiemb okinyi. Plain omelette wan gi kitungu nyanya wa ka, wan gi nyanya, wan gi hoho, wan gi green hoho, wan gi red hoho. Kendo wan gi kitungu wa ma be waseloso ka maber ma wadwa tiyo godo. To koro kwachako, wachako gi timo ang'o mana mapiyo piyo mar mondo mi wapuonj ji po nono ng'ato ong'iyo gokinyi pile ka pile. Bing'e ni sani bende pod en okinyi, ng'ato nyalo chopo e jikonde kacha piyo piyo wacho ni we aluwane kaka Jakababa puonjowa tedo kawuono e Ramogi. Wachako gi timo ang'o mana mapiyo piyo? Yes, ka wachako, wadwa chako gi ng'ado kitungu. Watiyo gi kitungu, aneno ka in gi kitungu kanyo moro iluongo ni kitungu marakwar, Kitungu kitungu marachar. Gi kitungu marachar. Koro sana sana e plain omelette wadwa tiyo gi kitungu marakwar. To ng'ato bende nyalo penjore ni ang'o momiyo iluonge ni plain omelette? Pogruok nitiere kanye kod omelette ma ponono ma kawaida ma ji jathoro chamo kata ji jathoro tedo? A plain omelette en onge gik mang'eny e iye ahinya. Inyalo mana wacho king'ado kitungu nikech ang'e ni ng'ado kitungu be un kaka jotedo nitiere style ma ithoro ng'ade godo. Yes, koro kae wadwa tiyo gi kitungu ma marakwar ni. Asto watiyo gi hoho ma majan to gi hoho makwar. Mondo mi walosgo tongwa no. Mano plain omelette mar. Iwacho ni plain omelette onge gik mang'eny. Onge gik mang'eny. Matiende ni en mana gi kitungu ni to en gi hoho kende. Gi hoho kende. Asto ikete chumbi, chumbi be wiyi ok wilgo. To koro kiwacho ni en plain omelette matiende ni oonge gik mang'eny. To omelette machielo cha to kara bedo ga machalo nade? Omelette machielo no en inyalo kete gi bread crumbs e iye. Nitie spices moko be ma ikete e iye kanyo ma wan ok wanyal tiyo godo. Kitungu aneno ka ing'ade kido mopogore. Kido ming'ado kitungu no wanyalo luonge nang'o? To ang'o momiyo kitedo omelette mari, plain omelette mwatedo kawuono, ber king'ado kitungu nade? Kitungu wang'ado small cubes, yani cubes matindo tindo. Mondo mi ka ang' orure i tong' maber. Mano koro itiyo kod kitungu maduong' kanyo, ing'ade cubes matindo tindo Ing'ade cubes mondo korure e matindo tindo. tong' to rure maber. Orure maber. Kwaseng'ade kamano, wachako wakawo hoho wani. Bende wakawo mana matin, ok wakaw mang'eny. Hoho marakwar ni be wakawo mana matin. To kiwacho ni hoho ma watiyo godo, hoho makwar kaachiel kod hoho ma majan ma bende watiyo godo kawuono, ber mane ma gikelo e plain omelette ma bende watedo kawuono? Magi gimedo ndhadhu. Gimedo ndhadhu e chiemo mwaloso pile pile. Kendo nitiere bende tuoche moko ma be gigeng'onwa e del. Kiwacho ni gin tuoche kaka mage ma po nono gigeng'o e del, mago hoho, wantiere kanyo kod makwar, wantiere kanyo kod ma majan, wantiere kod mano maratong' ma bende kawuono po nono ok wati godo kaluwore ni en plain omelette. Kama asthma ok inyal bedo godo kitiyo gi hoho gi. Ok inyal bedo go. Hoho be king'ado be ing'ado ang'ada matindo tindo Matindo kaka tindo. ing'ado kitungu. Cubes matindo tindo go. To jakababa, thothne ok wathor neno ka joma chuo kata bedo e jikon mang'eny ahinya. In kaka jakababa, iwacho ni ihero kipaki ni chef jakababa. Nipuonjori tedo e yo machalo nade? An nahero bet ka mamwa tedo, to nang'iyo kaka otedo. Koro na ayudo riekono kuome. Omiyo koro ahero tedo. Ahero tedo. To koro ka isewacho ni niyudo rieko kowuok ir mama e kinde manotedo to nibedo bathe. Tok mano bende nibede kata kod paro moro ni koro kisetieko sombi to koro idhiye kata kar tiegruok moro imed lony mari e tedo. Tiegruok to agombo dhi, lakini pok tadhi, lakini gombo to agombo dhi. To aneno ka an gi lony moro ma natural. Mano emomiyo atedo. Atedo mamit. Kiwacho ni in gi lony mar natural, matiende ni isebedo ki ifwambo lony kowuok kanye thothne? Kind jowa mwatiyogo to gi kaka sani ka ng'ato nitiere e radio, e TV, to wawinjo kaka otedo kata waneno kaka otedo. To wabende wabedo gi lony mopogore opogore kuom mago. Koro aneno kiseng'ado kitungu ni gi hoho kanyo maber, iriwo gi e yo makare. Kendo mana kaka isewacho ni hoho makwar kod mano ma majan en mana mar medo kata kala bende ma kanyo. Yes. Koro wadwa kete iye kae. Takete iye this one. Tong' kawuono watiyo kod tong' adi? Tong' wadwaro tiyo gi To tong' dong' be ber kwaketo pan monego bed ni tede. Yes. Wan gi Itiyo gi pan pan ka. mane? Tiyo gi pan ka. Alafu wan gi morwa bende ma waseiko maber. Be iketo gik tedo te machiegni. Machiegni. Mo kiketo mar tedo onego bed ni e tong' ma bende watedo kawuono mano omelette ma bende wacho kanyo ni plain omelette onego bed ni iketo maromo nade mana ki inyalo pimonwa. Mo watiyogo matin, ok ol mo mang'eny. Mo watiyogo matin sana. Mo wadhi tiyogo matin, ok wadhi tiyogo mang'eny ahinya. Ber kobedo ma olandore maber. Olandore e alworano mondo kik omoki. To tong' ka iwacho ni onego bed ni watiyo kod tong' adi odiochieng' ma kawuono? Tong' wadhi tedo kanyo 2. Iketo tong' 2 ka? Tong' wadhi toyo 2. Itoyo atoya? Toyo 2. Kasto koka ang' ikete chumbi bang'e. Wa mix. Wa mix gi gigo. Chumbi wan go kae, chumbi wa mwase iko maber. Nyaka Ramogi Ojwang' nyaka sani koro mana kaka inyisa ka kod jatedo ni tong' mwatedo kawuono kata omelet mwatedo kawuono en mana plain omelet matiende ni onge gik mang'eny ahinya ma bende oket e iye. Mana kaka ineno waketo mana kitungu kaachiel kod pilipili hoho mano makwar kaachiel kod mano ma majan ma bende watiyo godo. Chumvi bende iketo mana matin. Chumvi bende an mana keto matin. Chumvi bende an watigo mana matin kamano. To ber mane ma ponono ng'ato nyalo yudo e del ma ka ochamo kata iwacho ni ma en breakfast, iwacho ni tedonwa plain omelet kaachiel kod sausages kaachiel kod chips ma bende wantiere godo. Ber mane ma ng'ato nyalo yudo e kinde mochamo chiemo ma kamae gokinyi ka ponono pok ochako kata tich moro amora? Ber ma ng'ato yudo kochamo chiemo gokinyi, owinjo ka dende ochiew maber, dende owinjo ka en gi jing'o moro mar chako tich kapok oparo mar mondo ang' olos lunch. Yes. Koro waolo. Onego bed ni koro imiye thuolo maromo nade mar mondo mi ochiegi kaluwore ni en tong' ma en gi kitungu kanyo e iye, en gi hoho mano be makwar kaachiel kod maratong'. Tong' wamiyo dakika matin. En onge muya ahinya. Wacho ni en gi muya matin. Ok okaw seche mang'eny ahinya kaka rabuon, kaka omuogo. Ing'eyo joka nyanam ohero gik machalo kamano. To mae walose kama mondo olosre piyo piyo. Olosre piyo piyo mondo ichiem idhi e tich. Koro ok onego bed ni en gino makawo kata muda mang'eny ahinya kitedo. To koro kaka isewacho ni in nyaka sani pok iyudo kata thuolo mar dhi e kar tiegruok moro amora mondo ilos kata imed lony mari e tedo. En ang'o ma wanyalo wacho ni isepuonjori tedo in kaka jakababa kuom thuolo ma isebedo kitedo? Isebedo kitedo kuom thuolo mar higni adi koro? Ma hika mar 5. Hiki mar 5. Kuom thuolo mar higni 5 koro en ang'o ma ihero tedo ahinya? Ahero tedo gweno. Atedo rech. Abule atede fry, atede dry, abul ba abule. Anyalo bulo ring'o. Mago gik ma isepuonjori tedo makare. Yes. Mipuonjori apuonja kowuok kuom somo, ng'iyo kaka jotedo wetegi tedo, to kaachiel kod mineno ponono e kuonde mag tudruok. To be in kata gi lek moro amora mar mondo mi ponono imed lony mari e sekta mar tedo koso podi? Yes, an gi lek. Ni ka Nyasaye omiya ngima, to abiro medo lony mara e sekta mar tedo. To itimo ang'o mar mondo mi ponono ine ni ichopo lekni no? Nitie kaka aketo akiba matin matin, ka Nyasaye ochwala machopo kanyo, to abiro kete mondo omi adhigo e lony mamalo. Yes, koro tong'wa ni osebedo ready. Oseikore kamano. Oseikore. To wadwa kete e sandwa no. Tang'eyo ni jatedo ka jatedo kinde mang'eny bedo ga gi, wanyalo wacho ni gino mamiyo pogore e tedo kod jotedo mamoko. In kaka jakababa, siri mari en mane e sekta ni mar tedo ma kata kitedo ne ng'ato to ponono onyalo neno pogruok e chiemo mitedo kod ma jomamoko tedo? Siri mara en ni nitiere kaka watiyo gi gik moko. For example, Ka kitungu ikete kitungu moromo. To kata e seche ma ilerono mano onego bed ni watedo sausages magwa be. Yes. Sausage be wadwaro tedo. Koro sausage obi olo ne mo kiasi. En wadwa tedo sausage 4. Makoro wadwa deep fry kanyo. Yeah. Nyakaramogi Jong, mana kaka ineno tong' ma bende ne watedo kanyo, mano plain omelette marwa, mana kaka ineno koro oseikore e yo makare, mana kinene onge gik mathoth ahinya ma bende oket e iye. Waketo mana kitungu kende kod pilipili hoho ma red kaachiel kod mano ma green, matiende ni ok odus iye ahinya. Mano emomiyo iluonge ni plain omelette. Sausages wa bende iwacho ni wadwa tedo mana 4 kende. Wadwa tedo sausage 4. Piyo piyo mondo jo nyikwa Ramogi oyud gima chamo mondo odhi e tich. Sausage en wakete kamae mondo mi from start ochieg nyaka iye. Ok ochuno ni iwe mo ka liet ahinya. Maliet ahinya no odhi chiek gi oko to iye ok ochiek. Odhi chiek gi oko to iye ok ochiek. To bende mana kaka penji ni pogruok mane mantiere e kind tedo mari kod tedo mag jotedo moko, nikech ang'eyo ni sani nitiere joma opogore opogore ma bende wuok oko mar tedo. Yes, tedo mara an gi siri mang'eny mantie iye. Nyaka make sure ni chiemba matedono en chiemo ma nie standard ma kodonjo e dhogi iwinjo komit. As in, itede kipimo gik moko, chumbi ok kal, kata kapo ni itiyo gi spices moko ok iket mang'eny, iketo standard ma owinjore. Sausages wabe kik wang' ahinya e kinde ma watedogi. Nyaka koro walokgi, nikech kok waweyogi ma kok walokogi to gidhi wang'. To koro kata chips wa mane wantiere godo kawuono onego bed ni waloso gi e machalo nade, koso gin kamano kaka osetedgi no kamano oikore aika mar mondo mi wated mapiyo piyo? Ose boil gi. Wasechwakogi matin, wasechwakogi, koro wadwa ni mondo waketgi e mo. Be koro wadwa ni mondo waketgi e mo mondo ka sausage wagi osechiek, koro ji ochiem achiema. To koro iwacho ni chips ma bende watedo mana kang'iyo gi to iwacho ni gisebedo boiled. En ber mane ma nitiere? Osechwakgi. Ochwakgi e yo machalo nade, to ber mane mantiere mar chwako chips mondi kata kapok ichiele mo? Wakwongo wa blanch gi, tiende ni wakwongo ang'ado gi. Akaseng'ado gi to waketo gi e mo mondo gichwak, mondo gichwakre. In iketo gi e mo mondo gichwakre, ok ketgi e pi. Ng'ato nyalo penjore ni ki blanch, blanch en tiende nang'o? Nikech blanching jomoko ng'iyo ni blanch gi e pi kacha, mae titimo i blanch e yo machalo nade? Mae kiseng'ado gi tiluoko, kiseluoko to ikete mo mondo ochiegi, ikete aketa konumu kamano ero mondo ochiegi. Tiweyo aweya mochiegi, kosechiek itaime. Kosechiek ni tigole mondi. Kisegole ti imiye muda mondo ichwako mo mondo mo obed maliet. Kosechwako mo ma mo obet maliet tiole to owuok brown. Owuok crunchy yani. Mamuodore. Maradore. Maradore. Owuok maradore. Aneno ka sausage wa ni be oseikore. Oseikore. Aneno ka sausage wa ni be oseikore. Akelni san machielo. Kelna san machielo. Ketna serviette kanyo. To koro ber mane mantiere mana kaka ipimona ni kise blanch chips mari ma bende ne watedo kawuono, to ber i blanche mondi eka koro idok i deep fry. Deep fry. Ke mondo omiye obed mamuodore no. Nyaka itime kamano. Nikech ka awach ni ichwake, awach ni ichwake e pi iboke, ok odhi wuok maber ahinya. Koro nyaka ikete mo mochwak mochwakre mochiege mo kanyo. Ochiek achieka mana matin. E mo kanyo. Kata ka sani kimule to idhi yudo kochiek. Koro onego bed ni wakete mo kae. Koro wakete mo kae mondo owuog ma muodore. Nyakor Ramogi Ojwang' akia ni in e kinde ma itedo chips mari isebedo kitede e yo machalo nade. Kata kamano mana kaka asenyisi ni pile ka pile wapuonjore tedo gino mopogore. Jakababa nyisa kae ni en e kinde motedo mare to okuongo blanch. Matiende ni otede matin mondi e mo mar mondo mi obed ka gima ochiek eka koro bang'e kosekwe to kendo chako bedo deep fried mar mondo mi obed gino miluongo kanyo kod dho ngere ni ma crunchy, Ma crunchy. Kata mano mamuodore e yo makare. Yes. Onego bed ni koro ka isetimone process no te, kanyo koro kochiek onego bed ni ochiek kuom thuolo maromo nade, kose koro waweya aweya mar mondo mi kosechako lokre ma brown eka wagole? Ka waweya aweya kosechako lokre brown, wagole, mano koro osebedo crunchy. Wan gi tomato sauce kanyo, jok moko ohero tomato sauce. Joma ohero tomato sauce? Nyalo tiyo gi tomato sauce. Jok moko ohero. To ei tongwa no bende, jok ma nyalo hero pilipili e iye, to wanyalo keto negi pilipili. Mano luwore kod dwaro mar Dwaro ng'ato. mar ng'ato. Wanyalo miye pilipili. Wanyalo keto ne iye kanyo. Aneno ka bende koro ochiek maber. Mach be ok onego bed gi mach mang'eny ahinya, kose ber ka mach ng'eny eka ochiek mapiyo? Ober ko iketo ne mach maliet. Mondo ochieg maber. Ma already osechiek, wakelo akela san wadwa kete. Mano koro ni kare. Ma koro ni kare. To mana kaka iwacho awinjo ka be ogoyo san ka gima bende ochiek maber, en crunchy maber. En crunchy, omuodore. Omuodore maber. Mana kaka ineno Nyakor Ramogi Ojwang', kineno ka nang'isi ni nyaka Jakababa nitiere kod rieko machielo mar tedo chips mare, king'iyo ok wakaw thuolo mang'eny ahinya mar mondo mi chips maka bende watedo mar mondo mi otuoye maber e mo kacha kendo obed ma wanyalo wacho ni maradore kata mamuodore e yo makare, kaluwore ni kise blanche to nitiere kaka koro chiek mare bende bedo mano mapiyo piyo. Ang'e ni kinde mathoth Jakababa in kaka jatedo. Kisetedo chiembi ponono intiere kod kaka ikete kata kaka ipedhe e mesa kapok itero ne ng'ato mar mondo mi ocham. Koro ka wasebedo gi tongwa ni, nitiere ng'ama nyalo bedo kende mok obedo gi jogi. Kuom ng'ama obedo gi jogi to wanyalo keto gi tenge tenge mondo ng'ato ka ng'ato oyud kama kaka ochiemo. To ka en kende to wanyalo kawo sausage. Wanyalo kawo sausage ni to waketo ka. To wakawo chips bende. To bi iketo aketa e bathe kanyo. To waketo aketa e bathe ka. To watere e mesa. Kamano koro mano breakfast ready. Mano breakfast ready. Chiemo ma kama ber kikowo gang'o? Nikech ang'e ni jomoko po nono ohero gimoro kaka chai, ohero kahawa, ohero kata juice moro. Nitie jok manyalo kawe gi juice. To nitiere jok manyalo kawe gi strong tea moluongo ni sitrungi cha. Ma mikete majan lum cha. Majan lum no de en kikete to ibet gi tong' no piny gi sausage. Ibiro yudo ka ichamo chiemo moro ma nigi ndhadhu ahinya. Mana kaka iseneno Nyakor Ramogi Ojwang', mano chiembwa mar okinyi ma bende watedo kawuono, watedo kanyo iluongo ni omelette ma bende ok okete gik mang'eny ahinya, plain omelette, chips kaachiel kod sausage ma bende ne watedo kawuono. Koro akia ni abile matin kaluwore ni chiemb lunch bende onego bed ni watedo. Chiemb lunch be wadwa tedo sani sani. Chiemb lunch kawuono inyiswa ni watedo ang'o? Watedo mbuta. Watedo mbuta mar stew in peanut sauce. Sausage awinjo kochiek maber. Kihero tomato sauce inyalo keto. Awinjo komit. Mano chiemo ma kata kiwacho ni mana kaka isewacho Yes. ni ng'ato nyalo kowe kata gi strungi Gi strungi. kata gi chacha kata gi Mathik. juice ma bende ohero. Iwacho ni thick, chachak ma thick. Inyalo kawe kata gi juice. Nyakora Mogajo, ageno ni isepuonjori tedo chiemo mar okinyi e yo makare. Kawuono ne watedo plain omelette, sausage kaachiel kod chips ma bende wasetedo kanyo e yo makare. Mana kaka ineno, en chiemo ma itedo mana mapiyo piyo, ok oketh sa, inyalo kawo thuolo mari mar mondo mi itede okinyi ma kawuono. We wated koro chiemo no mar migago. Chiemo mar migago kwatedo mana mapiyo piyo. Wachako gang'e, iwacho ni wantiere kanyo kod mbuta. Wan gi mbuta, to mbuta ni wasetuoye mo. En mbuta ma wasetuoye mo maber. Matiende ni obedo deep fried e mo. Obedo deep fried. Wadhi kowe gang'o? Ang'e ni mbuta ok inyal mana hadho kamano kende. Mbuta wan gi kuon, to kuon ma wan go kawuono en kuon ma joka nyanam ohero ga ahinya. En kuon marabuor. Kuon bel. En kuon bel. Kaachiel kod alot bende aneno kanyo wantiere godo mwadhi kowo godo. Alot be wan go e bathe kanyo ero mar mchicha. Mchicha ni ing'e ni sani chieng' rieny ok oyudre Mang'eny. mang'eny. Koro wan mana kode kanyo matin nikech wahero chamo chiemo gi alot e bathe. Kwadhi mana mapiyo piyo, wachako kod tedo ang'o? Akia ni waket nyaka pi kuon bende ochak ka dhi piyo piyo kata ochak murore mapiyo piyo ka wadhi mbele kod tedo rech koso watim nang'o? Wadwa chako tedo rech mondi. Sama rech dhi mbele to watedo kuon. Koro ka rech osechiek to kuon cha bende osebedo at least karibu. Kwatedo rech, kawuono rech mwatedo watedo gang'o gang'o kaluwore ni ponono ok odwa gik mang'eny. Kwanyalo mana loso gigo bende mana mapiyo piyo. Rechwa ok wadhi kete gik mang'eny. Wadhi tiyo mana gi kitungu ma kawaida. Kaka watiyo gi kitungu to watiyo gi nyanya. Nikech ok wadwar gik mang'eny mwakete iye. Kitungu mari mwatedo go rech kawuono ing'ado e yo machalo nade? En obedo mana cubes. Obe en cubes ma bet dongo matin. Koro en opogore gi mar breakfast mane wang'ado cha. Koro en to bet ing'ade madongo. Ang'o momiyo mar rech ing'ado madongo to moro cha to ne bet wang'ado matindo tindo? Ma king'ado matindo tindo to odhi lal e soup. Odhi lal e soup ahinya to wadwa ni mondo wanene, wabe wanene sama wachiemo cha to wanene. Yes. Kitungu itiyo kod adi? Kitungu adhi tiyo ga 1.5. Kitungu adhi tiyo ga 1.5. Mana kaka ineno nyakwara Muga Jwang' gi sani koro wadhi mbele kod cham tedo chiemo no mar migago, chiemo no mar okinyi e wasetieko tedo kanyo ka nyaka sani chiemo no mar migago Jakababa nyisa kae ni en rech mano mbuta ma bende okete kanyo peanut butter kata peanut sauce. Kata kamano dwa nyisowa e yo makare ma en kit tedo machielo kata mopogore kod mano ma ponono ithoro tedo godo mbuta. Kata kamano iwacho ga ni mbuta bende nitiere ga kod suya, kata kamano ponono kokete peanut sauce ma ikete kawuono to dhi bedo kod pogruok matin. To mana kaka iwacho ni kitungu bende koro ing'ado mana madongo dongo. Kitungu be wang'ado mana madongo dongo. Mano watiyo kanyo kod kitungu 1.5. 1.5, mana achiel maduong' gi nus. Ato mo ok waol mang'eny ahinya. Dhano ok ohero mo mang'eny. Mo waolo mana matin. Mwadwa loso go sauce. mwakete iye. Koro kaseng'ado kitungu kamano, sama mowano dhi mbele, to wang'ado nyanya. Nyanya kawuono watiyo gadi? Nyanya wadwa tiyo gi ariyo. Ariyo madongo. Nyanya watiyo gi ariyo madongo. Nyanya be ning'ade style mano ma chal gi mano ma mar kitungu. To koro ang'e ni mbuta po nono jomoko ok oyiesga godo ka gichamo. Mbuta ma kawuono ma iwacho ni wakete peanut sauce ni, entiere kod pogruok mane kata entiere kod ber mane mopogore kod mbuta mopogore ma ji thoro tedo? Mbuta ma ji thoro tedo gin agina mikete e soup gi chumvi, lakini mano be mitga kabisa. To mae nyaka wamed ne ndhadhu mathin kwakete peanut mondo mi obed gi ndhadhu mathin. Alafu peanut no be en gi tie gi teko moro kisechame tiwinjo ka in gi jing'o moro e dendi. Morwa mwaketo kacha cha be chalo noseche nikech aneno ka koro ogolo iro moro matin. Ogolo iro. Koro wakawo kitungu to waketo. Kitungu no onego bed ni chiek malokore nade? Nikech jomoko wacho ga ni kitungu e kinde mitedo kitungu ok onego bed ni chiek ahinya, onego bed abeda gino ma jomoko wacho ni onego bed ni oswet mana matin. Kitungu nyaka waket ma mobedo golden brown, mano eka omit e chiemo. Nikech koswet matin no to ok oketo ladha ahinya e chiemo. Mano pod oremo chiemo gi mit. Koro nyaka wakete golden brown. Eka koro obed maber. Mamit. To in koro kaka jakababa in jatedo, thothne kuonde kaka mage mitede ma wanyalo wacho ni nyaka sani intiere kod lony, itedo kuonde kaka mage? An e Nyumbani restaurant, hotel mar Nyumbani. Kopogore gi mano? Ema yudora. Asetedo Kisumu Ruby Cat. Kisumu Ruby Cat ema nasetede, asto achako ayudora kendo Nyumbani restaurant. To koro e kinde ma iwacho ni itedo ni, en gino ma bende nok idhi e tiegruok kata ipuonjri apuonja kowuok kuom jotedo weteni. Be nitiere jatedo achiel minyalo wacho ni nomako lweti oneno ni adiera adiera jakababa ni en tedo ni nitiere chunye. We koro amak lwete apuonje tedo kaluwore ni ma koro e gino monyalo tiyo godo e kelo yuto mare ma pile ka pile. Ng'ama kawo thuolo machal kamano tek. Koro in bende ka isedonjo e migawo mar tedo ni, koro ibe nyaka ibed gi ojanjani. Iwacho ni eri ondi nyaka iywa malo. Koro ibe nyaka ikwal moko kuom jomoko. Ok ibed abeda ni jomoko tedo to ibe ing'iyo ang'iya. Nyaka ikwal rieko mag jomoko. Koro an kwalona rieko mag jomoko go emomiyo koro anyalo tedo kenda an awuon. En aena kwalo rieko, ng'ama nya bedo kodi piny ni koro nyiso somo ni achiel ariyo adek nya bedo matek. Obiro dwaro ni mondo imiye gimoro matin en be. To kaluwore ni sa marwa chiegni mayowa wang'o, dine waketo pi kuon kono mar mondo mi seche ma rech dhi mbele, kuon bende ikore kono kata pi kuon ikore kono matin. Mana kaka ineno nyakwar Ramogi Ojwang', gi sani koro wadwa tedo gino ma iluongo kanyo ni mbuta ma bende okete kanyo peanut sauce. Kata kamano, jakababa nyisa ni en kitungu motiyo godo, ohero ka kitungu no bedo golden brown mar mondo mi okel ndhadhu madwarore e yo makare. In kitedo to mari kinde mang'eny itimo e yo machalo nade? Kata kamano mae kit tedo ma kawuono ipuonjowa kae kod jatedo mantiere godo kae jakababa. Mana kaka ineno kitungu bende kotedo ka, onyisa ni ber king'ado gi e uniform shape ka bende magi e wang'ado gi kanyo. Mano miluongo kanyo ni cubes, mak mana ni en cubes ma ok tindo ahinya, kaachiel kod nyanya ma bende ong'ad kanyo e cubes. Kawuono wadwa chiele mana gi kitungu gi nyanya kende, gik moko ariyo maonge spices moro amora. Onge spice wadhi tiyogo achiel kende miluongo ni fish masala. Mano kende mitiyo Mano godo. kende ema wadwa tiyogo. To fish masala mwatiyo godo kawuono ni wanyalo wacho ni ponono entiere kod ber mane e chiemo kwaketo? Fish masala be en gi ladha moro e iye. Nikech wadwa ndhadhu ei chiemo. Mondo sama wachamo chiemo to kik wabed gi to e iye. Koro obo medo ndhadhu moro malich ei chiemo kanyo. Iwinjo ko odum rech enyewe. Okelo ndhadhu mar kaka kawuono watedo mbutani, okelo taste no makare. Makare. To wanyalo kawo wanyalo kawo nini wani nyanjwani. Nyanya. Yes. Kitungu oselokre kaka idwaro maber. Yes. Kitungu oselokore. Nyanya bende kachiek onego bed ni ochiek. Nyanya be kachiek to be no oregore, iwacho ni oregore mayom. Oregore mayom modhi donjo ei rech kabisa. Idonjo ei rech kamili. Koro kae, sama odhi mbele no, nyaka wakete chumbi moro matin. Chumbi mana moromo. Chumbi be ok ber ka morore e chiemo ahinya. Morore e chiemo. Kuon marwa bende aneno ka dhi mbele kanyo maber. Obe odhi mbele. Nitie ka in dala kucho chonde to iporo ga mogo e wi. Adonge ber iporo mogo bende kanyo. Iporo mogo e wiye mondo otem ka gima odhi haraka haraka. Mana kaka ineno nyakwara Ramogi Ajwang', Jakababa onyisa ni kuon mwatedo kawuono en kuon ma brown. Mano ma bende ong'ere kaka kuon bel kanyo. Mana kaka ineno osekawo mogo matin oporo ewi mogo. Matiende ni koro oseketo pi kuon e kendo kata oseketo e mach e yo makare mar mondo mi oyieny mapiyo. Yes. Nyanya magwa bende aneno ka tore kanyo mana mapiyo piyo. Nyanya tore maber. Ang'o monego bed ni waketo kanyo koro? Ma podi ka nyanya osechiek maber to ang' ne waolne pi matin. Koro kwaseolo ne pi matin, kok waketo peanut sauce wacha. To fish masala miwacho cha to onego bed ni ikete e okang' mane? Nikech ang'eyo ni jomoko katedo to spices mang'eny ma gitiyo godo jomoko kete e kitungu, jomoko kete e nyanya. In mari itimo e yo machalo nade? Koro fish masala wani obe ka ang' aseolo ne pi no mwaluongo ni sauce pi to waketo e fish masala. Waseolo aola pi. Bang' kwaseolo pi, waketo fish masala and then waketo peanut sauce. Bang' fish masala. Pi kuon mar kinde ma kata kitu anyalo konyi rudo nyanya no mar mondo mi ochieg mapiyo. Seche ma koro aneno ka kuondwa bende, pi kuon bende oseikore makare. Nyakwara Ramogi Ajwang', inyalo wacho ni mae ber mar bedo kod gige tedo. Ariyo kaluwore ni achiel chiek gi koni to machielo chiek gi side moro cha. Chiek gi koni. Mana kaka ineno kawuono wapuonjore tedo mbuta ma bende watedo e kido mopogore. Mak mana ni ma kawuono ni Jakababa nyisa kae ni odhi kete peanut sauce. Matiende ni kata an antiere kod gombo mar ng'eyo ni kosekete peanut sauce to koro bedo machalo nade, to en ndhadhu mane machielo ma bende odhi kelo ne chiemo ma wantiere godo kawuono. Jakababa, higni 5 kata kowuok kuom kawuono, inenori kanye in kaka jatedo? Asego okang' e tedoni. Kendo tedoni osemiyo aloso 1 2 3. Kiwacho ni 1 2 3 gin 1 2 3 mage? Osemiyo anyiewo gika moko. To koro inenori kanye in future kaluwore ni nyaka sani iwacho ni nitiere kuma itiye to nono intiere kod lek mane in kaka jatedo, nikech ang'e ni jatedo ka jatedo kinde mang'eny to nono inyalo bedo koda lek mar timo gimopogore kata mar yawo kari moro, koso mano pok obironi? Ka Nyasaye omiyowa ngima, Ang'eyo ni an be chieng' moro nabed gi kara moro to andike jotedo moko bende. To e sekta ni mar tedo, in kaka jatedo ma osebedo ka tedo kuom thuolo mar higni 5 koro, gin challenges mage kata chiedh nade mage ma uthore kale mang'eny? Challenges manitie kuom tedo en ni nyaka seche moko iwang'e, seche moko mach nyaka wang'i matin, seche moko be pala nyaka ng'adie matin, seche moko be inyalo yudo ka itedo ateda maber adier, lakini wendo mitero ne chiemo wacho ni chiemo ok ber. Nikech seche moko kalori matin owang', seche moko be wiyi owil kata gi chumbi moro, koro oduoko ni chiemo ni chiemo ok mit. To koro e kinde ma gima kamano timore, in kaka jatedo ikawe e yo machalo nade? Ere kaka irekebisha mano? Kaluwore ni iwacho ga kacha ni the customer is always right. Kaka customer is always right, koro onyisi mistake manitie kuom chiembi no, tiloso. Iloso koro next time, chieng' moro achiel, koro ok ichak inuo gimitimono. To koro kinde ma koro ponono odagi kata chiembi no, idhi loso ne machielo e jikon, kose mane mango Vumilia tuo cham? Koseduoko ni rach to nyaka ang' ne chuni, mondo ang' ne chak ilosne machielo, ka koyie. Kuon aneno ka idhi godo maber ka nyanya ni be onego bed ni ing'iyo ane kaluwore ni in ema ing'eyo gima onego bed ni wamedo kowuok kae koro. Nyanya noloke aloka, chiegni. Podi matin. Chiegni. Koro kuonwa ni be, kuonwa osebedo ready. Wadwa mana toke. Itoke kanye? Ang' watoke Mana kaka ineno kuondwa ma brown kata kuon na bel ma bende ne watedo kawuono oseikore makare. Rech bende podi wadhi godo mbele kaluwore ni ber kitedo to itedo mapiyo piyo kaka jatedo mar mondo mi konono sa kik mayi wang'i kata mar mondo mi jogo manitedo ne kik winj ka kech kayogi ahinya. Kata kamano kawuono podi watedo mbuta mano ma okete peanut sauce kaachiel kod kuon bel mana kaka ineno ka Jakababa bende ong'eyo ng'ino kuon kanyo makare. Kaluwore ni kuon kisetedo to onego bed ni ng'ine maber. Yes, kuon kisetedo bed ni ng'ine maber. Koro ng'e ni kaka wan e nyumbani restaurant, koro giwa gin kinyadala. Koro ng'e ni kisetedo ga kuon, tineno ka ikete e san kama. Ikete e san kamae. Maonge gimoro ni titere mesa. Koro mesa kanyo ero, anyalo mana kete machiegni ka. Sa koro wadwa ni mondo waol pi. Matiende ni nyanya wa ni koro ni sawa. En sawa. Pi kwaolo to waolo maromo nade koro? Pi kwaolo to waole kiasi moromo. Ok ong'eny to be ok othin. En aena moloso moromo loso kado maber. Moromo loso kado maber. Iko sawa? Iko sawa. Koro kiseolo pi kamano? Ko wadwa rite mondo owal. Owal. Sama warite mondo owal nonde to sama warite mondo owal to wadhi kawo nini mae fish masala. En ikete aketa matin, ok kete mang'eny. Kiwacho ni kete matin, ang'e ni joma nenowa nyalo penjore ni ber kiketo kiwango maromo nade? Luwore ni idwa tedo rech adi, kata luwore ni idwa tedo rech adi. Kisekete tirude. Kisekete tirude. Matiende ni miketo no Mano oromo aroma. Mano oromo. Alot pendi iwacho ni wantiere godo ma wadwa tedo kawuono. Sama ang' ne dhi mbele, watedo alot. Koro peanut be nyaka wakete go together mondo mi Mondo mi orure iye maber. Peanut kiketo tiketo maromo nade? To peanut ma kamano iyude nade? Peanut ma kama en en supermarket eminya yude. Inya yudo kolos e supermarket. Matiende ni ng'ato ok nyal kata loso mare moro ot mar mondo mi oti godo, ober mana kinyiewe. Inyalo tiyo gi njugu, njugu inyalo nyiewo kata e chiro kata kipidho to irege. Irege maber, irege pong' kata ing'iyo yo miregego kasto ikete ikete chiemo. To koro peanut wano kawuono waketo maromo nade? Peanut wani ok wadhi kete mang'eny, en wakete aketa matin, obe wakete aketa matin moromo kamano. Kamano romo aroma. Yes. Mano romo. Koro wada wawewa mowal mondi. Mana kaka ineno nyakwar Ramogi Ajwang', akia ni onego obed ni obedo machalo nade, ng'i ane. Ma ber. Mae kaka onego obed. Peanut no medo ang'o e soup kata e kado mwantiere godo kawuono? Soup poto. Gi ndhadhu mawacho nomedo cha chiemo no. To so opoto soup. Asto omiyo ibedo motegno. Motegno e yo machalo nade? Yani strong, ok in weak. Ok in weak. Yani ok iyom yom. Kise bang' chamo chiemo no. Ato koro e kinde ma iwacho ni subwa no onego bed ni wamiye time mar mondo mi obed kata opopni matin mondo. Osechako popni. Osechako popni. Alot bende ne wantiere godo kanyo. Alot ma bende iwacho kanyo ni en mchicha. En mchicha. Kosechako popni kamano to waketo aketa rechwa koro. Waketo aketa rechwa mondo odhi mbele. Mano mbuta ma bende oluok maber kanyo bobedo deep fried. Deep fried. Koro wakete. Awinjo ka suya bende nitiere godo mamit. Yes. Harufu mar peanut cha be inyalo winjo. Winje. Ka nitiere. Ato koro alodwa ma watedo kawuono iwacho ni en mchicha. Oseboke kose? Wanyalo luonge ni ose? Aseboke. En koro aseboke, koro en wadwa mana chiele. Kwachielo alot kawuono, wachielo gang'o? Nitie jomoko mohero ni ochiele mana gi kitungu kende. To nitie jomoko modwaro mondo nyanya be okadhe e iye. Koro an nyanya dhi kadho e iye matin. Koro en nyanya gi kitungu. Yes. Kitungu watiyo gi mane? Iting'o kitungu ma white, iting'o kitungu ma red. Wadhi tiyo gi red. Red ema wadhi tiyogo. To nikech wan gi alot matin, wadhi tiyo gi nus. Wadhi tiyo gi nus kitungu, kendo watiyo gi nus nyanya. Kaluwore na alodwa ok ng'eny. To alot mar mchicha ni, kaka nene kanyo pod anene ka en green maber. E kinde ma ilose, ilose e yo machalo nade? Mar mondo mi pod obed kod colour neno. Nikech nitiere jomoko ma ponono kata kosetedo alot, tineno ka alot lokore marabuor. Alot lokore marabuor. Anya tiyo gi bicarbonate. Mondo mi colour ne cha obed abeda ma green no. Kik oketh colour no. Ema bicarbonate no e kinde ma koro ichwake kisegolo alot mari e chiro kacha, idonde maber, iluoke maber, e kinde mikete mach, koro ikete e yo machalo nade? En ikete aketa matin. Bicarbonate iketo matin nikech kokalo, kokalo to odhi keto alot no rudore malokre, marure gi pi. Odhi rudore marach kikete mang'eny. Koro en ikete aketa matin mondo mi o retain the color. Mondo mi o retain the color. Kasto e kinde ma koro obokore kacha, onego bed ni obokore kata kuom thuolo maromo nade mar mondo mi colour ne cha bende pod o retain maber? Imiye muda. Sama isekete e mach. Sama isekete e mach en gimoro 15 minutes. Sama isekete e mach en gimoro 15 minutes tigole. Luwore gi luwore mana gi rom mar alot be. Nikech 15 minutes ok inyal gole go ka en alot mang'eny. Rech bende aneno ka chiek ka maber. Rejwa ni onego bed ni chiek kuom thuolo maromo nade jakababa? Rejwa no en gimoro 20 minutes. Eka obed ni osechiek mochwiny. Osechiek mochwiny. 20 minutes bed ni osechiek mochwiny maber. Iseketo panwa kanyo modwa tede alot. Modwa tede alot. Mo be ok watigo mang'eny nikech mo be del ok dwar gik mang'eny mang'eny. En odwaro mana gimoro matin. Mo be ok ber ahinya gi sani. Nengo mar mo be oidho. Nengo ne be rach sani. Kijiko kubwa. Kijiko kubwa nimekuja na moja. Idwa timo idwa keto ang'o? Idwa matiyogo e Ikuongo iketo kitungu? Yes. Kitungu marwa kanyo onego bed ni chiek mabedo machalo nade? Kaluwore ni alot bende Obe nyaka obed abeda golden brown. Kosebedo golden brown, iketo nyanya. Kosebedo golden brown, iketo nyanya. Wadwa ni mondo wang'ade en be. Pok ong'ade. Ang'o momiyo seche michwake tichwake kapok ong'ade? Wachwake kapok ong'ade ni mondo mi kik ong'injre ahinya. Nikech kwang'ade to odhi kobedo mayom to moko nyalo dong' e pi. Wayud size ne. Mana kaka ineno nyakwar Ramogi Ojwang' gi sani anyisi ni watedo chiemo mar migago ma bende kawuono watedo alot mano ma en mchicha, watede kanyo koda mbuta ma bende okete kanyo peanut sauce kaachiel kod kuon bel ma bende ne wasetedo kawuono. Ka bende mbuta mokete peanut sauce no, mano e pogruok mar kit tedo mwatedo kawuono. Kaluwore ni Jakababa bende onyisa kae ni mbuta ma kamano kokete peanut sauce to miyo dendi bedo kod teko. Matiende ni entiere kod ndhadhu maber ma oketo kacha to bende omiyo ibedo kod teko e yo makare. Gi sani bende koro alot marwa ma bende en mchicha osenyiso e yo makare kaka ichwako mchicha mari mar mondo mi e kinde misechwake to pod obedo abeda kod kala ne ma green kachacha maber ma ok oloko kata kala. Kaeto eka koro ichiele mak mana ni kawuono Jakababa nyisa ni ponono ok ihero alot mari nobed gi kitungu bende en sawa. Kawuono en okawo okang' mar keto nyanya, kitungu nyanya e alot ma bende otedo. Iwacho ni alod ni ing'ado? Alod ang'ado. Rejwano be nyaka Nyaka loke nikech onyalo moko. Onyalo moko koro nyaka loke. Suya mar peanut sauce cha bende awinjo kanyo makare kasto soup no be aneno ka opoto maber. Matiende ni peanut miketo kacha cha emomiyo opoto. Yes. Sama koro ing'ado ing'ado ang'ada mana madongo dongo. Ng'ado ang'ada mana madongo dongo ok matindo ahinya. Ing'ado ang'ada mana madongo dongo. To alot mar mchicha ni entiere kod ber mane e del? Alot mar mchicha to be en mana gi ber ma alode moko be nigo. Kaka keto rageng' ma ka gimoro otimo dendi to ichango haraka haraka, ichango piyo piyo. Alafu omiyi be wang'i be neno maber. Ing'eni kichamo alot wang'i nyaka bed maneno mabor. Matiende ni jomoko ohero alot to nitiere gino ma dendgi nyalo bedo ni miss kata koso. Yes. Chumbi to bende iseketo kanyo to Eh, chumbi. Chumbi be aseketo e iye ka. Iseketo nyanya. Yes. Alodwa ni koro onego bed ni chiek kuom thuolo maromo nade kaluwore ni mayo en alot ma bende osechiek ok en gina mwatedo kapod en numu. Ma dakika 15 osechiek. Nikech osechwake. En dakika 15 kende to osechiek. To kaluwore ni thuolo mare oserumo. Yes. Ang' igole agola kapok ochopo dakika 15. Okay. Kaluwore ni suya bende awinjo kanyo kosesasa godo. Akia ni kinde ma koro in isetedo. Dise mondo koro watoki. Mana kaka ineno nyaka Ramogi Ajwang', king'iyo ka to mbuta ma bende watedo kawuono wanyalo wacho ni en mano ma sup mare otwere kaka luwore ni e wakete gino ma bende iluongo kanyo ni peanut sauce kaachiel kod alot marwa gi kuon bel ma bende ne wasetedo kanyo e yo makare. Chiemo ma bende anyalo wacho ni nitiere kod ndhadhu mamit kata kapok abile to kit kaka olombi kende nyalo nyisi kit ndhadhu ma bende entiere godo. Ang'e ni in kaka jatedo kinde mang'eny ing'eyo kaka ichano chiembi e san. Yes. Koro wachan ni wakete gine mar rech. E san machalo rech. San machalo rech. Design mar rech. Yes. Ing'e kaka ipange maber. Yes. Kamano koro en sawa. Kama koro en sawa. Koro wahero ga tiyo gi ndim. Koro Nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka ineno king'iyo rejni to okuongo miyi kata appetite mar chiemo kata kapok ichako kata bile kaluwore ni en rech ma bende okete kanyo mano peanut cream kaachiel kod kuon bel galot ma bende ne watedo kawuono. Ang'e ni sa kik mayo wang'a kapok abile mathis. Achak galot. Yes. Awinjo komit maratari. Poni ng'ato dwa yudi. Yes. Mar mondo mi itedne kit mbuta mamit kama. Inya yudi kanye? An ane Nyumbani Restaurant, Kilimani. Off Oledume Road. Mano kanye mayudora hotel mar Nyumbani Restaurant. Kanye mwalose. Anyalose, inyalo lose boil, inyalo lose dry fry, kata bule ba bule maber. Yes. To ponono in iwuon kaka jakababa ng'ato kada luongi kumoro mar mondo mi itedne kopogore kod Nyumbani Restaurant inyalo yudi nade? Namba na en 07 05 60 50 14. Inyalo mana nuo namba no piyo piyo. 05 07 05 0705 60 50 14. Mana kaka isewinjo nyakwar Ramogi Ajwang' kapo nono ni dwaro ni jakababa otedni kit chiemo mamit ma bende otedonwa kawuono e wachako kanyo kod chiemo mar breakfast kaachiel kod chiemb migago. Otedonwa kae mbuta kaachiel kod kuon bel gi alot. Inyalo yude kuonde ma bende osenyisi kanyo. Gi kanyo mwachopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo okinyi ma kawuono. Nyaka kendo warom e chenro machielo. Riti masani nyinga Joyce Oduor. Wadhi mbele kod chamo mbuta mamit ma bende otednwa kae kod jakababa. Nyar Kochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanya ka nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima an apando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro Dhruv ka, to in ok ibi yude. Thabki, aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondre wuonda kae to koro sani in idwa riembowa. Oromo Shraga. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mane Ramogi TV. Kik bai. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Fresh episodes now available on Viusasa. Let me tell you. We. In Asali Chungu, Ni yule. Mnamwona? Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Malaria en tuo mamako kidieny moro amora mar dhano. Mine mapek kod nyithindo mantie bwo higni 5 ni kod atamalo maduong' mar yudo tuo mar malaria. Kuo yath en yo mopuodhi e nego suna kod duoko piny yudo tuo mar malaria ka ikuo yath e konde mag ot kod kuonde nindo. Ei Migori County, chenro ni biro timore e kind tarik 6 dwe mar 3 nyaka tarik 1 dwe mar 4 e kuonde chung' od bura ma Uriri, Suna East, Suna West, Awendo kod Nyatike. Wakwayo jowinjo magwa mondo mi jokuo yath tich mayot e kinde ma gibiro dhi mbele gi tijgi mar kuo yath. Bang' kuo yath e odi, ne ni nindo e bwo net mothiedhi kendo kik iluok kor ot nyaka bang' dweche 9. Ote ni okelni kod migawo mar weche thieth ka joyudo sir kowuok kuom jo Amerika kokalo PMI USAID. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Oyawre nyaka Ramogi Jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono. Okinyi ma jaber, wakoni kata kumoro amora ma intiere ni wadhialo joma mine odiochieng' ma kawuono. Wakoni kata ni hawi maber ahinya odiochieng' ma kawuono ka joma mine kamoro amora ma untiere wadhialou kendo mano en International Women's Day. Koro akoni kata ni Happy International Women's Day. Joma mine kamoro amora ma untiere wadhialou. Nyabedo ni un mine matindo, mine madongo, mine wa, dewa, weyni wa, nyiminewa wacho ni gimoro amora ma untiere ubed go odiochieng' moro makare mondisore kabisa. Wantiere kar kae chenro mar Mbaka Oromo chako sani wana mana koni ni mage matimore odiochieng' ma kawuono. Mano e achiel kuom mago ma idhialo odiochieng' ma kawuono. Ma odiochieng'no mar jogo ma mine. Odiochieng' ma kawuono bende mano kokalo e mbalarianyno mano mar Nairobi, mano University of Nairobi dhi bedo kata kod romo. Magiwacho kanyo ni dhi bedo kata ka girango kaka inyalo jiw joma mine wechego mag yuto makare. Nyasi mar dhialo mine ibago odiochieng' ma kawuono kuonde ma opogore opogore. Mano ka gintiere kacha kod riwruoge bende masiro jogo ma mine. Koro odiochieng' ma kawuono waluwo ni mano bende kaachiel koda ka nyasi mamoko madhi bedo katimore e piny Kenya kod pinje maoko mondo mi wabed kod ng'eyo ni joma mine odhial nade odiochieng' ma kawuono. Kwa wuok kanyo wadani warangane kamachielo ni ang'o ma timore e pewe mamoko. Ma en pap mar siasa odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' riwruog siasa no mar Azimio la Umoja mago koting'o jood bura mag Azimio dhi bago romo. Romo margi kawuono gidhi bedo kacha ka gitwak kod jofwambo mano koromo kanyo saa 6:30 mar odiochieng'. Twak margi dhi bedo kacha ka girango chenro mopogore opogore ka gintiere Chungwa House buore Nairobi odiochieng' ma kawuono. Gidhi kono wang'o kotenore kod rombgi ma gidhi bedo kanyo ka gibago odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka chano margi mane giwacho kata ni ng'anyo mar tipo mane gichano bedogo e pacho kae gichomo kode kanye mage moko mwageno winjo odiochieng' ma kawuono ni gidhi bedo kata ka gilose kaachiel koda ka weche mamoko ma ponono de giher mako mamako chal mar piny Kenya. Wadhi bedo kanyo ka waluwo machiegni ahinya odiochieng' ni ma kawuono. Kamachielo kanyo nyaka Ramogi Ajwang' kineno ma en jatend migawo ma ochung' ne wechego mag kunyo mwandu bende mawuok e bwo lowo kaachiel koda ka mwandu bende mayudore e bwo pi. Mano minya wacho kacha ni wechegi mag blue economy. Ere kaka itimogi e yo moro makare mondo orang ni adieri kata ka en chenro mag bero, chenro mag kunyo mwandu kawuok e bwo lowo, ere kaka iyudogi e yo moro makare. En twak ma osechako buore Nairobi kar kae, gintiere e Wax building mantiere kacha orofa mar 3 mantiere e buore Nairobi. Twak osechako okinyi ma kawuono saa 3 mana kaka nosingnwa. Jafwambo marwa Edwin Okoth nitiere kar kacha, ang' wayude mondo mi wane mathoth ni ang'o matimore kar kanyo to romo ma gintiere godo odiochieng' ma kawuono en mane. Iwacho ni kawuono ne gichiwo address mar rango ni ere kaka inyalo rit iwacho ni alwora go mag nam ma bende nyalo kelo yuto kaluwore kod bedo margi kacha. Koro yuto mag nam kaachiel koda ka kunyo mwandu mayudore e bwo lowo bende wadhi bedo kacha ka wakelo weche manyien mag migago. Jofwambo magwa luwogi, wasekone Edwin Okoth ni kacha kendo wakelonegi e yo moro makare. Salim Mvurya kaachiel koda ka jodito mamoko nitiere kanyo e sekta no mano mar kunyo mwandu mayudore e bwo lowo kod mwandu go mag pi mag nam ka gintiere kar kacha. Koro Ramogi Ajwang' akeli buore Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. Nitiere romo ma bende dhi bedo kacha kaachiel koda ka twak kod mano gavana e kaunti ma Nairobi. Gavana ma Nairobi dhi bedo ka yawo ICU, mano kar thieth mokwongo. ICU miwacho ni first ICU facility madhi bedo kacha e county hospital. Mano dhi bedo buor Nairobi kar ka. Kinene mama Lucy Kibaki Hospital mantiere buor Nairobi kar kae. Osiptal ma kamano dhi bedo kata koyawo kar thieth no kata od thieth ma jogo mangima gintiere kama tek nyalo bedo kacha ka ikonyogie odiochieng' moro amora. Mago bero thieth Mama Lucy kaachiel koda e kaunti ma Nairobi. Ma en okang' maduong' ahinya ma bende ochiw kar kacha mano mar neno ni adieri chenro mag thieth ober e kaunti ma Nairobi. Gavana Sakaja dhi chopo kanyo kar saa 4:30, jofwambo wantiere e yo kendo ka gichopo kacha ang' wakelo ni mano bende weche manyien mag migago ka gikacha ng'ichwelo kod mano bende mar oimore kawuono chieng' tich adek wantiere kar kae. Kamachielo bende nyaka Ramogi Ajwang' ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag ohala kaachiel koda ka oweni moko bende matimore e pacho ka odiochieng' ma kawuono odhi chopo e nyim komiti mochung' ne weche mag keto mwandu kaachiel koda ka timo ohala pacho kae. Mago wechego motenore kod ohala matimore bende mano komiti mantiere e od bura. Odhiro bedo kacha ka giromo kodgi odiochieng' ma kawuono. Romo ma kamano madhi bedo kanyo ka ibago achiel kuom magawa mantiere e kaunti ma Kiambu, mano Windsor Hotel. Magdhi bedo kacha bende ka ginono matut ni gik magi mosebedo katimore. Achiel kuom gigo bende ma komiti ni owacho kanyo e ote mane gioro ne ute fwambo, gigo magdhi bedo ka gilose. Chal mar ohala mano e duka mar Adhai mano yaw mano mantiere apayano ma Thika Road, ma bende Thika Super Highway mano machiegni kod mbalariany no ma Kenyatta University, mano kar ohala mar Adhai no miluongo kanyo ni China Square. Penjo matenore kod kar ohala ma kamano bende idhi penje Moses Kuria. Karango kumachielo bende idhi rango odiochieng' ma kawuono ni chenro mag loso budget sani osechopo kar kanye. Ka iwacho ni budget policy statement kata gino manyiso ni budget midhi los e hik omenda manyien odhi bedo gang'o, ang'o gini madhi bedo kar kacha, penjo ma kamagi dhi bed ka ikolo igi e yo moro malach ahinya. Koro odiochieng' ma kawuono ka odhi chopo kacha e nyim komiti mochung' ne wechego mag ohala kaachiel koda ka kembe koda riwruoge mamoko, odhi bedo kacha ka otwak kod jofwambo thuolo machuok ka okalo kanyo. Ka watieko kar ka, madhi bedo chenrogo mago mag ohala ka gintiere kanyo ka wakelo ni chenro mar mbako romo ma ang' wayudo ang' wayudo kindegi duto. Nyinga Cleophas Luoch, mane makelo e giko mar weche manyien bende matimore e counties ka gi kacha, watemo luwogi e yo moro makare ka ang' wayudo gi bende matimore e counties ma kaluo, ang' wabi kodi achiel kachiel. Ka bende report machopo e romo mar Salim Mvurya ma bende koro osechopo kar kacha, oromo kacha kod ambassador kata jambetre mawuok e pinyno mar Netherlands kata mano mar Dutch, owacho ni odiochieng' ma kawuono gitwak e wechego mag lero chenro mopogore opogore mago mag chal mag yuto mano kokalo e wechego mag nembe mopogore opogore. Yuto kawuok e nembe mano nitiere kar kanyo, kaachiel koda kamano magirango en mar neno ni ere kaka inyalo ber chenro mag ohala bende mano e ka dho wath no mano mar Lake Turkana ma bende iwacho kanyo ni nitiere kod bero chenro mopogore opogore mag bero ohala ma bende nyalo bedo katimore kacha ohala go mag nembe. Ka iwacho kanyo ni bende kopogore gi golo teko mar sitima kawuok e chieng' marieny e gwenge ma kamago nyalo konyo oganda ahinya. Kendo achiel kuom mago bende mag rango ni cold chain, mano achiel kuom mantiere kanyo, cold chain storage, mano bende achiel kuom gigo mirango ni ere kaka inyalo rit alworano kaachiel koda ka rito mwandu mawuok e namno ma Lake Turkana. Edwin Okoth ni kanyo kendo omiyowa ler e yo moro makare ma bende koro nitiere kar kae kiwacho kacha ni BMU kata Beach Management Units giromo adi e pacho kae maromo kanyo 445 giduto inyalo lokgi mondo gibed riwruoge mag saga. Bende kirango kacha ni cooperatives machalo kamagi nyalo romo 60. Mago bende dhi neno ni olok chal mag wechego mag yudo mwandu mawuok e nam to ahinya mago mag lupo kaachiel koda chenro mamoko. Nyinga Cleophas Luoch, mbaka orome koka nachako, atieko mana chal mar fwambo. Koro kik idhi mabor, kawuono wadhialo joma mine. Ka wachake, ikono mana mama midhialo, miyo midhialo, obed nyaminu, mamani, dani, wayu, orno mana ote. SMS oyawe nari 3 6 0 0. Aduogo kod twak e mbaka oromo. Kik idhi mabor. E odiechieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mae e E chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanya kach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Gitera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Nyasacha, ka in ok ikelo baba buta, ok achak alos kodi kendo. E, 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 erokamano waya. Iwacho ni iluongi ni ng'a? Tina. Tina, mano Bani. Nyinga en Thapki. An e min Bani. Donge donge wan wanyalo bedo osiepe? Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio utume Airtel to Airtel for free. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo sa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete e mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro keti e kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Seche ma wan piny, ema ngima miyowa tem mondo ng'e chir gi yie ma wan-go mar kelo lokruok e ngimawa. Kik iket rapim ne tembe mabironi. Tem mondo ilo tembe te mabironi. Dial star 811 star 346 hash to get seche ma wan piny. Oyawre nyakoro moke jwang' waseduogo wantiere kar kae mbaka koro da gore ka wacho ni mbaka ni koro wan ga wan go ka wada mana rango ni okinyi ma kawuono wantiere kanye okenge mage mosego iwacho ni nyaka sani okenge mage moketi e yo moro makare mar neno ni adieri joma mine oyudo ratiro maggi gigo ma de giher ni mondo gitim nyaka sani gin gigo machalo nade okinyi ma kawuono kane orango gazet okinyi ne nitiere gigo mathoth mondiki kendo mago bende iwacho ni kidhialo joma mine kendo kigonegi erokamano ahinya kuom tich makare ma gisebedo kacha ka gitimo nitie joma mine mosebedo gi lony kendo giserieny e sectors mopogore opogore okinyi ma kawuono nyakoro moge jwang' wadhialo mine kamoro amora ma untiere wadhialou Nitiere jogo mamine ma osemako bedewa kumoro amora ma gintiere, to ahinya jogo bende machiegni kodu. En thuoloni mwamiyi bende in kaka nyakwar Ramogi Ajwang' mondo mi iyaw ayawa chunyi, iyaw simbi, iornwa ote machuok SMS line 2 3 6 0 0. Jogo duto machiegni kodwa e ngima waduto wakawo thuolo bende mana mar gonegi erokamano. Ang'e ni welo man gi e studio bende ang' yud thuolo mar rango kendo ka gigoyo tarubin gida rango bende ni okenge mage moseketi mar neno ni joma mine orieny e sectors mopogore opogore, moko bende ma ok orieny, ang'o momiyo ok girieny, inyalo losgi e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono ang' wayudo thuolo bende mar somo ote mari ka in gi simu bende ang' igonwa e line wa, ang' wakete TV kanyo kaachiel koda ka SMS men 2 3 6 0 0. Wantiere live e Facebook mondo mar Ramogi TV. Okinyi ma kawuono wantiere gi welo ariyo. Welo ariyo gin nyidendi ma nyionagi, ma wigi ler, ma bende osekonyo e sectors mopogore opogore. Okinyi ma kawuono e studio ma Nairobi antiere kae kod Lilian Ngala. Lilian Ngala en jalony e wechego mag jotije kaachiel koda ka bende riwruok bende ma okedo ne mager ahinya mondo mi orit ratiro mag jogo ma mine kaachiel koda ka mon liete e gwenge mopogore opogore. Sani ang' okonwa ni en mana e kaunti ma Homa Bay. Arwakni machiegni twak okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya. Kawuono bende wadhi bedo gi mor mar bedo e twak achiel kachiel koda ka wendo mantiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu, mano Helen Apiyo. Helen Apiyo kakedo bende ne ratiro mag joma mine kaachiel koda ka nyithindo e kaunti ma Kisumu. To ahinya bende ka entiere e apis mar Woman Rep kata jaod bura ma kaunti. Ang' okonwa okinyi ma kawuono nochiew nade e kaunti ma Kisumu kapok wachako twak. Helen, arwaki ni machiegni ka in e studio moro ma Kisumu. Amor bedo ka kawuono. Kawuono en chieng' mine, kendo amor gi TV Ramogi kuom luongo joma mine mondo watwagi. Erokamano. Erokamano ahinya Helen kuom yudo thuolo. Achak mana kodi kanyo e studio ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono kidhialo joma mine. Iwacho kanyo ni en International Women's Day. Odiochieng' ma kamae en gi iwacho ni ikawe gi pek maromo nade okinyi ma kawuono. Oyawre uru nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie. Gi nyinga Helen Tuli Apiyo. Atiyo e tij ofisa woman representative ma ja orito jo Kisumu County. Tachung' ne weche joma mine gi nyithindo e ofisno. Koro kawuono adwa ni watwagi. Kawuono en chieng' joma mine. Wamor kabisa nikech nitie okang' mang'eny ma wasekawo ka joma mine. Kata wayudo ni seche moko nitie pek matin, but anyalo wacho ni osebedo maber gi joma mine. Kawuono en chieng' joma mine, to waloso kawuono on digital innovation and technology for gender equality. Wasechopo kure? Sani iyudo ni nitie gik miluongo ni women empowerment, economic empowerment. Gi simu inyalo yudo ni inyalo yudo yon mayot. Joma mine wa encourage joma mine mondo odhi e TVET. TVET gin courses moko mag lwedo. Masonry, tailoring, gi mang'eny mantie. Then wayudo ni wa support joma mine gi joma nyiri mondo odongre, kik gibed kuonde ma gisiko gibete ka giwacho ni mine ok nyal, chuo ema nyalo. Kokamano to wayudo ni digital technology be osekelo chandruok ne joma mine. Iyudo ka gimoro nitie ni cyberbullying. Koro digital technology osekelo mabeyo, to bende nitie maricho be mosebirogo. Koro ang' nwago mbaka mondo wane ni to wasechopo kure ka joma mine, to wadwa ni wachop kure. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano Helen Apiyo kowuok e kaunti ma Kisumu. Keto ratiro bende mag joma mine kaachiel koda ka nyithindo. Odiochieng' ma kawuono wada goyo mbaka kotenore kod jogo ma mine. Okenge mosekete wacho kata bende weche mathoth madhi loso twak mar odiochieng' ma kawuono. Ka wakawo pach bende kaunti kamoro amora ma intiere kar kacha. Lilian Ngala machiegni kendo ka irango chenro ni odiochieng' ma kawuono kidhialo joma mine. Ini idhialo joma mine nang'o? Odiochieng' ma kawuono iwacho ni koro idhial gi nade kata e yo machalo nade? To odiochieng' ma kawuono en gi pek mane kuomi kaka Lilian Ngala? Mokwongo Cleophas, erokamano ahinya kuom odiochieng' ma kawuono ni gwelwa mondo obed e studio kae wagoye mbaka gi mine. Mar ariyo en kono joma mine ni congratulations. Kawuono odiochiengwa mar bedo celebrated ne gik mosebedo kwatimo mabeyo. Obed kamoro amora e level moro amora ma wantiere, obed e ohandi moro matin mitimono kamoro amora, tiende ni kawuono odiochiengwa joma mine, wawuoguru oko mondo wabed gi mor gi jiwo ni en odiochiengwa. Erokamano. E kindegi ma koro nitiere wechego mag lony manyasani kata wechegi mag digital, wechegi mag technology, to koro mae moket kaka thor wach ahinya ka irango theme ma higani kotenore kod twak ma wantiere godo mar dhialo joma mine mine kaachiel koda ka teknolojia masani. Nitie jogo mapok oyude, nitie jogo matiyo kode, okenge moseketi bende iparo ni thor wach odiochieng' ma kawuono ka ilose e weche mag mbui, tiyo kod lony manyasani, teknoloji kaachiel koda magi bende mag kelo nyisruok manyien kata lony manyien. Iwacho kanyo ni weche mag innovation bende joma mine oserieny kuonde mopogore opogore ahinya, bende kata sector ma intiere mar ang'o ni jotije bende ochopo kacha e yo makare. Puoch gi pak ne jogo duto mosechopo kar kacha. To nyaka sani ang'o minyalo wacho kotenore kod wechegi mag mbui kaachiel koda ka ngima mag jok mamine? Cleophas, mano penjo maber kabisa. King'iyo kama wantiere kaka country mar Kenya, pod wan chien matin. To wan chien nikech gik mang'eny. Ok ni nafas onge, nafas nitiere, but pok wabedo gi structures manyalo support joma mine mondo ochopi okang' madwarore e weche manyasani kata miluongo ni technology and innovation. Koro anyalo wacho ni nitiere nafas maduong' ma pod onego bed ni watiyo matek mondo wachope kanyo. Iyudo ka mine wan ema wan gi biashara kata wago ohala mang'eny e gwengewa kucho, but kochopo kar joma nigi accounts kata joma timo banking, iyudo ka joma chuo ema nigi bank accounts. Ang'o momiyo joma mine pod onge? Nikech gionge lony mar manyasani no. King'iyo kata weche mag technology, nikech theme masani kata theme ma kawuono mar 2023 en theme mar innovation and technology and kaka wanyalo mano nyalo medo golo reduce gap mantiere between joma chuo gi joma mine. Koro innovation ni pod wa struggle godo kaka joma mine, pok wachopo kama onego bed ni wachope. To bende ang' warangane ni gin ang'o mantiere ma ponono kelo pek machalo kamagi. Bende wadhi e kaunti ma Kisumu. Ellen, ka nitiere chenro mopogore opogore ka sani warango bero ngima jogo ma mine ka irango e laino ma obedo mar science kata wechego mag innovation, kelo paro manyien kata lony manyien e kinde ma opogore opogore, karango bende tudruok margi kod mbui, wechegi mag mbui, inyalo wacho ang'o ka mae thor wach odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya. Gima daher nyisi en niya, joma mine pod oluor. Akia gima joma mine luoro. Basi iyudo ni technology and innovation ng'enyne otimore e boma. Kidhi kuonde moko kaka la idhi Ahero, idhi Nyakach, iyudo ka mine pod oluor tiyo gi simbe gi gik moko ma technologically savvy gi. Koro we are trying to encourage kata mondo digital hubs ochop kuonde ma mine gi nitie. Gimomiyo wanyisogi kama, iyudo kata ni bank sani, ibro yudo ka jatenda Ruth Odinga Busia nyocha omiyo mine loan. To loan gi ka nyocha imiyogi, to en gima imiyogi e lwetgi. Inyisogi ni bed gi simu mondo ing'e tiyo gi simbi, mondo koro kata idwa timo gimoro, titime e yo mayot. Ok ochuno ni nyaka ibi Kisumo eka igol pesa e account, kata ibi Kisumu eka ichul samoro idwa waro gimoro Nairobi mondo obini kuma intie. Koro gi lweti no gi simu ka in go e lweti, oyot timo go ohala. Koro mago e gik ma watemo encourage go joma mine ma swekra sama gitimo ohala, gitem timo ohala gi simbegi. Iyudo kata ka bank nyisogi ni ero koro ero wasemiyou grant moro matin through GIZ. Koro gimutim en niya, tiuru gi simbu mondo uyud pesano. Koro en lony ma joma mine pod oluoro, but wa encourage gi through digital hubs mondo gichak tiyo gi technology mondo giyud konyruok. To digital hubs Watiyo gi- nyaka gi agronomist. Digital hubs Agronomist gi- gin jok moko madhi e puothe kuma mine puro mondo opuonjgi e yo mayot molony ka gitiyo gi digital technology. Ellen, digital labs gintiere e gwenge ma Kisumu. Ponono nyalo bedo ni gwenge mamoko pod onge to gin kanye e kaunti ma Kisumu. Joma mine moko nyalo penjo ni magi niga kanye, ponono dani ni pok ochopo ga kata e cyber, pok ochopo ga kata kanye. Hubs gi ni kanye? Iyudo ni office women rep koriwore gi government ma UK ma Cheltenham nyoriwore mondo okel ne joma mine gimiluongo ni resource center. Wadwa keto tijgi mayot ma kata koro samimiyo ng'ama miyo basari ma nyathine dwaro basari ok ochuno ni nyaka ubi e ofis. Koro gi app no ka en go e lwete e simbe kata nyathine kata nyakware kata watne moro konyego mapiyo wacho ni donjo kama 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 ti apply mana kaka inyalo apply loans mag simo go. Koro iyudo ni ka waketo negi app, app go machiegni to gitiyogo mayot. Koro ok ochuno ni nyaka giti gi fare biro e town. Basi iyudo ni woman rep masani oketo offices e sub county. Odwa ni offices mane sub county gi gite gibed gi kamaro matin miluongo ni resource center kuma joma mine gi joma nyiri matindo gi yudhe nyalo yudo tich mayot mamono gi ma ginyalo tiyogo mapiyo mondo giyud kony kar mondo giringi gibi Kisumu mondo ginere wang' gi wang' gi dhano. Koro iyudo ka technology ni kata jomoko tamre en e the way to go. Konyruok bedo mayot ka watiyo gi technology. Iyudo kony mapiyo. Mano be adwa wacho e wach gender based violence. Iyudo ni wan gi kata nembni simu mondik 611 ma en nono. Koro technology ni nitie kaka koro nyaka wa embrace mondo okonywa. Erokamano ahinya. Nitiere penjo mathoth ahinya mantiere kar kanyo. Mano mara lwenjego ma kit chwech bende waduogo mondo mi ang' warangi ane e yo moro makare. Lilian Ngala, nyalo bedo ni nitiere e sekta no mano mar ndiko ji e tich kata ka intiere kar kacha jogo ma oganda mathoth thoro luoro gi ga jogo miluongo ni human resource managers kata directors e kinde ma gintiere kar kanyo ithoro yudo jok machalo kamagi joma mine matiyo kod lony manyasani nitie jogo mapok oneno kata lony manyasani kata tiji mitimo e foundation no mari ka irango sani e kinde ma wantiere sani gino ma Helen wacho e kaunti ma Kisumu hubs mag digital gi digital hubs gi bende ponono en okang' moro ma sirkal bende nyalo keto e yo makare mondo orang ni adieri joma mine bende oyudo thuolo mag bedo ka koso joma chuo pod dhi kawo mana thuolo gi duto kata e kinde ma wantie kawuono. Penjo maber ahinya. Abiro duoko penjono diriyo. King'iyo private sector, gimiluongo ni digital hub sani, kembe mang'eny ni godo. Kama tiye bank, wan digital hub. Mayudo ka wan gi software engineers ma mano e tich ma gitimo. Gi develop softwares, products. Koro tiende ni private sector osedhi e okang' mamalo, gisebedo gi that deliberate effort ma giloso gik machalo kamago, weche makelo dongruok e weche ma nyasani. Kidok e foundation kae, iyudo ka tiyo gi mine man piny matin, mine maonge yuto, mine ma mond liete. Tiende ni koro kanyo gionge lony manyasani. Koro mano bende iyudo ka government nyalo kawo, sirikal nyalo kawo hatua mar koro bedo gi gik ma nyawadwa machielo Helen owacho in terms of kaka ginyalo timo outreach programs ma gichop ne joma ni piny kabisa mondo gimed tiego gi e weche mag nyasani. Koro gi private sector anyalo wacho ni nitiere okang' ma gisekawo kendo gitemo timo kama ginyalo. To kaketo kata wachno kendo kachako anuo kar bank kech kanye matiye achung' ne weche jotije. Iyudo ka obed interviews wawacho ni wang'ni wada bedo wakawo mana joma nigi IT background, jomotimo IT lilo emokawo wang'ni. Nitiere sababu nikech nitiere gimomiyo watimo kamano. Wawacho nikech piny osa piny change, piny lokore. Koro nikech gik moko te dhi bedo e weche manyasani, koro joma nigi IT onego bed ni momiyo focus. To ok wach ni courses moko go bende onge, ok wadwar o joma timo courses moko ooyo. Wawacho ni nyaka ibede gi lony mar IT. Inyalo bedo ja itimo sani intie kae sani e Ramogi TV, but onego bed ni bedo gi digital skills ma i complement godo gi maybe supplement godo mari ma in godo no. Koro nyaka ibed gi digital skills. To nitiere kaka koro HR director maru kata HR manager maru nyalo support those kinds of initiatives mekugo. Koro ere kaka bedo gi lony manyasani nyalo konyo jogo ma mine, jogo ma nyiri e kinde ma wantiere sani mondo mi gichop e okang' machielo kata mag tije. Iwacho ni kinde ma gintiere sani, moko nyalo bedo ni isewacho kacha onego bed ni in kod skill machielo kata ka gintiere kacha e wechegi mag mbui, ginyalo yudo gi kuonde machalo nade? Ng'ato nyalo penjore ni an natieko course mar higni 3 mokalo, ok ane tiende mondo mi adog e mbalariany kata adog e sikul machielo mondo mi adhi apuonjra. Gipenjore ni ngima bende obedo matek. Odog e sikul odhi osom, nyoro ne wan gi twak ka ewi malaria, ng'ato wacho ni ok dakaw chanjo tadenyo. Ng'ato bende penjo sani koro ni adhi akaw weche gi mag mbui to anyalo donjo e Facebook, anyalo donjo e gik machalo kamagi, nang'o? En ber mane mabedo kod lony machalo kamagi nyalo bedo ni konyo oganda kata kopogore gi weche mag tich? Cleophas, kopogore gi weche mag tich, bedo ni in gi lony manyasani, bedo ni in gi digital skills kata technology no, in gi ber, in gi ng'eyo mar technology, yot mondo ibed gi ngima makare kata ngima mopogore, kopogore kata gi weche tich. Nikech ibiro bedo gi information kata mana e simbi kanyo. Mar ariyo, ka en weche tich bende, ka nitiere promotion e tich, yot mondo ng'ama nigi technology background kata ng'ama nigi digital skills oyud tich ma mobed promoted kapod in mana kar tiendi kacha. Koro bedo gi lony mar digital skills ni en gima important, especially ne joma nyiri kata joma mine, nikech nitiere gap mosebede maduong' no. King'iyo joma nyiri kata joma mine, wang'eny gi piny kae kwadonjo e workforce. But kwadhi mbele, kwadhi koro mondo wabed jotelo, iyudo ka koro wabedo matin. Tiende ni gik aila gi ema duoko wa chien. Koro ka wan gi digital skills to yot mondo koro, nikech kaka idhi mbele e kaka imedo bedo ng'ama tiyo gi those skills biro dwarore. Piny kae maybe skills ok dwarore, but kaka idhi mbele e kaka imedo sudo e levels go e kaka gine be dwaro digital skills go dwarore. Omiyo anyalo wacho ni ipenjo penjo moro ni ginyalo yudo tiegruok gi kure. Gima nyalo kono nyiri matindo mapod nie skul, mine mayot mapod nie workforce koro ka gichako tije, kata joma nie ngas mamalo, ok onego chuno, ok ochuno ni nyaka idhi e skul kata nyaka idog e mbalariany. Inyalo timo sombi ne online. To koro online nyaka ibede gi ng'eyo mar donjo e online no. Ineno kama koro bedo matek. Nyaka koro ibede gi basic know-how mondo idonje e somo no. Gimoro nitiere platform moro iluongo ni LinkedIn. LinkedIn nigi courses mag online free, onge chudo. Koro ok ochuno ni nyaka idog e skul. To ok wawach ni nyaka ibed gi nyaka ibed taalam kata nyaka ibed expert mar technology. Ooyo, you don't have to be an expert. Inyalo bedo mana gi ng'eyo matin moromo to teri mbele. Koro ka nitiere promotion moro, in ema ikuongo pari. Ka nitiere tich moro moneno sani, mana katieko gi penjo ni no. Cleophas kata Ramogi kae, ki ng'ato dwaro tich, ok apar ni ng'ato pod ndiko PO Box Ramogi Studio or Citizen Kenya. Ok apar ni pod otiyo gi PO Box. Ubiro dhi e website, ibiro dwar ni tim application E portal online, e kacha. portal kacha, mitiek application no online, onge kama i interact gi jondik tich, jondik ji tich. Ibiro chopo koro mana kar face to face. To kata face to face, Cleophas, kama bede kawuono ni in the afternoon, an gi online interviews. Interviews. Exactly. Koro abiro time kamoro amora mahero. Anyalo bedo e mtoka, ng'ama dhi interview no bende samoro time gi e ode. Koro kionge lony ni Cleophas, ere kaka idhi yudo tich? Nikech gik moko opogore. Ok adwa ni ok ni ok adwa ni biro ofisa, but samoro nafas mar ofis no bende onge, an gi tije mang'eny. Koro emomiyo digital skills nyaka wabed godo, especially joma mine, joma nyiri nyaka wabed gi those skills. Wabiro dok chien nikech adieri mani kende, king'iyo software engineers masani mantie globally piny mangima, only 20% e software engineers. Matiende ni product moro amora mwan godo, applications moro amora mwaneno mag digital simu banking, mantiere mago ka. te, iloso 80% joma chuo ema losogi. Koro tiende ni even interaction mak mondo gilos that product, gibiro loso product ma un ema unyalo winjo tiende. I don't know if nikech tiende ni paro moro amora mar miyo kata ng'ama Onge iye onge kacha. iye kanyo. So already wan gi disadvantage kanyo. Koro 20% is quite low. Ka nitiere kaka joma mine ma kata joma parents mani oko kanyo, anyalo kwau ni uter nyithindo school, kata ka ok en school, wach courses mag IT, we gidogi gi supplement e digital skills kae. Aya, nyakoro moge jwang' lony nitiere kar kae, inyalo manye kamoro amora ma intiere. Iwacho ni rieko koro kosemiyi modong' inyalo yudo kata e buge. Mago oting'o nyaka gazet misomo pile ka pile. Naparo ni kata ni gazet siling 60 Kenya kae, kidhi e piny Uganda en siling 2700, kidhi e piny Tanzania iuso gazet achiel siling 1700. Pesa ma Tanzania gi pesa ma Uganda gintiere kar kanyo. Yude gimoro isom nikech kanyo bende ema nitie tije machalo kamagi. Ellen Apiyo, e thuolo ni duto ka nitie e kaunti ma Kisumu, iwinjo kata ni nitiere thuolo mag tije. Ginyalo bedo ni girom, ginyalo bedo ni gipogore. Choko pach mine e e loso weche mag lony manyasani gi nyalo bedo ni gin kanye. Mano koting'o nyaka wechego mag tudruok, mano mondo orang ni inya tiek lwenjego mag kit chwech mago mag GBV e kind mamoko. Pach jok mamine nyalo bedo ni gin ga kanye? Joma mine bende giikorega mar bedo mondo mi ochok pachgi gigi, giikore mondo mi gisom giyud gima chalo kama, koso en achiedh nade mane ma gikale maduokogi chien mondo mi kik giriwre gi jowetegi ma bende somo mondo olos 20% mag jogo mabedo engineers, wacho ni software engineers ka sectors mamoko bende gintiere. Ang' warange ni mage gik moko ma bende giyude pek moko manyalo tamogi timo tim ma joma chwo mamoko bende timo. Helen, akia ka inyalo winja achiel kachiel kiwuok e kaunti ma Kisumu. Koro awinji, ilalna matin. Aya, iwacho ni weche mag tudruok samoro kalo kachok kacha to yudo jam, koro tamre chopo e studio ma Kisumu. Koro sani ka koro wantiere kar kae, nitie chenro mopogore opogore ma watemo rango. To lony manyasani wacho ni choko pach joma mine, kata joma mine mondo mi owuog oko mondo mi otiegre bedo matek. Pek mane ma joma mine ponono kale manyalo duokogi chien mondo mi kik gidonje weche machalo kamagi mag tiegruok kaachiel koda ka golo paro manyalo konyo oganda to ahinya e mbui kata wechego mag mbui kod lony manyasani. Generally ing'e ni joma mine gin ga jomoluor. But sani watemo nyiso joma mine nochok chir. To gima watemo nyiso ji, technology to nie simu. Somo nie simu, somo chwere. Koro watemo encourage nyithindo moko manyiri matindo nikech nitie mine moko ma koro sani dongo ma osehewo puonj. But nitie nyithindo moko manyiri matindo. Ineno tije moko ma ji wacho ni ka masonry, go block, carpentry, sani chiemo gi mwandu nitie tije mag lwedo. Atemo ga nyiso mine mobiro kata e ofiswa kamanyo kony e yor puonjo nyithindo. Ka nyathini osetieko form 4, tem mondo itere tich monyalo chiemo go mapile. Iyudo ni ji ka plumbers, ji ka carpenters, ji ka jok maloso tile gi. Magi jok man gi pesa mkononi pile. Gin jok maloso pesa pile. Koro wagombo mondo nyiwa gin technological courses, gin courses ma technical ma yot somo to miyi chiemo pile. Nikech sani kata king'iyo Cleophas, tije mag ofis onge. Koro mondo watem matek, watem jiwo nyithiwa. Chiemo nie lo, pesa nie lo, pesa nie mjengo, pesa nie plumbing, pesa nie carpentry, pesa nie catering. Gik moko ma jomoko paro ni tije molilgi. Watemuru encourage jowa gi technology gi. Nikech ing'e ni simu ni kimako kama, gintie gi apps mang'eny. Kidhi e app moro kata miluongo ni Pinterest, tibro yudo gik midwaro te. Watem jiwo nyithiwa mondo chak timo courses moko manyalo konyogi. Courses ji gedo pile, ji puro pile. Wawuog e courses moko ma kila ng'ato timo, idwa ni nyathini osom kiang'o, courses moko ma mondo ng'ato yud tich tek. Wachak donjo uru e courses moko ma joma mine oluoro ma sani ginyalo timo ma giyud konyruok gi pesa moko matindo tindo ma ji yudo mapiyo piyo. Kun kanye ma piny ochime technical. Aya. Odani mak paro no gi kanyo, paro maliw kowuok e kaunti ma Kisumu. Ang' ikono wakoduogo iri e kaunti ma Kisumu kachiel en kaachiel koda ka Lilian Ngala ka wan gi e studio. Ka wakawo thuolo ni mondo wadhi e kaunti ma Kisii, wadwani warangi ni bende e thuolo ni ka iyudo koro gin kaka ng'ama miyo inyalo tiego jogo matindo kacha miwacho ni oluoro tije molil gi nade. Jogo mok nyadhi go mjengo, jogi mok nyadhi go block, jogi mok nyadhi ywa nam, jogi mok nyadhi kawo rech e nam kacha. Tich inyalo puonjgi e yo machalo nade kata kokalo e mbui sani ka giluoro tije ma kamagi nikech luoro moro ok nyal golo kuomgi. Koro ere kaka wacho ni wadil gi reality ma sani nitie, ma e chal mar wach. Nyakwara Ramogi Ajwang', yiena mondo adhi e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno nitiere kacha kendo koro dabago mana twak. Okona nang'a timore kawuono piny mangima dhialo joma mine. Kaunti ma Kisii udhialo jok mage. Chris, kata in be ka ang' achako mana kodi, ang' idhialo mana jok moko 2 3 mane ngimani koting'o nyaka jogo mawuok Kisumu, Kolwa East kata Kolwa West. Oyawore Kisii ochiewo nade? Bagona ne twak okinyi ma kawuono. Awinje yo makare, awinji ka antiere e alap mano mar Kenyenya kar od bura ma Bomachoge Borabu e kaunti ma Kisii, kama okinyi ma kawuono kuma okinyi ma kawuono jotelo ahinya jotelo mochung' ne mine e kaunti ni ma Kisii koting'o woman rep ma kaunti ni ma Kisii, Doris Aburi, kaachiel kod kata seneta mogwel mano en Okenyuri Esi, ochopo alapni mar neno ni giloso kod joma mine odiochieng' ni mar dhialo mine e piny mangima. Kendo chenro ni oketi kendo olos kod mano redio mar Egesa, ma en achiel kuom redio mantiere e bwo kampuni mar Royal Media Services. Adwa ni mondo alos kod jotelo mondo ginyiswa ne odiochieng' ma kawuono ni gin gilalore gi joma mine e wi wach, e wach mane. Karibu tena katika runinga ya Ramogi, mheshimiwa, hebu tuambie, siku hii ya leo tunapoadhimisha siku ya kina mama kote ulimwenguni, hali ikoje na mpaka sasa hatua zipi ambazo zimepigwa katika kaunti ya Kisii? Erokamano Crispin, nimeshukuru sana redio yetu ya Ramogi inakuja kucelebrate na sisi Women's Day. Nani kama mama? Kweli kwa hakika, kama mama hayuko kwa boma, hiyo boma ni kama kuna giza. Hapa Kisii County, wamama wamekuwa wanatuambia sisi leaders, Donya kuna shida ya FGM, watoto wetu wanakeketwa, Donya bado wazee wetu wanatuchapa, Donya tusaidie, tusaidie, tusaidie. Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu gani tuko into leadership. Hizi shida zao zote wanapitia. Kama sasa hapa wanasema wako na shida ya maji, hapa wanasema watoto wao wanaolewa wakiwa 12 years na hakuna mtu anasaidia kufuatilia hayo maneno. Ndio to empower the young girls na kufanya women wakuwe na equity and equality. Lazima tujitokeze kama leaders, tusikize shida zao. Apart from kusikiza shida zao, zile ambazo tuko na solutions tunafanya, na zile ambazo ni solutions za serikali, we present their grievances kupitia kwa office za county, ya county commissioner. Na pia kama si hivyo peke yake, tunaleta sheria parliament ambayo inasaidia hawa mama. Kama mimi sahi naendelea kuandika sheria yenye itakuwa ina include FGM kwa curriculum. Juu hii FGM watoto wetu wanakeketwa, wanaambiwa nyinyi sasa ni wamama. Watoto wetu wanaanza kupractice mambo ya early sex, wanakuwa teen mothers na wanakosa kwa shule. So at this time ambapo tuna celebrate women, tunataka women wakuwe na equality na equity. Hii inaanza na hivyo, sio inaanza kama watu wanakaa nyumbani. Asante sana kwa kushiriki nasi. Asante sana. Seneta, karibu. Hebu tuambie. Asante sana, na tena nikirudia ni kwamba mimi ni seneta mteule wa chama cha UDA. Mimi ni mzaliwa wa kijiji hiki haswa hapa Kenyenya. Nami nimefurahia kujiunga na akina mama wenzangu kwenye hafla hii, na ningependa kusema haya. Kwanza tunasherekea jitihada zinazowekwa na kina mama na wanawake na wasichana kama mimi kusukuma mambo ambayo akina mama na wanawake wanafanya. Jambo la pili, wanawake wengi wana shida ya afya ya kizazi. Na hii ninazungumzia nikiwa mwanachama wa kamati ya afya ya bunge la seneti. Kwenye bunge la seneti sisi tunasukuma pesa nyingi zije kwenye mabunge ya kaunti ili kusaidia kina mama hawa waweze kupata usaidizi wa mapema kwenda kwenye hospitali na kuangaliwa mapema kabla magonjwa haya hayajaenda mbali. Cha pili, mimi kama mzaliwa wa sehemu hii ningependa kuwa kielelezo chema kwa wasichana ambao wanakuwa, kwa sababu mimi ndiye wa kwanza kuwa kuteuliwa kama seneta kutoka sehemu hii. Hilo ni jambo linaongeza motisha kwa kina dada ambao wanakuwa na wale ambao wako shuleni. Na unaona sehemu hii ya Kisii, wa Kisii ni watu wenye bidii. Akina mama huku Kisii wamejitosa kwenye siasa, kwenye uongozi, kwenye biashara, na mumeona kupitia kwa wale ambao wamekuja hapa. La mwisho, akina mama pale nyumbani, si wote wana uwezo wa kwenda kwenye miji mikubwa, lakini wale ambao wako kule nyumbani tuna recognize contribution yao kama mama walezi ambao wanatuzaa na kuchangia kuwa watu ambao tumekuwa kwa sasa hivi. Na nisisahau pia wale wanaomba ambao wanaunga jitihada hizi za mwanamke kupewa kipaumbele kwenye wakati huu wa utandawazi. Asante sana Crispin. Asante sana. Asante sana. Tunaye pia mwakilishi eneo hili. Hebu tuambie, leo ni siku ya kina mama na umepatikana hapa. Hebu tuambie hali ikoje? Crispin, radio ya Ramogi ni radio ambayo inasikiza Kiingereza pia. Niruhusu nizungumze kwa lugha ya Kiingereza. I want to say, Crispin, that we are here in solidarity to celebrate the International Women's Day. Recognizing very clearly that women play a very vital role in society. And without a woman, as the other leaders have already said, in a family, that family will not be able to prosper. And therefore, as a county government and the ward that I represent, have come to join other leaders here to celebrate this very particular day. But more importantly, Crispin, to be able to even support the agenda that they're bringing in terms of the violations that go into women, issues to do with the gender-based violence, issues to do with the teenage pregnancies, and so many other issues on Crispin. But most importantly, Crispin, I think using this opportunity for International Women's Day, I also want to say that the leaders who are here, we do not support the Supreme Court, ruling in line with Article 23 of the Constitution that gives rights to association, and therefore they then give the right for association and registration of LGBT. And therefore we want to say as a society that during this very particular day, we do not support that kind of judgment. We want people to uphold what is actually contemplated in Article 45, sub-Article 2 of the Constitution, that people should be able to marry people of the opposite sex. We are here to show solidarity in terms of the celebrations that are here, and I stand here on behalf of the very many men who will not have the opportunity to speak during this very particular day. Asante sana. Cleophas Adongo ji ariyo kende ya wuo kod Madam Esna sebu nyiso ni iluongi ni ng'a kaeto ilerwa ni odiochieng' ma kawuono ni chenro chal nang'o e kaunti ma Kisii. Erokamano, nyinga en Esnas Nyaramba, anya Kisii. Kawuono wantie katika uga mar Kenyenya to wa celebrate the International Day of Our Woman. Gimokwongo mwang'iyo en ang'o momiyo mon mang'eny yudo ka we nyithindgi kathagore to gidhi tiyudo ka nyithindogi at the end of the day gin nyithindo mabedo ga defile, gin e nyithindo mayudo chandruok, to gin e nyithindo ma at the end of the day yudo ka nyithindogi nowe sikul gi e diere koso nyithindogi nomako ich kapod gin nyithindo. Mar ariyo, kaka mheshimiwa wacho ni wang'iyo ere kaka wanyalo yudo pi mok ochuno ni nyaka wadhi e aora koka wayud pi e wiwa. Mar adek, ere kaka mine nyalo yudo thieth machiegni kodgi, ni ok ochuno ni nyaka odhi nyaka Nairobi koka oyud thieth, lakini onyalo chopo Kisii ka mondo oyud thieth. Kaeto wang'iyo in large ni en ang'o ma nyathi ma nyako nyalo timo mondo kaka koro nyiri madhi e TikTok gi, ang'o ma gineno e TikTok, to ang'o monyalo keto kaka content e TikTok manyalo miye pesa, mondo pesa ni okonye mondo ong'iew kata ka en sanitary towel, kata ka en chiemo, kata ka en gimoro matin modwaro, mondo oyud pesa ma ok ong'iyo kata ni ang'o odhi yudo kuom dichuo koso odhi yudo kuom mubaba machielo. Mogik, awodwa wacho ni wach LGBTQ mantie ei Kenya kae ok en wach moro mwanyalo bet piny ka to wapamo pamwa, hapana. Ma en wach mamakowa wan kaka jonyuol, makowa wan kaka mine, makowa wan kaka society. Ni ere kaka nyathi ma nyako nyalo bedo osiep gi nyathi ma nyako? Ok timre kendo ok bi timore. Wachung' kaka jok makedo ne ratiro mar dhano ni ma ok bi timore e Kisii kendo ok wabi yie to ok wabi bet piny mondo wang'i ni gigi dhi timore. Wadhi chako gi e skunde mag juniors mondo wang'i kaka nyithindogi nyalo dongo ka gidongo e kuom Ruoth Yesu. Erokamano. Erokamano Esnas. Aya, mogik wan gi jatelo mochung' ne Egesa. Hebu tuambie umuhimu wa siku hii ya leo kama kwa wasikilizaji wa stesheni ya Egesa. Asante sana Crispin na watangazaji, mimi wale watazamaji wa runinga yetu ya Ramogi TV na wasikilizaji wa Radio Ramogi. Vile Ramogi TV, Ramogi Radio imekuwa ndio inaangazia mambo ya jamii ya Dholuo. Egesa FM tumekuwa katika hali hiyo ya mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jamii ya Omogusi tunaangazia yale mambo ambayo yanatendeka kila wakati, haswa katika maendeleo na mambo mengine yale. Kwa hivyo siku ya leo ikiwa ni siku ya kina mama, Radio Egesa FM tukaona ni vema tukaweze kukusanya washikadau wa maendeleo mbalimbali, wale wa kifedha, wale wa ukulima, ili wakaweze kutusaidia na wakaweze kusaidia wamama wetu wakaweze kujiendeleza katika biashara, katika ukulima. Na vile unajua kwamba Kisii na Nyamira County ni maeneo ambayo mvua kwa sasa inanyesha, na tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo ya ukulima ni eneo ambalo linajulikana vizuri kwa ukulima. Kwa hivyo leo tumekuja kusaidia kina mama wetu ili wakaweze kufanya ukulima wa kisasa, kwa sababu ile the old traditional ways yenye tulikuwa tunafanya mambo ya ukulima imepitwa na wakati. Kwa hivyo leo tumewaletea washikadau wale ambao wanawasaidia ili kufanya kazi ukulima kwa mbinu za kisasa ili wakaweze kujiendeleza na pia Unajua Kisii, ndizi inatoka Kisii inaenda the Luo Nyanza. So hiyo mambo yote tunahakikisha kwamba wale jamii wetu wale ambao wanatuzunguka like the Luos and the Kalenjins wote wanapata chakula cha kutosha kutoka eneo letu la Kisii. Yes. Asante sana James, asanteni sana, asante. Mana kaka iwinjo no, mano e kaka weche chalo e alapni ma Kenyenya e kar od bura ma Bomachoge Borabu e kaunti ni ma Kisii, ka mine loso mana kuom gigo manyalo neno ni mine omedo dongore e kaunti ni ma Kisii kendo e Kenya mangima odiochieng'ni ma idhialo mine e piny mangima. Kokamano aduoko ni kendo e studio. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Wageno ni weche manyien ka in kelonwa weche manyien bende ang' idhiale ji ariyo adek kama gintiere kar kanyo mondo mi in bende wayude ote mari ni idhialo jok mage odiochieng'ni ma kawuono. Koso Crispin, kata kapok awedhi, ok idhiale ji ariyo adek mondi, Chris. Dhiale ji ariyo adek moko mondi kata weyi koro idhi nyime gi chenro. Awinji Cleophas, jogo madaher mar dhialo okinyi ma kawuono en koting'o nyaka min Crispin Otieno mano mantiere e kaunti no ma Kisii, kaachiel kod Regina Arodi bende mantiere mano mara mantiere Kolwa East. Omiyo gin mine modhuro madadhial kuonde mopogore opogore nyaka Theodora bende mantiere Ombo Hospital. Kokamano Cleophas, list duong' ang' namedi moko koromo saa 7. Erokamano ahinya, listi maduong' na wang'inje matindo tindo podi. Ageni pod adhi mbele nyaka e mbui kata mar Facebook mar Ramogi TV. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom miyowa ripot e yo makare kowuok e kaunti ma Kisii. Nyakwar Ramogi Ajwang', kanya kuma ok waweye, wakaw ane ote madonjo e Facebook kata mar Ramogi TV. SMS bende wantiere godo 2 3 6 0 0 ote mag Facebook. Monica Calvin wacho ni an Monica adhialo mamana kuom rita nyaka chop kama antiere sani. Nyasaye omed ume kendo omede ngima. Erokamano ahinya Monica. Shamim Happiness Okelo adhialo minwa Phoebe Achieng'. Wacho ni aheri ahinya mama, mano nyargi Job Ogalo, nyargi Eunice, Lilian wacho ni nya Chief Nation Ogalo, may you live long mami. Erokamano nya Shamim kuom ote mari. Susan Nyakoko adhialo mama na nyar Kano Kakola, nyargi mosenindo Obiwa, Nyasaye mondo omed nyalo ni minwa. Erokamano ahinya Susan Nyakoko. Christopher Omolo wacho kanyo ni pami pami, mano nyar Uyoma, that woman deserves love, nakupenda sana mami. Odhi mbele kanyo kowacho kanyo ni zoeka polepole, wacho ni zoeka polepole to see your son graduating this December. Ero wacho kanyo put a smile on your face. Mercy Otieno wacho ni my mommy, my happiness, wacho ni my everything, 1 in a million, live long mom, mondo ine nyari kaachiel koda nyigi mathoth ka graduate. Erokamano ahinya Mercy Otieno. Samuel Riako wacho ni mano Samuel Riako adhialo mama na Consolata, a great woman in my life. Erokamano ahinya Samuel. Ote pod medo mana donjo kar ka. Ni magi mantie kendo. Mary Ochogo adhialo minwa mano Eunice Atieno Nyarasembo, I really love you mami. Joma chuo un kanye? Keluru ote koro ka wadonjo ka. Johnny Caroline wacho kanyo ni adhialo mamana ka en Rusinga, Nyasaye mondo mede ndalo mathoth gi ngima maber. Waheri mama Nyarowino, onge ng'ama chalo kodi. Erokamano ahinya kuom ote majaberno. Mercy Ochieng' wacho ni sending love ne mama na Mary Thomas mano nyar Gema Sumbi, Nyasaye mad ritnai ndalo duto. Minasis gi Kofi ero nyakwara Ramogi Ajwang' ote medo mana donjo gi thoth ka gintiere kar kanyo. Ote mogik wacho ni Connex min Fili wacho ni an bende adhial na minwa the late Mary Awino mano nyara Kateg Jera, wacho ni Kateg Jera, may she continue resting in peace, chunye mondo med yweyo kama ber. Wacho ni nyargi Ajuma, achaka adhiale daktari mosiep chunya Beryl Nyarugenya, Akinyi Lucy kod an awuon. Odhialore no wuon koni min Fili. Erokamano ahinya ne jogo duto bende madhialo joheragi, minegi, weynigi, deyegi kaachiel koda osiepegi bende mane osewuok e pinyni kodhi e piny ka gin gi geno mar chier chieng' giko. Wakwayo ni un bende ubed kod hawi makare. Wacho ni lal to ok en tho, en chako ngima manyien. Gin bende kama gintiere gimedo bedo mamor ka itimo tich makare ma itimo sani. Adhi e kaunti ma Kisumu, welo kawuono wagoyo mana mbaka. Studio ka ang aduogo mana matin, amulo mana matin tawuok. Sani waringo adhi e kaunti ma Kisumu, koro ok adhi ir Helen, adhi ir Millicent. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu chiewo nade? Mana kaka watimo e kaunti ma Kisii, dhialwa ji ariyo adek e ngimani kaka Millicent Adhiambo, jogo mamine iwacho ni idhialo gi e yo machalo nade? Kata imiwa pach jo Kisumo, piny mangima dhialo joma mine kawuono. Jo Kisumo wacho nade? Millicent. Wachiewo maber Cleophas, achiel kachiel kawuok e Grace Onyango Hall kuma bende wane gi nyasi ma idhialo godo odiochieng' joma mine ma bende odiochieng' ma kawuono idhialo e piny mangima. Kapok adhi nyime ok awinjo kata kidhiala, kata kamano to ang' nadhi ni achiel kachiel nyaka jogo ma wan go kae ma bende dwa twak no kotenore kod twak ma wan godo e studio kotenore kod gima kizungu dendo kata thor wach margi ma bende en innovation and technology for all gender equality ma bende dholuo wanyalo wacho kanyo ni keto joma mine lai achiel kata tiyo gi lony manyasani e keto joma mine lai achiel kod chwech mamoko manyiso ni joma mine bende inyalo kete oteku mamalo kata inyalo migi lemo mopogore opogore kaka joma mine joma chuo osebedo ka imiyo. Ka ok kamano to achiel kachiel abro teri ir joma mine ma bende achungo kaendi ma bende ochopo kaendi mar dhialo odiochieng' joma mine mondo ginyiswa ni to okenge mage ma gida keto mondo gine ni thor wach ma gin go kawuono ochopo kare, joma mine oket e tielo manyime kendo odhialgi e yo ma odimbore kendo e yo mogundho. Machiegni abro chako kodi bichung'na gi kaendi, ibro chako na gi nyingi tinyisa ni tichopo ka odiochieng' ma kawuono, thor wach ma kawuono mabe wan go mar neno ni joma mine oket e tielo manyime kendo odhialgi e yo makare, okenge mage muketo ema adwa ni inyisa kaendi mana mapiyo piyo king'iyo kamera. Oh, Wawe okay. amakoni. Erokamano. Iluonga ni Ada Omedi. An atiyo County Government of Kisumu. To an ema an in charge of gender in Kisumu County Government. To kawuono achopo kae mondo wamor kod mine. Nikech an be an achiel kuom joma mine. Wamor kodgi kolure e theme ma kawuono mawuoyo kuom technology, innovation and technology for gender equality. Wadwaro mondo joma mine mondo ojiw mondo ochak tiyo gi technology nikech mano e kama piny dhiye. Wang'e maber ni ji osebedo kaparo ni joma mine ok nyal timo gik ma kamagi nikech area ni nowene joma chuo. To sani wase neno ka historia osenyisowa ni joma mine nyalo. Nikech kwarango ng'ama dhako ema notimo kwano momiyo gine mokwongo madhi e dwe, Apollo mokwongo madhi e dwe ne kwano manogo gi dhako mamiyo gino notimore. Nono to kadipo ni dhako no ok nogo kwano, ji ok dodhi e dwe. Wi-Fi mwatiyo godo sani, ng'ama dhako ema nokelo wach Wi-Fi. Omiyo wang'e maber ni dhako nigi wich manyalo kelo technology mondo obed mayot mondo ji oti godo e piny kae. Ng'ama dhako pok otema tema to koteme to onyalo. Kendo wang'e maber ni technology ber nikech wapuonjre gik mang'eny. Nitie jomoko mopuonjre tedo mana through technology, nitie jomoko ma opuonjre gedo through technology. Wadwaro joma mine ong'e maber ber technology chakre kawuono. Technology omiyo anyalo wuoyo gi ng'ato America to an Kenya ka. Koro wadwa mondo joma mine one ber technology, wakonygi mondo ging'e ni timo mwatimo e lwetwa ni nyalo timo mabor. Mano emomiyo wan kaka kawuono. Abiro kawo pach joma mine mamoko ma bende ochopo kaendi chakona gi nyingi nyisa ni inyalo wacho ang'o e thor wach ma un godo chieng' ma kawuono kata theme kotenore kod odiochieng' joma mine ma kawuono. Ng'e kamera. An iluonga ni Betty Okero, atiyo gi migawo miluongo ni CSO Network Kisumu kato watiyo e Western Kenya. Kawuono wacho ni wachoko mine kamoro achiel. Mokwongo wacho ni celebration marwa ni higa mosekadho ni nitie gik moselokore mopogore opogore. Kaluwore gi theme ma wan godo higa ni eri mar digital technology gi innovation ni mondo wane ka mine nyalo medo dongruok, kaka wane kaka wanyalo medo gi e ohala, to kaka wanyalo geng'o gi e wach wacho nang'o poverty reduction, e wach thieth, e wach loko ohala, e wach kaka ichulo ji, tije te ma ji timo mondo wane kaka technology koketi nyalo konyo mine mondo gine kaka wanyalo kelo gi machiegni gi kuma chuo nitiere. Nikech gender equality ok en lweny. Gender equality wacho niya, wadwa neno kaka mine mane waseweyo chien, mine gi nyiri ma waseweyo chien, ere kaka wanyalo songo gi mbele. To ka wawacho e wach skul, wawacho ni mondo wane kaka kata nitiere courses manitie, be wanyalo keto nyiri mondo one kaka gin be ginyalo tiyo gi technology. Ka nitiere ohala ma ji loko, ere kaka inyalo neno kaka mine be inyalo mi tena, gin be gibedo kaka landlords mondo ginene. Ka e wach loan, ere kaka wanyalo neno kaka tenders nitiere be wanyalo yudo mine. So gender equality ma wawacho ni en ni wacho ni ka nitiere technology ma ji tiyo godo, mondo wane kaka gik moko bedo mayot. Waloso mondo gibed mayot mondo mine be nyalo rako e sel mondo wach gender equality. Ni data wakawo pile pile ma ni wan gi mine maromo kama, gi mine maromo kama nitiere e skul. Ma gidhiye no, ka gia e secondary kane gitimo science gi technology, ere kaka ka gidhi e secondary pod wamedogi, ka gitieko ere kaka wamiyogi tich. To ok en aena tich yoyote, en tich ma kiyudo ichuli mana kaka ichulo, to wawacho ni mine be nyalo. So celebration ma kawuono en ni wawacho ni it is possible, it is being done, mine nyalo, nyiri nyalo. Erokamano machiegni. Mana mapiyo piyo. An iluonga ni Tabitha Ojwang', atiyo gi migawo mar USAID for the Child. Kawuono wabiro mar jumuika kanyakla mondo wa celebrate International Women's Day. To i rango International Women's Day, waloso wach mar digitalization mar gik ma mine timo. Timo gik moko mang'eny mabeyo, gitimo ohala, giloko gik moko, giloso gik moko gi lwetgi ma ginyalo uso. To kapo ni mine nyalo dhi e internet ma gichak uso gikgi, ginyalo dhi e internet ma girom gi mine mamoko, gi joma oko, gibro bet gi profit margin maber ahinya. To machielo kendo matimore en ni seche miloso kuom mine, ok inyal weyo mak iloso kuom nyithindo. To iyudo ni e social media kaendi, nyithindo bende ratichgi iroche mathoth ahinya. Koro wadwaro ni mondo mine obed chonjo, ging'e ni e social media inyalo dhi miyud ni nyathi ngimane nyalo bedo e hatari. Koro ging'e ni ginyalo dak gi nyithindo nang'o ka gipuonjogi gi weche mek social media and general internet. Koro wadwaro ni mine mondo obed gi kipawa ma ginyalo tiyogo maber e internet. Erokamano mana mapiyo piyo. Erokamano. Oh, sorry. Erokamano ahinya. An nyinga iluonga ni Karen Akech, an jakom mar maendeleo ya wanawake in Kisumu County ka. Kawuono wabiro mondo wariwre kod mine mondo wa celebrate day wa mar International Women's Day kwang'iyo okang' mwasekawo wan kaka mine chakre ndalo Beijing ka wakwano ni to wachopo kanye. Kawuono kata king'iyo theme wa en innovation and technology. Ma en muhimu sana nikech gima timore ni issues mag innovation osemiyo ka miyo mine kawo okang' machien matin nikech mine issues mag technology gi ok wakaw ga forefront ahinya. So koro iyudo ni kanyo with that digital gap no emomiyo mine seche moko dok chien. Koro kwang'iyo sani wadwa ng'iyo ni to technology ni inyalo ti kode nadi mondo bende waimarisha ngima mag mine mondo gi e yore mag ohala, e yore mag riwruok, nikech mine wantie gi gimoro miluongo ni numerical power strength mar grube wago mondo wang'i ane ni kata kohendi nigi waloko to wadhi loko gi nadi kwatiyo gi power mar technology, nikech kanyo ema koro wadok e chien. Piny osedhi digital to onge kama ka koro wawe mine chien, to tiende ni nitiere kaka wadwa wegi chien kata mana e issues mag enterprise gi issues mag ohande mwakawo okang' maduong' kabisa. To kendo sani en gima ahero kwayo kaka jatelo mag mine, awacho niya, wahero ahinya wan joma mine seche wacho ni wadwa ni wane nyithindwa manyiri katiyo gi simbe, waparo ni en gima rach. To sama watimo kamano, nyaka wang'e maler ahinya ni waduoko gi chien, nikech sama nyithindo ma yawuoyi to iyudo ka nitiere ga lot of interest e issues mag technology, to sani piny odhi high tech, koro iyudo ka nyithindo manyiri odong' chien. Koro watem ahinya, wanyalo puonjore bende through our women, obed table banking, ang'o gi gimo through mine. Waluoro anything to do with the digital mondo wa enhance that, mondo okonywa mondo oloknu olos yore mwanyalo dongorego e yo makare. Erokamano. Erokamano ahinya. Kama brief watieko sa kik ng'adwa. Erokamano, an iluonga ni Judith Jowi, atiyo gi migawo miluongo ni Maisha Meds. Med oting'o otelne gi ng'ama mama kendo atamalo mine 90 ema nie migawo ni. Koro kane kawuono ne nitiere chenro mar celebration mar Women's International Women's Day, e waneno ni mondo wabi wakel thieth manono, wa offer services ne joma mine, wapimo malaria nono to wachiwo yath nono, kendo ne wajiwo joma mine mondo ong'e chalgi mar kute mag ayaki. To kaka wang'eyo pile ji thoro muonyo yath kapok opimore. Koro kawuono ne watemo sensitize joma mine ni sa asaya ma ng'ato winjo ka dende lit to ber kikwongo ipimo mondo ing'e ni thiedh ang'o. Koro kuom mano wamor bedo part of this celebration to kok kamano to aduoko erokamano. Erokamano, mana mapiyo piyo. Wago erokamano ka kawuono wabiro kanyakla mondo wabed gi mine kamoro achiel kwa celebrate odiochieng' ma kawuono mar International Women Day. Nyinga en Lucy Onyango, atiyo e migawo miluongo ni Investing in Children and Their Societies. To wadwa kawo nafas makende mondo wajumuika gi mine piny mangima kaachiel gi Kisumu County ka wang'isogi ni gik moko te nyalre ka wadhi e yo mar innovation gi technology, ka wakelo godo gender equality e ot, e yo mar simu, yo mar kelo familia wa kanyakla, ka watego bedo kaachiel e yo makende mar ni mondo familia wa obed gi gine hatua maber mar medo ng'ere, medo hera e familia ka wa strengthen our families. Happy International Women's Day. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakoro Mogajwang', mana kaka iwacho ga ni bang' dichuo moro amora ma ngimane dhi maber, nyaka yud ni nitie ng'ama dhako e toke. To bende nyithindo bende ka riek e skul, iwacho ga ni mano okawo rieko mar mamagi. Ka ok kamano gi puonj misewinjo kotenore kod odiochieng' dhialo mine ni endi, kowuok e kaunti ma Kisumu, ateri achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa. Erokamano. Mine Joja oko. Okay. Kamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa, kuma an bende adwa mana wuoye gi jopiny to chutho joma mine e kaunti ma Mombasa kae mondo mi ginyisa ni to gito odiochieng'ni mar yango joma mine gin gikawe nade, ang'o ma giparo, ber mane ma gineno to rach mane mantiere. Suda suda machiegni kae, chakra chaka gi nyingi tinyisa ni in odiochieng'ni in ikawe nade. Nyinga iluongo ni Caroline Nyadiero. Odiochieng' ma kawuono mar mine en odiochieng' maber nikech wang'iso mine ni mine mondo oherre. Kama wasechopo kuma ne mine ne nitie gi sani en kama ber nikech mine osebiro mang'eny e telo. To gima wang'iso mine ni wadwa ni koro wadonje gig internet mondo wapromotre kaka mine. Kik wabed abeda ni wan pod wan chien to ji te omiyowa odiochieng' ma kawuono e piny mangima mondo celebrate in kaka ng'ama miyo kama intiere no. Bimor gokange ma mine osegoyo nikech sani wawinjo kiwachoga ni tend joma mine mine onego kete ong'ala mokwongo. Bimor gi steps ma mine goyo kaka ndalo medo sudo ka wayango odiochieng' ma kama. Amor gi step ma wasegoyo nikech ober. To gima anyalo wacho ni pok wachopo kama onego bed ni mine chopo ma koro ji te biro. Nikech iyudo ni ji mang'eny kata ka timo ohala, ohala sani nyalo bedo ni itimo kama intiere no, lakini be itime be e digital. Kaka ji dhi, iwacho ga ni yie lokruok mondo idhi gi kaka piny lokre mondo wadhi mbele. Koro mine wawuoguru oko mondo wakonyre kiwan, mondo wane ka ok wakonyore kiwan mondi, onge kaka jomoko nyalo biro mondo okonywa. Wakonyre uru kaka mine mondo wane kaka wanyalo medo okang' kuma wachopo ni wadhi mbele zaidi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wayud ng'at machielo. Tafadhali karibu tu sana. Tunazungumzia siku ya kina mama. Anza tu kwa kujitambulisha na tuelezee pengine hadi kufikia sasa tunapoadhimisha siku hii ya leo, pengine ni hatua zipi ambazo labda kina mama wameweza kupiga. Okay, Amosi. Kwa majina naitwa Naila Abdalla, mimi ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, na siku hii ni siku maalum ya kuweza kumtambua mwanamke katika ulimwengu, kuweza kutambua mwanamke ana umuhimu gani katika jamii. Kutokamana na United Nation kukaa chini na kuweza kushika siku hii ni kutokamana na visa, changamoto, malalamishi, unyanyasaji wa kijinsia. Basi mwaka huu pengine tukiweza kusema kwamba wameshikilia pazuri kwa mambo na teknolojia, mambo na dijitali. Tunaona saizi dunia ama kila mmoja mitandao, kila mmoja kila kitu saizi ni mitandao, lakini kama mimi ama kama wanaharakati tunasema kwamba internet ama ICT, Ministry of ICT bado nchini bado iko chini sana. Wanasema Afrika, Kenya peke yake ndio kidogo imeweza kupanda kidogo kwa taslimu kidogo tu, lakini bado Tunaona kwamba kunakuwa na cyberbullying, wasichana wamama wanawekwa mitandao wakiwa uchi. Hiyo ni njia moja au nyingine kuweza kumdhalilisha mwanamke. Alafu pia tunaona kwamba watoto wetu wa kike hawachukui engineer, tunaita STEM innovation, hizi subject za kufanya mambo na technology. Tunaona ni kasumba kwamba ni ya watoto wa kiume, la hasha. So siku hii ya leo inamwamsha mwanamke yoyote yule aliyoko, aidha awe mjini awe kijijini, lazima awe anapata internet, lazima awe anakuwa na simu. Tunaona hatua kubwa Afrika imeweza kupiga ni kuwa na smartphone. Tunaweza kukumbuka kwamba miaka iliyopita smartphone kwa mwanamke ama kwetu sisi Afrika ilikuwa chini sana, lakini tunaona sasa kuna hatua, lakini tunaishindikiza serikali iweze kutupatia free internet, iweze kuwapatia visomo wanaochukua teknolojia kama subjects. Tumejua mmekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za kina mama. Kuna maswala ya dhuluma za kijinsia, saizi naona umezungumzia hatua ambazo zinazopigwa katika maswala ya kimitandao. Je, katika swala la uongozi hali iko vipi? Wa kina mama wamekuwa mstari wa mbele wakihimizwa kwamba wakati umewadia wao kuchukua nyadhifa za uongozi. Je, hadi kufikia sasa hatua ile imetimia? Kama tunavyojua kwamba wanawake bado wako katika hali duni, haswa katika uongozi, in leadership. Tukiweza kuchukua mfano hai wa Mombasa, tuko na 2 women rep na only 1 MP ameweza kuchukua, lakini ni wakati mwafaka wanawake waweze kujitoza, kama tulivyomwona Martha Karua alivyojitolea, iliwapa wanawake motisha sana. Hasa mimi binafsi sikutegemea kama kuna mtu atakuja asimamie cheo cha urais. Unaona, so ni wakati na bado wanawake tuko nyuma. Pengine changamoto tunazozijadili ni kwamba hali ya fedha, unapata mwanamke sana kupata pesa ya kupigia kampeni ni chache. Wengine ni stereotype, mwanamke haezi kumrule mwanamume, bado tuko na hiyo kasumba. Alafu nyingine pengine labda hatuna uzoefu, kuna uoga fulani tulionao sisi kama wanawake. Lakini nikiweza kumshukuru governor wa Mombasa County Bwana Abdul Samad, ameweza kuchagua CCs wake, ministers wake, watu wake wafanyikazi zaidi, akawachagua wanawake, huona ile ratio ya wanawake katika Mombasa County ilikuwa ni chache, basi akaamua kuongezea idadi katika hizi wizara yake. Nashukuru sana. Thank you. Asante sana. Mana kaka iwinjo janeno atemo mana loso gi moko kuom mine e kaunti ma Mombasa kae ka giyango odiochieng'ni gitemo nyisa okange ma gisegoyo kuond ma ginene ber to gi kuonde ma samoro ng'ikruok pod nitiere. Kowuok e kaunti ma Mombasa, nyinga en Joe Jaoko, watudre koro gi Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya Joe Jaoko. Ibago na twak e yo moro makare gi welo mantiere kar kanyo e studio mane gwengego ma Mombasa. Ang' aweyi mondo iluw chenro mamoko bende mantiere kaka kawuono wadhi nyime kod twak e studio. Nyakwar Ramogi Ojwang' kaka ne wasingo ni ote pod nitiere kar kae. Kanyalo yudo ote 2 kata 3 mago ote mantiere Facebook kacha kata ote mantiere SMS line wa kacha bende koro yaw nitiere ote madonjo achiel kachiel ka gintiere kanyo bende koro wayudgi mago ote machok mantie kar ka. Aduda Sele wacho ni we adhial mama na Elena mano nyar Kabondo to kod nyimine na ka gin Muoroni ahero mang'eny, wacho ni ahero u mang'eny, Ruoth Nyasaye omeda tayou erokamano ahinya Aduda Sele. Dor Obwa wacho ni adhialo mama na Isadora Obwa mano wadendo Iso Nyoyier mano nyar Koguta walemo ni pele pele Nyasaye mondo omedi ndalo, lots of love mama na erokamano. Kamachielo Alphonse Odindo wacho ni powerful, adhialo mama na mano nyaka boga wacho ni kamoro amora ma entiere chunye mondo oywe mayom. Aya, mano bende lamo mantiere kata Jim Victor Omondi Jim Victor wacho ni an Omondi Jim mosna wendo Lilian Ngala mano nyamera ote mano ote machopo ni achiel kachiel. Odhiali bende ka wacho ni akwayo ne mama na nyar Jabunde wacho ni Evelyn Odumbe mano mama Tevil amor gi chenro ahinya, erokamano ahinya Omondi Jim. Masi Buyanzi wacho ni an Masi Buyanzi kawuok Gem Ramula Siaya County adhialo mama na Eunice Akinyi mad Nyasaye mede ndalo mang'eny, much love mami. Kamachielo bende wan kacha gi Mganda Benta adhialo dana Veronica Mganda wacho ni ting' manikawo kuom nyikwayi pok ayudo dayo manyalo pimo godo, ywe mayom nyayogo. Erokamano ahinya kuom ote mari Mganda Benta. Konoik Konoik Brian wacho ni adhialo mama na Pamela Akinyi mano nyar Kabondo Ramula Kogonda School. Wacho ni akwayo ni mondo imed dak aming'a. Much love mama na, erokamano ahinya. Boaz Onyango, an bende wiya ok wil gi minwa Ruth Aoko. Wacho ni a great hero in my life, always defending us on everything Alo? mondo abed gi ngima makare. Long life mam, Nyasaye mondo omed na ngima. Erokamano ahinya, ote gi thoth gimedo mana donjo. Larynx, mano Larix Amado Cleophas adhialo mama na Alice Matthew mano nya mar Oyugis. Mama osechung' kodwa nyaka ne baba wewa kendo pok ool gi konyowa kuonde duto. Ahero mamana sana. Erokamano ahinya. Ote mogik mantie kanyo, Eric Okeyo Kizito wacho ni adhialo mama na Mary Awuor, min oda Jane Anyango. Bende adhialo Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor jofwambo matuklu ma wafuono godo gazet kod johera mag Ramogi TV. Happy International Women's Day to you all. May God protect you always. Erokamano ahinya ka gintiere kar kacha. Erokamano jo Ramogi duto bende hawi makare. Jo SMS we ok waweu. Wacho ni Samuel Mbeki adhialo mama na kowuok Abuoch Maram. Owacho kaluwore kod ting' matek mapek ma gintiere kod godo kar kae. Nitie gik mathoth ahinya modwa lose. Kinde to tin, wasewinjo e county, wasesomo ote, ineno kata kaka ji dhialo, jonyuol dhialo deyegi, osiepegi, min utegi kama gintiere. E thuolo ni sani, kama ne Ellen oweye kacha, ang'e ni ang' adok kacha mondo wakaw pach Ellen mogik kaachiel koda pach wach mintiego e chenro kinyi ma kawuono. Kata kamano adwa ni mondo imi imakna kama wach ni chir bende samoro bedo ka onge. Chir ni isome kanye? Ginyalo yudo chir kanye? Kaeto imed gi wach mari mogik tang' watiek atieka. Ka wadhi Kisumu, waduogo to walore. Cleophas, chir ok en gima inyalo som. Chir en gima in owuon owuon ibedo gi dwaro mar yude no. To ok inyal yude kamano. Omiyo gimiluongo ni mentorship program nyalo kelo chirno mayot ahinya. Tiende ni jok mantiere oko kanyo ma already nitiere level mar migombo bede no. Jogo ema nyalo wuok oko to mako nyithindo manyiri mapod a piny cha to miyo gi chir. Nikech chir onge class minyalo bede tisome ni kawuono wasomo chir mondo wabed godo. Koro in owuon owuon ibedo gi dwaro no to ja, ng'ama nigi mentorship program miyi mentors koro ibedo paired with a mentor ma ng'ama igombo bedo kama kiwango ma entiere no. A good example yudo ka Lilian Gala Foundation, an gi foundation ma ng'iyo joma mine to gi joma nyiri bende. Joma nyiri kolor school, akawo gi taketo gi e school to wawuoyo koro magi e weche mwawacho. How to be courageous. Ere kaka inyalo bedo ng'ama jachir ma koro ibedo ng'ama nyalo dhi oko kanyo ma bed gi ngima makare. Koro mentorship programs gi anyalo jiwo joma mine ma tayari ni mbele matin. Omak bede nyithindo manyiri kolor school, wuoth e skunde gi mondo wamigi chir, wamigi hope ni gimbe ginyalo bedo joma maber e ngima, ngima ma mbele kanyo. Mar ariyo en parents. Parents bende kik uwe ni joma ni oko kende manyalo miyo nyithindu chir kata miyo nyithindo ma, miyo nyithindo manyiri hope. Kata in owuon un kaka ng'ama parents. Sama ing'iyo doli nyathi matin ka in godo e odi, in gi nyathi ma nyako, in gi nyathi ma wuoyi. Iyudo ka sama ng'eny wabedo nyathi ma nyako ing'iyo ne doli, nyathi ma dichuo ing'iyo ne kompyuta kata giluongo na mtokni mtokni. Koro nyithindo bedo ka dongo kong'eyo ni nyathi ma nyako en tije en doli, nyathi ma wuoyi bedo ng'ama nigi digital skills go. Koro kata from childhood kae, chakore from the ecosystem mane utewa kae. Parents bende nyaka play role ma nyathi ma nyako dongo kong'e ni embe onyalo bede e kiwango mar gik matek ma nyiri oluoro. Koro chir chakore gi kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya nyakoro moge jwang' wadhi e kaunti ma Kisumu ayudo Ellen Apiyo wach mari mogik nyalo bedo mane odiochieng' ma kawuono kijiwo joma mine e piny mangima mane Ramogi TV okinyi ma kawuono. Helen. Erokamano ahinya Cleophas, kawuono an gi mor mogik. An gi mor nikech joma mine osego okang'. To okang' ni adwa ni wamed chorore mana ka wadhi kamano. Gima daher wacho, an daher mana jiwo joma mine ni kik uluor. Teknoloji ni obiro nikech wan. Teknoloji nyalo miyi us giri moro, teknoloji nyalo miyi ing'e gima nyathini timo. Teknoloji yawo pachi, teknoloji omiyo piny mangima koro ni kamoro achiel. Gima daher nyiso joma mine Kamano. gi joma chuo. Nitie gimoro ma watimo ka ma ji temo wacho ni joma chuo ber molo joma mine. Wan ndalo mane wadongo ne waneno gima iluongo ni male inclusivity. Shida mar joma mine chakoga gi joma chuo. Nyaka koro wabed jok manyalo include joma chuo in every discussion we make. Ka wadwa timo ohala, gimoro amora ma, ma wadwa timo, nyaka wariw joma chuo. Nikech shida ibiro yudo ni nyathi mabedo defiled, obedo defiled gi ng'ama chuo, kata osiepne mane skul. Kamano. Ok ong'eyo ni sani mondo wayud problems, sama wapuonjo nyithindo manyiri, Ka watieko. wawe nyithindo machuo. Wiwa owil gi nyithindo machuo. Ok wanyal dongore ka nyithindo machuo wawe chien. Omiyo sani nyaka wachokre kanyakla mondo wariw paro mondo wane wadhi konyore nade. Ero. To ne joma mine, uneno ka Kikuyu, Kisii, nitie funds mang'eny ma joma mine yudo. Women Enterprise Funds. Pesni ng'eny, but jowa paro raha ganasa. Wajiw pachwa mondo wabed jok manyalo loko ohala. Wajiw pachwa mondo wabed jok manyalo konyo nyithindgi sama nyithiwa nigi simbegi ma gipuonjore technology, wapuonjogi ang'o maber, ang'o marach. Ero. Single parenting. Nyaka joma miyo koro yud jok miluongo ni mentors. Ellen, ka watieko. Kata owadu, kata wuo, kata owadu kata wuonu nyalo mentor ni nyathi. Kik ikaw akawa ni koro idwa ni nyathi odong kende nikech koro ing'ama miyo onge dichuo e ngimani. Kamano. Gik mwatimo ka joma miyo impact kata nyalo impact negatively ne nyithindwa. Omiyo wadog e drawing board, wapar ni Kenya ka wanyalo dongo nade ka wariwo joma chuo gi joma miyo ma wakelo paro maber. Erokamano. Kok kamano to erokamano uru. Agone radio Ramogi TV erokamano maduong' kuom miya thuolo ni ang'e ni pod wabro lalore bang'e. Erokamano ahinya Ellen Apiyo kuom yudo thuolo bende mar twak kod Ramogi TV. En puoch gi pak ni mine duto mantie e kaunti ma Kisumu gi counties duto ma kaluo. Lilian Ngala noka wadatieko. Cleophas, mana dakika achiel. King'iyo thor wach kawuono, en about digital skills. Donge? Gima nyalo wacho ne joma tindo, ma to ok mana nyiri kende, kata joma tindo youth ma tiyo gi social media ni. Bed king'eyo ni social media nigi berne zaidi. Wanyalo timo weche mabeyo makelo dongruok. But social media achiel ni bende nyalo kethoni kama ng'eny. Koro gimoro amora mipost e social media kaka ng'ama pod yot mamanyo tich gi weche mang'eny, kik ibed ni tho keto aketa weche manyalo hinyi nikech internet bende wiyi ok wil, iwacho ga ni internet doesn't forget. Koro bed king'eyo ni internet nigi berne but onyalo bedo gi richone. Koro gimiketo kanyo nyaka ibed ni ing'eyo ni en gima kare. Ero kamano. Happy International Women's Day. Ero kamano ahinya. Ibed gi odiochieng' makare in bende Lilian Ngala goni erokamano kuom bedo kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Thank you. Nyakwar Ramogi Jwang', wan bende wadhi ali kamoro amora mantie janeno marwa ing'a miyo kama kacha wagoni erokamano kuonde duto ma intiere kawuok ka ang'e ni ang' tama kata kalo dhoot kae koka tieko ne Happy International Women's Day ne jofwambo duto mag Ramogi TV ahinya jogo bende mwatiyo godo e Ramogi TV mana ka wacho kanyo Joyce Oduor, Sharon Ong'awo, nitie Lydia Okeyo, Judith Omondi, Ray Polo, Jael Lieta, Diana Olonde, Steve Okinda, wacho kacha Stella Brenda, nitiere Lynn Ramogi Nyanyakach, nitiere kacha Perpetual Okoth, Viola, Happiness Odawa, nitiere Komoro bende, Latifa Mujiri, jogi duto maloso chenro mopogore opogore Ramogi TV, wan kacha gi Christabel, wantiere kacha bende kod kamachiele Rosie, wantiere kacha kod Liz, Ndwati, kama gintiere kacha, ji mopogore opogore Milka, gi jogi duto ma osebedo kar kacha. En puoch gi pak jogo duto ma osebedo kacha ka kelonwa chenro gi achiel kachiel. Morin bende wacho ni gintiere kar kanyo. Wasechopo e gigi duto madhi e yo moro makare nyaka jogo mantie Kisumu. Akia gimomiyo Jeff Omo, Jeff Jeff Obonyo dwa ni mondo mi aluonge e chenro kiny ma kawuono. Aya, kata kamano en bende ooro puoch gi pak ne joma mine duto mane kaunti ma Kisumu gi joma mine mantiere e ngimane bende achiel kachiel. An bende ang' awe ok ang' awe ma otieko chopo e yo makare ne mama na mano Peresa Adhiambo Otieno mano nya nya Nyakach Sangu Rota kanyo ma mamana kaachiel kod nyamera Quinta Akinyi kod nyamera Pauline Anyango. Oriti masani anyika Cleophas Oluoch agoni erokamano ahinya Lilian Ngala kaachiel koda ka kamachielo Helen Apiyo ka entie kaunti ma Kisumu. Mano odiochieng' ma kawuono bende wantiere e lo Joyce Oduor man go odiochieng' ma kawuono. Kiny watim gima watimo kawuono e yo mopogore mana kaka watime chenro mar mbaka oromo kod mano mar rupiny. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch jakanyakwar ma oke Nyakach Sango Rota. Oriti. Thank Donge you. ber. Thank you so much. Ice Cold Coke. Make your mealtime more magical. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the sevens team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game, I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Yesu, Yesu ni rafiki, nimemuona dhabiti. Yesu, Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu ni rafiki. Yo, inakuacha watu wangu wa nguvu, naitwa Guardian Angel, Jim na God's Music Doctor. Kupata wimbo wangu wa Yesu sio mwezi kama sikiza tune yako. Bonyeza star 811 star 445 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Kaende kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyagisararambanya alando nyajumwalosira inyagijo imanu mutamalone jabere nyaugunya yueyo stibo janam.